Ramogi TV oikoni chenro mopie, mbaka oromo, mit nyien, duond jopiny, kawuono e gwenge kod bombe madongo e Kenya mangima, dwe manyien kod gik manyien nyakwa Ramogi. Erokamano ne in nikech kwayo mari ka janeno marwa kendo jawinjo marwa kaka pile watimo dwachi to walose kendo watoke kaka idwaro in iwuon nyakwa Ramogi Ajwang'. Kuom mano Cleophas Oluoch kawuono oikoni gund chenro gi welo mabende biro konyi ng'eyo weche mopogore opogore nyakwa Ramogi Ajwang'. Chal mar Kenya kaachiel kod go mbaka matut e weche mamulo ngimani nikech ma en chenro madewo ngimani kaka ja Kenya, jago kura modak e Kenya. Ka ok kamano kaka wanene chakre okinyi ma kawuono kod weche mathoth. Kaka pile, tim nitie ka mapek moikore mar koloni weche gi duto te. Yie mondo achak kod gavana maonge portfolio mano Fred Ogweno. En wuon ngeche, wacho kaka en. Maonge mong'o wach moro amora. Gavana oyawore kendo machiegni. Oh, yawore ahinya VOJ. Nyasaye oriti. Ruoth orita. Erokamano ahinya. Mos nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya. Moso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawore uru duto kamoro amora ma uchiewe wuok tich manyien ma kawuono tarik 2 kendo wageno ni uchiewo maber. Wakwayonu hawi mar Nyasaye ka wachako juma. Erokamano ahinya. Kaachiel kod Ken Muga, juma mokalo chien ne waonge kode nikech weche ma ka kod kacha. Kata kamano kuom ng'uono mar Jehova Nyasaye wan kode. Jomoko otise nying ni ojadhing' wach kata chungo wach. Ma e rachungi maduong' ma bende chungo gik mopogore opogore. Daktari oyawore. Rachungi maduong' cha ing'eni ni itedo go mana sama ji oluoro mang'eny. Nyoluoro mag kanisa ma samoro chae oted ma e nyuol ber. Koro ne nitie rachungi moro maduong'. Ing'e ni dala ruoth nyaka ne wabede gi rachungi maduong'. Moro mang'ongo ma. Dala jadoho bende nyaka ne wabede gi rachungi maduong' nikech wende ne ng'eny. Welo thoth. Erokamano ahinya juma mokalo nyicha ne aonge mana kisewacho no. To ang'eyo ni twak ka nyicha ne odhi nyime aneno ka duoko wuok maber bang' ka wabedo kod twak ma kamagi. Ineno kata ka nyoro ni weche wachore ma ka gi kacha romo ma ka gi kacha mane walose motelo kucho to kendo nyisi ni ber mar weche ma wawacho gi chopo kuma owinjore bed ni gichopie. Koro e juma ni daher mana duoko erokamano ne jawinjo janeno nikech koro sani wachako gima nyien ahinya king'iyo kaka sani wapango chenro magwa mar mondo mi japiny bende obede gi duol. Neno ka ratil otieno ne watimo mana achiel kachiel kuwuok Kisumu. Koro aparo ni en gima kare ni koro sani wang'iyo mbele mopogore kaka samoro ne watimo gik moko e yo mopogore kinde mokalo. Thuolo mar kaka wanene ni ang'e ni japiny dwa chiko ite mar winjo kendo dwa keto wang'e mar neno gik ma nitie moda wacho kaka waneno gi machiegni. Erokamano ahinya. Mana kaka isewacho no, kaka wanene bende ne osekwalo ng'wech. Ne wawuotho Kisumo, wadhi nyaka dala mar Homa Bay, kata kamano jo Siaya gi jo Migori gi gwenge mamoko ma oganda Luo nitiere. Deuru mana nyuok, en mana chakruok mar weche mabeyo e Ramogi TV ka nikech wageni mokalo. Wiya be ok wil kod Senior J Bonyo, ma en wuod piny wacho kaka en. Kowacho kata rachni, to mano koro wachni, mano hechi. In ema iyiero gima donjo e iti kata gima ineno gi wang'i ni wuon. Senior oyawore kendo machiegni. Oyawore. Jakobuya. Ichiwo makare. Nyasaye orita maber kama. Erokamano. Ken Muga oyawore. Gavana oyawore. Oyawore jakom. Nyidhi nyombo. Ken ong'e kuma ne antie. Gi oje bong'e. Kata in ba pani ng'eyo ok idwa mana. Waler gimomiyo apenjo. Ing'e ni e kinde machon cha ni iwacho ni ka ji odhi nyombo kamoro to gichiwo pesa mok oromo to koti dong'. Koro gavana onge koti kawuono. Koro bende mago mana dhoga ni mita ka nyi singo koti. Koso koso dong' e mitoka. Koso nitie kuma irawe okinyi to kimadho chai tiyieng' ma wich owil gi koti. Amadho chai to liet obiro kochako medore gi chwakruok ma Nairobi ka. Wuora piny ochwakore. Erokamano. Erokamano. Akawo kinde mar rwako jowinjowa to gi jonenowa e chenro ma kawuono kendo mana kaka isewacho Jakobuya. Odiochieng' ma kawuono wan gi mor ahinya kaka Ramogi TV nikech wachako chenro moyware nikech waseyudo ni mbaka ng'eny. To mbaka nyaka waket mana thuolo ne jopiny mondo gigo mbaka maromgi. Ma mbaka romgi. Ma mbaka romgi. Emomiyo kawuono kochakore saa 4 kwatieko chenro ni to Cleophas Oluoch donjo ka. nyaka saa 7. To en gi welo mopogore opogore, jopiny kuonde mopogore opogore, ok mana kaluo kende, to e piny Kenya mzima wabro miyogi nafas mar loso wacho gigo manie chunygi to gi bende kaka gidwaro ni jotelo mondo otinegi. Ahinya thor wach ma kawuono ma Cleophas ni godo en weche mag SHA. Mondo ong'iye ni to bende gini tiyo kaka ilieko. To kok oti to ang'o giri monego tim mondo gini ti. Wabro miyo jopiny nafas mar wacho nyaka romgi. Chieng' tich ariyo wabro bedo kwang'iyo weche mag kor gwenge. Sharon Ong'ao kochakore saa 4 tich ariyo ka tich ariyo bende bro biro ka. To wang'iyo weche mag loch mar kor gwenge ni to bende osetiyo ne jopiny kaka dwarore. Bende weche mag arita kwe chalo nade e kor gwengewa. En chenro no ma pile pile tich ariyo bro bedo ka kolonwa e kor gwengewa mondo wachnwa ni tang'o ang'o gini matimore mabeyo, maricho to gi magweno kuro. Kochopo tich abich to Odira Pombe, tich adek Odira Pombe Kali donjo. Odira bro bedo gi chenro miluongo ni wacha wacha ma wamiyo jopiny nafas kendo thuolo mar wacho mago magido chunygi. Bende kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. Ae to chieng' tich ang'wen to koro wan e paw ohala kod Lydia Nyawahambla. Obende obro nyisa ne ni to kit ohala mage mabeyo, ohala itimo nade, chichni wachalo nade, ang'o ma jothuru onego ng'e e weche mag ohala. Ae to tich abich to waloro kod Joyce Oduor ka koro bedo gi rowere piny mondo winjie pachgi, mondo gibende ing'e ni rowere osebedo kawacho ni ok miwa nafas, wadwa bedo party leader, gik mang'eny ma giwachogo. Joyce bro miyogi thuolo mar wacho pachgi, gigo ma gidwaro to gi kaka gidwa notimnegi. Nikech Ramogi TV ka wadwa ting'o ji te e wuoth ma koro wachako manyien ni. Wasebedo e yamo higni 4. Koro kwachako kwadhi mbele to koro dwani wang'iye ni to kanye mane rem nitie mondo wabugi mondo wabedie gi jopiny achiel. To maberie mokalo. Kaka wanene. Ka chenro ni obayi kawuono, to ka ang' oromo saa 4 otieno, to wanwa e Ramogi TV. Kamano. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' higa manyien gi dwe manyien gi weche mabeyo. Gi dwaro makende mar chopo dwachi kaka janeno mar Ramogi TV. Magi te watimo nikech in ema ne ikwayo, to ne wachiko itwa to watimo dwachi. To kawuono ne gikone koro watoko ni weche mamulo ngimani nyakwar Mgajwang'. En kwayo mara ni kamimake no emimake kinde ka kinde tiwuoth kodwa to wan bende wanawuoth kodi mar loko piny waweye piny maber mopogore kaka ne wayude. Ma e mise maduong' mar Ramogi TV kinde ka kinde. Ka ok kamano kaka wanene chakore okinyi ma kawuono achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang' ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto kawuono igeno ni ibiro yuore nyasi makende mar chako chenro mar nyota. Ma en chenro ma osebedo ka otime gwenge mopogore opogore ka nyocha bende obedo e kaunti ma Kisii manokelo kanyakla Kisii, Nyamira kanyakla kod kaunti ma Migori ka sirikal ogolo pesa ma ikonyo godo jowa matindo mar miyogi nyalo mar chako ohala. Chenro mar nyota ni tiende nang'o to itime nang'o to bende jowa bende oikore mar rwako chenro manyien mar nyota ni e yore mag ohala. Mbaka jabedo ga ni jaluo ni to en gima nonro mar science pok ne oyango ni jaluo ni kia ohala miriambo ma pok odwaro ne nyakwar Mgajwang'. Tinende wakwayo joma tindo ni ma en pesa mobiro ber ka koro ing'e tiende gi kukune. Gavana, ma en konyruok machal ka gima koro neno ne jowa. Nitie wang'e moro ma jomoko ng'eyo ni to mar ang'o momiyo obire seche ma koro siasa mar piny Kenya ka chapni koro ng'eny. Nyota. Ineno ni an ema ichak koda. Nyota nini? Ng'ama onyisi naseyudo nyota. Erokamano VOJ, ing'eyo ni gik ma ok awinj tiendgi gi wigi ok athoro ga wuoyie malach. Mak mana ni chenro mar nyota ni en gima timore mokwongo ok mana kaluo kende. Yes. Otimore e Kenya mangima. Kendo bende aparo ni jatend piny osebedo ka luorore kanyange kuonde mopogore opogore ka ochiwo nyota ni. To nyota ni mbaka ncha ne gore chien kacha ni to mokwongo en pesa adi mimiyo jopiny. Nochakore ni bi chiwe 50,000 giko chako biro nyaka koro 25 ma imiyo oganda. Kaeto bende chien kanyo ncha ne weche nitiere to be dhano oikore mar kawe nyota ni. To omenda mar nyota ni itimo kode ang'o? Mi mbaka nogore chien kanyo kane ing'iyo kaka ne gi weche mag registration mag jok monego bed ni imiyo nyota no biro Kaeto bang'e gikelo weche mag training, jogo ma oregister ma hikgi oromo 35 kabiro piny, moregister monego bed ni imiyo nyotago, ne giwacho ni timo negi training ma kae kaka ginyalo tiyo gomendano. To bang' mano ineno ka jatend piny ochako luorore gi lange ka gichiwo nyotani ma osedhi kuonde mopogore opogore. Aparo mogik nyocha ne gichiwe e gwenge ma Kisii. Kaeto koro kendo gin kaluo kawuono. Maduong' ma inyalo penjori mokwongo ne gipenjo ni to nyotani oa e agulu mane? Nitie joma owacho ni oa e agulu mar World Bank, kaeto piny owacho mar Kenya bende ogo bathe ojole matin. Mi king'iyo kwan dhano madhi yudo nyotani to igoyo kata estimation margi wacho ni biro romo dhano manyalo romo 800,000 gi wiye. To penjo michako ipenjo ni to ang'o momiyo obiro e lak sechegi? To wawacho pile bende ni sembe ipimo gi nyamin. Kipenja ni to odhi loko ngima dhano machalo nade? To wakwongo wang'iyo kata an ang'iyo ni to moko mosechalo kode chien kacha chalo nade? Chien kacha e sirikal mar Uhuru ne wan gi Youth Enterprise Fund. No, ne wan gi Uwezo Fund. Uwezo Fund mar mine gi yudhe gi mar mine gi PWDs. yudhe. Ma bende weche mag mibadhi noduogo kwakie mang'eny. Aya, wabedo gi Youth Enterprise Fund ma bende pod nitiere nyaka sani e chik. Ma okwa king'iyo tibiro yudo ka budget mimiyi higa ka higa ema koro osebetie modok chien to entie. Bende wan gi Women Enterprise Fund. Ma bende nonego bed ni nyayo weche mag ohala kech enterprise wach mar enterprise no en loko. Weche mag loko. Koro aparo ni med ni loko ohala wuora. Loko ohala, erokamano. Dholuo maber en loko ohala. Erokamano. Koro kaka maka ne odhi ka, kaka Youth Enterprise Fund nodhi, Women Enterprise Fund nodhi, gi Uwezo Fund, ma bende ndalo ma Uwezo Fund nobiro weche ne lich ahinya. Mache ma koro dhi loko piny, ken koro omanya manya polo malo kuchocho to olwaro mana piny kae ni thup. Ok apar ni nitiere pogruok moro malich ahinya mantiere kind funds mosekalogo to gi ma. Ok apar ni nitiere pogruok moro malich ahinya mabiro bedo ma nyalo biro Nyinge timore. molokore. Nyinge molokore nikech Youth Enterprise Fund cha bende ne rawere ne dhi kawie. Nitie jok mane nie kacha mok adwa luongo nyingegi. Kaka gik moko nodhi gi weche mag mibadhi mane otene. Koro samoro mae ji ne paro ni kaka World Bank nie iye ni, nitiere regulations moko ma kancha pok gichiwo pesa ni, nikech ing'e ni ma giwacho ni ok en hola. Pogruok ma samoro koro neno, giwacho ni en a grant. A grant ing'e ni ok en pesa monego bed ni Iduoko. iduoko. En pesa ma samoro miyi mijing'o, lakini ok ni ibiro kawe mondo iduoke. Aparo ni gima wanyalo lerie ne jowa, kata manyalo wacho, en ni joma oyude to dhi okawe. Ka joma oyie ni inyalo miyigo, odhi okawe. Samoro nyalo neno ni en pesa matin, but ing'eyo ni 25,000 ni bende ka ni idwaro loko omo omena, to bo romi mana dhi waro omena nam, kata ka ni idwaro omo rech to romi kawo yien, to romi manyo kendo moro kite moko adek moko minyalo teno kamoro. Mar chako. Mar chako. Jaluo moro nowacho ni chaka chaka. Chaka chaka. To bende ok adwa puoye ahinya. Emomiyo adwa wuoyo matin mondo awene jowetega. Nikech king'iyo nengo mar chako ohala, jok man go ohelni matindo, tiyudo ka samoro onyalo mana bedo ndong' mar pie nam. Koro onego bed ni kobiro to bende county governments kuonde miyawie ni be nyalo duoke ne rawere gik mamoko ma samoro idwaro kuomgi mathoth mag chako ohala. Nikech 50,000 ni kidwa ni idhi ing'ad license mondo idhi ibedie, ing'e ni container kende mong'ad kamae mondo iket license manie iye kanyo. Kiyawo iye gima chalo kata mana cyber moro minyalo timie photocopy moro kende, imanye giri moro matin minyalo chwako, tiyudo ka gik midwaro kuom rawere gi kende thoth mosehingo 25,000 ni. To kata obed mana ni rech ni emidwa dhi chwake e ding ndara, kiny askeche mag county osebiro moting'o rech ni nyaka gi mo, ka ne rech pod chiek e iye, rech pod ok ochiek ahinya. Magi bende oting'. Yot mar timo ohala e counties chalo nade? Mane obadho maduong' ndi. Nikech kidwaro license achiel osekawo 15,000, idong' gabich. Idwa timo godo ang'o? Onego bed ni sirikal mamalo gi sirikande mag counties gi. Aparo ni kane ber to sirikende mag counties be ne nyalo goyo iye wiye matin. Giwach ni wan wagolo license, kidwa chako gima timo kama, idwa uso gik moko machalo kamae, ang'o ma ginyalo golie mondo yot mar timo ohala ni obedi. Ka ok kamano to onyalo mana luwo yo mane funds mamoko ka bende noluwo. Yiena wegi kanyo. Erokamano ahinya. Ken, ma en chenro ma joma lunge osebedo ka tise ni en game changer. En ema odhi loko dhoch ahinya ka wang'iyo gima joma tindo osebedo ka manyo gi kinda. Nikech wang'eyo ni nok mar tich to en gima nitiere. To rieko mar konyruok oyiengore e weche mag ohala. To ohala ni ema nyocha ni koro bire. Imiyi minyalo bug godo tiendi titiegi bende iye kanyo kinyalo dhi nyime. Aparo ni gima owinjore wakwong wagol e pachwa mokwongo ni mae jawar madhi waro rawere duto. Mar ariyo en ni chenro mar nyota ni mana ka Fred osewache, ok onyien ahinya. Kata sirikande mosekalo osebedo ka nitie kod chenro mopogore opogore. Mak mana ni koro mae to nitiere kido moro mopogore gi mamoko kaka osebedo ka timore. To kendo gimachielo en ni kata bed ni nitie sirikende moko mosekalo mosebedo ka nigi kod chenro mag rawere kod mine kod ji mang'aw. To moro ka moro moro bende wanyalo wacho ni ber e otas kama ondike. To kaeto bende bang'e waduogo Ober mane otas mondike. Otas mondike nikech sama ing'inye to ing'inye maber kabisa nikech king'iyo chenro mopangi mar nyota no kapo ni inyalo kete e tim kaka ondike no to apani en achiel kuom chenro maber ahinya ne rawere. Nikech kidwa ng'iyo rawere 820 e pacho ka, kapo ni inyalo miyogi 50,000 cha kata ka koro ichode e diere diere kaka iwacho ni imiyogi e kidienje ariyo. To kata bed ni onyalo mana kawo mana ohand uso sweet, to nitiere ng'at machielo e bathe moyudo resruok kata rawera machielo e bathe moyudo resruok. Idhi yudo ni samoro ng'at achiel ni koro oreso ji moko ariyo adek e bathe. Samoro ondiko ng'ama chielo kata samoro nitie ng'ama koro wero ire mabe samoro en rawera wadgi. Koro gikone rawere 820 gi nyalo nyuolore mabed ji milionde modhawo. Koro aparo ni mano en achiel kuom rawere 820 820, 820,000. Koro biro kawo ji e ward ka ward 1450 wards. 820,000. Koro kikawo 820,000 gi, 820 gi, michak inywande jomoko ma samoro koro otenore mayudo ber ma yo achiel kata yo machielo e korgi, to nyisi ni wadhi bedo gi ji milionde modhawo manyalo yudo resruok kokalo kuom chenro ni. Koro mano kaluwore kod gima otas wacho. Otas ondiko maler ni chenro owinjore bed ni itimo mar tiegruok ne joma yudo omenda gi. Kata kapo ni nokwongo miyi kidieny mokwongo mar 25,000 kata ka onduse odong' 21, 22 moro. To kata bed ni samoro ok odhi konyi maduong' ahinya, to sirikal owacho ni tiegruok bende imiyi ma gidhi gichopo kare ni chiwo tiegruok cha. Tapani ni mano en achiel kuom gik mabeyo mokalo. Nikech king'iyo joma igeto gi chenro mar nyota ni, en kind higni 18 nyaka higni 20 gi 35. 35 mano koro korka joma nigi ng'ol, kaeto 29 mano joma onge kod ng'ol. To ng'eny gi gin joma samoro ok ochopo rang'iny mamalo ahinya mar somo. King'iyo form 4 kiduogo chien ku. Koro samoro en rawera ma ok oyudo tiegruok mamalo mar lony moro manyalo chung' godo kamoro mondo oyud godo tich kata mondo mi otim godo tije moro. To kapo ni chenro mar nyota ni sirikal nyalo chopo kargi ma gisingo e oboke margi ni gibiro timo chenro mar tiegruok. To kata mohewo, kata kopogore gi pesani, to tiegruok to en gima kisemiyo ng'ato to en godo e wiye. Aneno ka chaka ochako dhieny kendo ne owinjore bed ni ibiro chiw kata mana oboke kata certificate mag lony mag tije lwedo gi. Gima iluongo ni prior learning, recognition of prior learning, RPL. Recognition of prior learning. Koro kapo ni in samoro ng'ama nong'eyo ang'eya tije lwedo ma samoro sirikal nyalo tiegi dweche moko matin. Samoro ipuonjori jasitima, ipuonjori e lwet neru moro ne jasitima mondiek. To Koro skul oboke moro moro minyono in go. mar tiegruok weche mag stima to ne pok ninyono. Koro kopogore gi omenda ma koro sirikal chiwo mar mondo mi okonyi e timo ohala cha, to obokeni moro be chak imako e lweti. Koro odhi oyombo kata mana wach mar pesa mane ochiw cha. Nikech koro en gima koro intiere godo, en oboke minyalo biro chiwo kama chielo, kata ka koro samoro tenda moro kata orak moro mar sirikal nitie, pod inyalo biro pedho oboke achiel onogo. Koro achiel, mano en achiel kuom ber mapani kapo ni sirikal nitiere kod dwaro hie mar chopo kare singo ma gichiwo mar gini, to mano nyalo biro konyo. King'iyo korka weche mag ohala, ang'eyo ni wanyalo ng'iyo pesa kaka pesa matin. Taparo ni jomodongo e dhier kata joma oneno gima chan en nyalo ng'isi ni pesa matin to onge. Kendo king'iyo kata an athoro bedo dala mang'eny. King'iyo gima siling 100 nyalo timoni ka intie dala, en gima duong'. Kendo king'iyo gima siling 20 nyalo timo e ngima ng'ato, en gima duong'. To bende pod en gima tin kapo ni ok ing'iyo gi gi mako pesa matindo. To en gima duong' ne ng'ama samoro ok ong'iyo gi mako pesa madongo. King'iyo siling 20,000, lwasi mar ohala ang'e ni samoro ok nyal bedo maber nikech samoro wero mar mwandu gik ma kamago kuonde midhi time ohala. Ma bende en mbaka machielo mi Fred ne temo kelo ni sirikal nyalo loso lwasi mar ohala bedo nade. To mopogore kod mano, ohala en gima ng'ato nyalo timo e kidienje mopogore opogore, yore mopogore opogore. Koro pod ng'ato nyalo timo ohala. Mak mana ni ok ji te mantiere gi were mar ohala. Nitie bende joma samoro gin lwetgi ok yot korka ohala koni. Samoro nyalo bedo ni koro owaro soda kawuono to madhe te karomo godhiambo. Koro samoro nitiere tiegruok moko ma samoro nyaka sirikal kete mahino nikech ok ji te minyalo keto pesa e lwetgi nyalo timo ohala. Koro ting' pod chako duogo kendo kuom sirikal ni kapo ni gikawo pesa mondo giket e lwet ng'ato, to bende nitiere singo ma gichiwo mag tiegruok kama ibiro chiwe e yo makare. To bende giseng'iyo ni ng'ani gima nondiko nodwa owinjore bed ni okawne pesa cha, bo onyalo time adier, kama owuoke bo onyalo time. Samoro nondiko ni anyalo yawo nyosi moro e chiro mar Ramba kacha. To owinjore bed ni nitiere kaka oseng'iye ni onyosi Oramba kacha kayawe to nyalo bedo nang'o. Inyalo ng'iewo kom gi pesa adi, inyalo ng'iewo masin gi pesa adi, inyalo gik ma kamago duto king'iyo miwacho ni ng'ani koro wamiye pesa ni mae modhi odhi ochakgo. Ama ng'ani koro wang'ise ni owe ma odhi ochake machielo ni. Samoro koro ng'isi ni konyosi cha ok nyal, chak gi njugu mondi. Koro kata kisedo gi njugu to koro mi idhi kuno bang' njugu cha tinyalo biro yawo godo nyosi midwa ni mondo iyaw cha. Mano kele wach machielo mar kungo. Omenda ni king'iyo to gi kaka singo osebedo ka nitie mar biro tiego yawere e wi kaka ginyalo gimiluongo ni kungo gi keno. Nikech mokwongo sama ichiwo cha to nitie mokwongo ing'ado mokwongo madhi e kungo. Kaeto in bende owinjore bed ni gimitimo cha nitiere kaka ikeno kata sama idonjo e saga moro minyalo bedo ni in bende ilute giri moro. Koro aparo ni en kipogore kod wach mag siasa ma samoro nyalo bedo ni nitiere tenge ma bende ni isepenjo kacha. Kata kopogore kod wach mar ni pesa ni otin kata pesa ni ichiwe seche gi nang'o mochomo yiero. To nitiere gima ng'ato kodhi obedo kende molorore kata mana e kare moro ma entiere en gi chunye ji ariyo to onyalo wacho ni samoro mane en e thuolo maberie mogik. Olo nono. Nikech ing'e ni ng'ama opuonji kungo, mopuonji keno, mano ng'ama okonyi kabisa. Ma ng'ama miyi rech kawuono, to chako miyo lowo. To miyo lowo. Inyalo dok godo e nam Makoro sasa kata mi kiny, kata koro ma nolwekore morumo kawuono, to kiny intiere gi gima inyalo tiyo godo kaka rieko mari manyalo dongi. Koro aparo ni en kinde ma nyaka oganda ka koro sani gini osebiro ni. Kwa we ng'iye gi angolo mar siasa, to wang'iye e yo machielo, in kaka in owuon mok ing'iye e rumbi, inyalo yudo konyruok gi gini e yo machalo nade. Koro aparo ni kanye ma jowa nyaka koro ng'iye godo mondo kik wabed ni samoro koro ang' ne samoro ng'ato owuogi machung' wach ni gino kel ma en mar siasa koro wachame uru achama. Aneno ka kinde moko nocham pesa mar Hustler Fund. Kendo Jatend migao mar Saga ywak nyaka kawuono. Ne duoke uru pesa ne. Ji nochame ma ji otamore Kendo duoke. mano koni ji Kendo mano Kendo ne onyiso ji ni kik uduok pesa no, chamuru pesa no. Ting'e ni mano nodhi odonjo e chuny jomoko mokawe ni kare inyalo chame achama. Samoro dibed ni ne dhano nyalo dok go machiemo to ng'iyo ni gini samoro kakawe to kara nyalo tiyo kode. Kata obed matin maromo nade. Nikech wacho ni however small nitie gima onyalo timo. Kata obed mana manok maromo nade. Nikech in aparo ni wasedhi kodi kuma ne wadake gi wuonwa mane osenindo cha. Yes, anyalo paro. To ne ineno sigana kaka cha ne chalo. Anyalo paro kinde moko wuonwa ne nitie ga gi sanduge moro mar bao. Nilore kiful maduong' kabisa, kifunde no pod antiere godo, kiful machwe kabisa. To kifungune be ne thedho tek, en ok inyal thedhe. En ong'iewe higni machon mano kiful ok ithedh thedhri. Ei sanduge ni nolutega pesa. Onyalo biro luto siling 5, onyalo biro luto siling 1000, onyalo biro luto siling 200, onyalo biro luto. Ting'eyo ni kinde cha jonyuolwa ne chamo osara moko matindo. Pes matindo kabisa. Ma kare komiyi to apani odiochieng' achiel kende tisechako ywak ma koro simbe oromowa kama in nono. To jaduong' naneno ka ne nyalo bedo kod chuny moro ma kapo ni ng'ato monje gimoro monje. Ni koro gimoro moko. Ibiro neno kodhi to oyawo dho kifunde cha. To goloni kama idware to miyi. Kendo ninyalo kaka ni gi pesa mang'eny ma michak dhiri to kare jaduong' ni mana gi pesa. Nikech chuny mar kungo cha nodonjo. Nikech ng'ama nodhi osomo rieko ni samoro gini kochopo tielo 12 to in idong' in e kindi to gi ngimani. Koro in ma nyaka ikungi no owuon. Iyi kik go buya. Iyi kik go buya. Ting'eyo ni sani gima ochako mora gi chenro ma sani nitiere mang'eyo ni ma to pod wabiro goyo mbaka kata mana kinde mabiro. Sirikal nyicha ne olando chenro mar apedha ne kuong' ma ok opuodhi. Nikech achiel kuom gima nyicha ne luoro nitiere ni nyalo biro hinyowa gi joma dhi yudo pesani en kuong' ma iuso e kor gweng' mar otia moro mimadho gi glass matindo tindo ma ji wilore okinyi nyaka odhiambo. To en odiochieng' achiel osemadhe morumo. Koro aparo ni kimedo gi okenge ma iketo mag temo gayo mondo mi kik ji ti kod yedhe mamero ji machalo kuong' kod mamoko. To aparo ni onyalo bedo kod tieng' maber ma kiny kata obedo ni thuolo mag tije nok to tieng' ni nyalo ng'eyo ni ginyalo chugo tije gin giwegi, ginyalo ng'eyo ni ginyalo manyo lony gin giwegi, ginyalo ng'eyo ni ginyalo yawo thuolo ne jomoko bende oyude kuonde manyalo dumbe. Koro aparo ni en okang' maber ma jowa nyaka to go machiemo kendo ng'e ni kata bed ni nyicha waringo sipidi kwang'iyo mbele ni samoro gin gik michamo achama. To wagoye okang' ni go gini kata bed ni en michamo achama jomoko wacho ni chama achama to wan wanyalo loke obed goldi e yo machalo nade. Nikech iwacho ni kata obedo ni en kama otimo taka to nitiere gimoro machielo ma samoro winyo moro nyalo wuok malo kucho mabi mane macham mobede winyo man gi ngima. Koro kata obedo ni en taka ma samoro dung' machalo nade to nitie ber moro ma samoro nyalo wuok e iye kanyo matin. Ma lee machielo kata ng'at machielo to nyalo nene kapo ni in owuon ok iikori mar nene. Erokamano ahinya. Itemo pimo sigand ng'ama odak e samba mar niang' bang' nyamo niang' pod inyalo chiko biye. Donge. Gi opoklo mag niang' modong'. Ing'eni pod mwandu. Kiswahili wacho ni iluongo nang'o? Ganda la mua la jana. Chungu kaona kivuno. Abo karacha ahinya. Mano Kiswahili made in Homa Bay. Fred ng'iyo piny. Fred ang'o ming'iyo piny sama jogi dhum? Fred. Iwinjo ni ganda la miwa nyani. Ganda la mua. Mua en ang'o? Nyani aoni ang'o? Mua en niang' ka en achiel. Ka ging'eny. Miwa en ng'eny mar niang'. En ng'eny mar niang'. To ganda en ang'o? Dong koro kisenyame pote cha biro ng'udhe. In ing'e ni iseng'udhe en taka kanyo en yugi. To chunglo kata mana kata jomong'e chiko biye ka in gi gwen. Kata biye moro. Biro to ng'iye to nang' to winjo ka pod nigi milimili mar sukari. Gidhiyo gipoto kuome. Gipoto kuome. Wane gima iwachono kendo gi Kiswahili. Ganda la mua. Ganda la mua la jana. Chungu kaona kivuno. Koro morni kobiro modhi opoto kuome kama to gin giyudo gikeyo. Ito ne isenyame miwite. So chunglo gi mor te iluongo nang'o gi Kiswahili? Dong koro mago koro chungu. Chungu. Chungu ni ok en gima kech. Mago be nitie. Wamedo mana puonjore. En misawe koso? Vitawe. Vitawe. Wamedo mana puonjore. Maneno yenye maana zaidi ya moja. Nasomo kisima cha Giningi, mago ne onge. Erokamano ahinya. Senior, wach maduong' kama ng'eyo ni nyaka goye mbaka maduong' en mokwongo ng'eyo kaka chenro mar nyota ni ochalo, kite kaka ochalo, gi ber monyalo kelo ne ogandawa. Paro moko jabedo ga ni wat kamoro jowa matindo gi kata mana joma chenro ni geto pok ong'eyo kata pok obedo gi ng'eyo moro mar loko ohala. Mbaka moko bende jagore ni jaluo ni en rembe ok en remb ohala. VOJ. Kiwuok gweng'i kacha. micherori ibiro e lam kuma nitie stage ma jo boda boda cha. Yes. Kapan kae. Eh, kidhi malo kichomo yo Luora school. Donge nitie dukni? Nitie dukni. Mago dukni jomage? Mago dukni mago nage? Jaluo kia loko ohala nang'o? Ma en wach ma osebedo ka nachako chien niwinjo ka wacho ni en gima miriambo ma pok odwarone. Eh, nikech ji wega ni ohala en ohala mar supermarket to gi wholesale to gi mag mitokni mang'eny maringo e ndara to gi mar bank. Nikech jaluo pok ong'ere ohala ainano, koro iwacho ni jaluo ok tim ang'o? Kia ohala. To an aparo kadongo to Bondo town wa kacha ne nitiere dukni mna mag joluo mane dhi maber. Ne nitie Komboke Agot, ne nitie Kodek, ne nitie Kayuo, ne nitie Kajapadei, gotende kadhaa. Ok aparie ni e higni go ne nitie ng'ama ne nigi duka Bondo kanyo mane ok jaluo. To gima bende aparie ni dukni go moko pod nitie nyaka sani. Ma bende dhi mana maber. Emomiyo gimoro miwacho ni jaluo kia timo ohala ni, ni jaluo ok tim ohala. Gini nobiro nikech ohala itimo gi hola. Jok mineno timo maber e ohala e kuonde mamoko gi. Jogi ne nigi gima ne iluongo ni access To credit to facilities. credit facilities. Ne giyudo hola. Ema ne gitimo godo ang'owa? Ohendni gi. Nikech ng'ama chiegni gi Homa Bay ka in to ok ichiegni gi Homa Bay, Kennedy be ok chiegni. In. An abet achiegni kode. Bank mokwongo Homa Bay obiro higa mane? Bank mokwongo Homa Bay aparo nobiro mana mwaka mar 69. Mano nyaka bed ni en Barclays. Yes. To Nikech weche mag pur mar pamba nitiere to nobedo log tich maduong' mar South Nyanza region. Bas. Ka bank no biro moluwe nyaka ang' nobed ni en KCB. Yes. Then Barclays noduogo loro. Ka pur pamba otimo ang'o? Odok piny. To KCB obet nyaka higni mag 2000 eka moko chako donjo. Chako donjo. Gimomiyo mano ne timore VOJ we mondo apim ni gi jowetena en ni banks kane biro ne gibiro nikech riwruoge mag saga mane nitie go. Kata Bondo awinjo ni Barclays nodonje chon. Kamoro kanyo mane nitie ga kuma koro Bondo Medical Center mokwongo. Bath kuma Synod Plaza nitie ema ne nitie. To bang'e kanyo noduogo gore piny. KCB kane obiro Bondo to nobiro kapod ne en mobile, ne gin gi Land Rover moro kanyo mane aga Siaya to biro. To nobiro nikech jogo mane tiyo ne sirikal mane nigi gima iluongo ni payslip. Payslip. Nok inyal dhi kawo hola ne aja ohala aja pur mamiyi. To nikech jowa sirikende mokalogo notemo thirowa ahinya e weche mag siasa gidonjo yudo nafas mag tijegi. Jowa mang'eny nok yud hola mag timo ohala. Nikech kijapuonj, kitiyo ka DC, kitiyo ka DO, kitiyo e court, to payslip ni no, kata kidhi godo ni idwa holo loan, tibro miyi mana loan mar nyiewo kombe, mar nyiewo radio, gik matindo gi ndiga. Magi loan mane jowa yudo mang'eny. To kidhi kuonde moko e Kenya mamoko gi, tibro yudo ka jogo nochako mi loan chon. Gimomiyo nichako migi loan chon nikech jok bengi weg bengi gi ne neno gi kaka jok ma kapo ni en gi puothe moro, nopure kahawa, nopure chae, to en gima kopuro dichiel to en gi eka 10 mo okeyo to yudo duoko maber to odhi yudo ang'o? To wacho ni puotha ni katimo kama. So mane momiyo jowa nok timo ohala mang'eny nikech structures mag financial system kaka nolosi nok favor wa. Emomiyo ibro yudo ni kaluo banks ochako donje mang'eny to kendo mae gima litie moloyo. Tok ka Raila Amolo Odinga obedo Prime Minister. Ma Oburu koro en jalup jalup jatend migawo mar pesa. Hey, mano eka banks mang'eny ochako yepo kaluo. Mano adiera. Mano adieri makende. Nikech ibiro yudo kaka bondowa, to anyiso ranyisi ni nikech bonde madonge. Ibiro yudo ka 207, 208 kanyo ema Equity Bank obire. Kaling' matin to Coop obire. Coop obire. Kaling' matin to Kenya Women Finance Trust obire. Ineno? To kata kidhi Siaya town, bende iyudo ka tok mane ka banks obire. To gi gwenge mamoko ma kaluo. Manyiso ni koro ne gineno ni jaluo ka nigi ng'atgi e sirikal, to pok mar mwandu nyalo dhi kaluo, gige sirikal mitimo mang'eny gi nyalo dhi kaluo, kigero ndara, ibro ndik ji mang'eny manyalo timo ang'owa, keto pesa gi e bank. Ibro mi jonam bedo ni tij luwo rech ni koro gin gi kaka ginya yuto maber. Ma watim gi nade, wamigi uru ang'owa, bengi. Mano ema notimore. Emomiyo wacho ni jaluo ok en ja ohala, en something manyalo wacho gi kisungu ni was a systematic narrative by the system to lock out jaluo from the financial systems. Nikech anyalo paro Dalmas Otieno ndalo moko, Nyasaye oket chunye kama okwe, nobiro gi gimoro miluongo ni Dhabiti. Yes. To ning'eyo kaka Thabiti notimo ang'o? Nogore piny. Nikech mano nok gima pok jaluo. According to jok mane nitiere ang'o? E system e piny owacho kindeno. Emomiyo sani kidhi kaluo VOJ tibro yudo tende moger madongo dongo. Ibro yudo supermarkets, ibro yudo udi. Wan gorofa Bondo higni mang'eny ne en mana achiel, ne gin ariyo. Ne nitiere gorofa mar Jokaradul, kuma ne nitie supermarket maniluongo ni Potco, to gi mar Chiambe Otoyo. Mago kende gorofni mane ni Bondo. To sani tinde Bondo gorofa dwa turo mna ng'utwa. Kiwuotho e town to gorofa dituro mna ng'uti nikech ilokori koni gi koni to gorofa neno. Tang'e ni mano timore e bombe mamoko nikech tok post election violence jaluo no realize ni kata maketo mwandu gi kuonde mamoko post elections nonyisowa ni gimoro amora nyalo timore. Tinyalo duoki thuru. Inyalo keth girino marum. Koro wadog waket mwandu kaluo. To magi bende manomiyo banks koro luwo jaluo kuma jaluo nitiere ang'owa dala. Emomiyo ging'eny sani. Jaluo nyalo loko ohala koyudo gik moko ariyo. Capital to gi tiegruok makare. Emomiyo nyota ni anene ni en gima ber ne rowere ma kaluo. Nikech ne giseyudo tiegruok mar ohala. Nikech mano ne component mar Nyota program ni. Mana kaka jowadwagi osewacho, en pesa manowuok World Bank. Ni kawe rowere moko piny ka nyaka 820,000 mondo tiegi, to kosetiegi to migi pesa moro matin ma ginya chako godo ohala. VOJ, an gi in gi joma wabet godo e mesa ni, wanya neno ni siling 22,500 no tin. Nikech yuto wa odwa bede maberie matin. Ok ober ahinya. Watemo atema, wangara ngara. To ng'ato mapok nomako ga siling 1,500 pesa taslim, mano pesa. Koro idiro Kiswahili. Taslim. Taslim ok en ga dholuo. An ang'eyo wachalo ga ni en dholuo. Fred, imako dhoga. Kare ok en dholuo, en Kiswahili. Dholuo en pesa maching. Pesa maching. Oh, an ang'eyo ga ni taslim en dholuo. Koro, ka ng'ato yude, to osetiege mong'e kit ohala madolokgo, to en pesa mang'eny. Ang'o miyo awacho ni en pesa ng'eny? VOJ, M-Shwari mar jo Safaricom ni. Ng'e gimomiyo nobiro. M-Shwari, jo bank mane chon iluongo ni Commercial Bank of Africa, notimo research. Ma gitero ne jo Safaricom. Ma gikoni kidhi e kor estate ma ji odake, nitiere jok matimo ohala matindo tindo. Modiochieng' achiel, odwaro mana siling 2,500 modhi werogo, To ka ang' osewero mouso to godhiambo to timo ang'o? Oduoko Oduoko. pesa. To jok mamiyogi pesa ni miyogi gi interest mamalo kabisa. Ni kikawo 2,500 to godhiambo duokna siling 3,000. VOJ mano interest ma thagalany. Ni 2,500 ni ibro medo 500 moro e wiye e kichule. Mane kaka ji ne loko ohala gi mama mboga to gi jok matindo tindo mauso e kor gweng'. Magi wacho ne Safaricom ni kwe nyalo bedo gi gimoro ma jogi nigodo e simu malure gi M-Pesa ni ma ng'ato nyaga kawo hola to odhi godo marikiti to okawo nyanya to okawo kitungu to okawo alot sikuma to karomo saa 4 odiochieng' to osepedhogi e mata to ouso. Ka ang' romo saa 2 otieno sama ogo kwande moikore ni kiny odok e chiro to oduoke. Ma ka M-Shwari ochakore to nitiere sigana moro nwandiko based on a report moro manogol ni ji ne kwayo hola mar M-Shwari ni kochakore saa 9 okinyi nyaka saa 11:30. To en 3,000 nyaka 500 ema ne ng'eny ji kawo. To koro modhiambo kar saa 2:30 nyaka saa 4 tiduoke. Nikech ne giyuto yudo yot mar yudo hola. Emomiyo pes nyota ni siling 22,500 ni o pesa mang'eny kitiyo kode maber. Ng'ato be nyalo penjo ni o jowa te ok nyal timo ohala mar mama mboga, jowa te ok nyal timo ohala mar sweets. VOJ pesa ni kikawe tidhi puro kode skuma. Mikawo skuma e seedlings, pure tie aora kamoro, tidoye maber, tigone yath maber, tok dweche 3 ji biro biro waro sikuma kanyo, e tie aora kanyo. Nikech skills jowa ni godo mag puro gi ginitie. Ji te ok bi dwaro pesa ne gidwa dhi tiyo godo kinyozi. Ji te ok bi kawo pesa ni. Nitiere kit ohala mang'eny maditim. Chenro ni en mar golo ji mang'eny e dhier gi onge mar tije. Emomiyo joma tindo moyiergi, training mosemigi no, nitie gigo mang'eny ma gide gitim ang'owa? De gitim. Nikech ing'e ni sani kidhi dala ng'enyne, to jomokwayi pesa ni miya gimoro, ok dhi nyiewo godo chiemo. En okawe, odhi madho kode rwata rwata, kokamano to odhi go kode punda. Tang'o miyo go kode punda? Ka en gi geno, nobro yute. Ang'o miyo madho kode rwata rwata? Mondo paro mare ni oonge godo cha otim ang'o? Olalne matin. Mano e gima gitimo. Emomiyo chenro aina ni, nikech nyithindo gi oseyudo tiegruok, gi joma tindo gi oseyudo tiegruok, ka gitiyo kode maber VOJ, mana kaka nyakwar Peresa wacho cha, wanyalo bedo gi lokruok kabisa. Amedo wacho ni ka gitiyo kode gi ber, nikech nitie jok moko ma bende bro yude, to koro pile pile oketo Predator gi mandas gi KDF, emomadho go breakfast nikech en go. Ma pes sirikal mok aduoki. Pesa ni omiwa mi odonjo adonja e simba ka, wabati mang'owa, Predator gi KDF, Predator gi KDF, mane kaka odak. Moko bende dwa dhi nyiewo kode lewni manyien. E Christmas ka moro manye rwako cha ni luongo nang'o? Mogol ni 3D. 3D. Nikech ne ok orwako 3D e Christmas, koro dwa rwako godo 3D. Ineno? Moko bende dwa dhi kete, odwa nyiewo godo TV. Nitiere mibro yudo, nikech ji te ok dhi tiyo kode maber. To ng'enygi kotiyo kode maber, to bro loko ngimagi. Nikech kadok mana chien matin, chandruok ma osebedo ka nitiere en ni migepe machiwo hola gi yande ok chiw tiegruok ne ng'ato kapok omiyi. To kaka Ken ne wache ni e yor otas, kaka ondike, kaka ochan gigi te, nikech wan gi migepe mang'eny ma otudre kanyakla, ma bende tiego jowa matindo gi. Mano component ma osebedo ka onge mang'eny ahinya. Kaonge. Aseluwo chenro mar Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, Uwezo Fund. Uwezo Fund. To gimomiyo chenro gi ok tim maber kaluo. Ma in fact ndalo moko napenjo bwana moro ka en CEO mar Youth Enterprise Fund. To akone ni bed ong'e ni kane gino chakore, Ne nitie constituency officers ma Bondo, Alego Usonga, Rarieda, Gem to gi Ugenya gi Ugunja. To chien kaka nidhi tiyudo ka koro constituency officer mag fund no ne en achiel kende ei Siaya. Koro oketo ni Monday an, an Alego Usonga an Siaya. Tuesday an Ugunja. Wednesday an Gem. Thursday an Bondo. Friday an Rarieda. Nogolgi nikech gima iluongo ni low absorption. Ji nok kaw hola. To Pesa ji ne no- dok e treasury. Pesa ne dok. Gimomiyo pesa ni ne dok VOJ en nikech ne onge training mane imiyo ji ni dhi ikaw pesa ni tinyalo timo kode achiel ariyo to kapok ikawe to magi gik midwaro. Vijana dhi to giyudo ka gigo midwaro kuomgi timo ang'owa ng'eny. To jowa bende wasebedo ka riwruok mar sagani ni wadwa timo gimoro to wariwre pok wabede mabeyo. Koro ikoni ni manyre uru vijana 5 mondo ubi ukaw hola. Tiyudo ka kosemigi nukwayo kata ni en siling 250,000 to ng'ato ka ng'ato koni bwana donge gini osemiwa an koro miya mara anego nenda. Tineno godo nendi to nikech nikendo to ne pok idhi nyombo to koro 50,000 mopogri ni idwa dhi nyombogo. To kinyombo kode to rumo. To ng'e ni dwe ka dwe idwa ni idwoke. Mak mana kanyo. Aduogo afwenyo ni kare sirikal nigi yore mang'eny mag hola nikech ndalo moko nabedo gi miyo moro mane loso sabun dala to riwruok ma iluongo ni KIE ne thothne sayo mana ji. Kenya National Chamber of Commerce and Industry kinde mar COVID-19 gi nyaka kawuono Israel Agina ne wacho na maka juma ni wan gi agulu moro ka ma wanyalo konyo godo jo ohala. To kare bedo gi ng'eyo ni e chakruok mar rieko joka nyanam wakawuru manitiere ni watiuru kode maber. Watiuru kode maber mondo walok ngimawa. Onge pesa madang' rom ng'ato. Kata joma ni kode pod menya menya nosechiew chon. Ka in ionge kode, ma omiyi ni ti kode maber kendo mariek mondo ikonyrigo. Wakawo ywe matin nyakwara mogi waduogo kendo wanago wiye kendo. In be inyalo nyisowa ka dipo ni in kijana mawuok e kaunti ma Migori ma nyocha oseyudo pesani, inyalo pimonwa nendi ni in idwa chako tiyo kode e yo machalo nade kite mana kama en kaka wanene. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch kolo ni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar Chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, waloro juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach joma tindo Ka omiyogi thuolo mar kengo weche magedo chunygi. Okwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV. Machiegni. Agombo ni mana kaka aneno dawa ohero pari ahinya kae, agombo ni mondo en bende oheri. Mayie yawa, wan warumo kapo ni dana boneno ni ti gi sanju e tado. Golo! An nyaka res niti kowuok kuom gero mar dana. To kendo, nyaka nen dana ok owachone gimoro amora kuom pari. In itemo ketho od ng'ato ka, to kendo nitie ng'ama in itugo gi pache e odni. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro dwoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak Mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajwang', ma en kaka wanene Ramogi TV kod Ramogi FM okinyi ma kawuono wuok tich tarik 2 dwe manyien mar 2 higa mar 2026. An kod ote kaendi mathoth mag jokanyanam ma bende gin yudhe ma oorona ote ka VOJ Nyota program ber kabisa. Wan waikore mar rwako jatend piny Kenya William Ruto kawuono Kisumo ma waluongo ni Nyota Dala Edition. Nyithiwa okawo pesani kendo ti kode e weche mag loko ohala manyalo kelo negi konyruok e ngimagi ma pile ka pile. Erokamano ahinya kuom ote mare iluongo ni Fabiano Onyango kani Kisumu Nyamasaria. Ka tinende iwacho kanyo ni ne oidho mitoka kudhi e pap ma Mamboleo kanyo. Erokamano ahinya. Morning maka juma oyawore, oyawore ahinya. Nyinga en Celestine Akinyi. Wan nyocha waseyude migochwa ka. Ne wadhi Kisii kendo en mana ohala kende. Nopuonjwa gi joneta kanyakla kod ministry mar State Department mar Small and Micro Enterprises mar ng'eyo weche kaka wanyalo loko ohala. To gima Fred owachono en gima ngima ndi gik midwaro mondo ichak ohala ema counties mekwa koro nyaka konywa anena. Asante sana. Nitie gimoro Nairobi County nobiro ka mane giluongo ni Unified Business Permit. Maparo ni en concept ma bende governors mekwa ma kaluo onego adopt nikech kuom ranyisi Nairobi ka kidwa yawo kata mana ohala mar hotel permits midwarigo kata licenses midwarigo ng'eny. Tidhi ka, idhi ka, idhi ka, to sani koro gichiwo ni achiel kende moting'o gik moko te e nengo ma ok rachruok. Odhiambo Linda Nancy wina momoke methali ma VOJ gi Ken owacho no dhi miyo jo Homa Bay do wuotho gi sunga e chuny bombe kawuono ndi. Erokamano, erokamano ahinya. Maka juma oyawore, oyawore. Wan to koro ma hikwa osechopo 35 plus ni, wan be nitie kony moro amora ma sirikal nyalo miyowa nikech wan bende pod wan youth at heart. Erokamano, erokamano ahinya Enrique. Oyawore, awinji e chenro ma kaka wanene makare kaka ipuonjo weche mag ohala. I raised a concern e wach moro ka. Oh, okay. Koro weche ma itimo ohala gi county mano nyalo luwo gi county. Ka dipo ni gidwa bagi kata gwenyi kamoro, akwayo ni iluw kodgi kokalo kuom kaka nudonjoru kodgi, ng'eyo ni kamoro wan ne waonge. Koro akwayo gi muolo gi ng'uono kamano. Aparo ni counties mekwa nyaka bed gi office mar ombudsperson kata liaison offices ma ka japiny nigi wachne moro kanyo to yot. Nikech samoro manyo governor ni dwa bedo kode piny, ni dwa go kode mbaka e wachni moro, en gima samoro ok nyal bedo mayot ahinya. Nikech wasedhi offices go bende wang'eyo kaka yudo gi samoro bedo matek ahinya. Mana ajiwo ajiwa kamoro kanyo. Maka juma oyawore, oyawore, Kisumu lich. To ang' uwuoye wach moro ni jotendwa ka President William Ruto biro, to gin wer ma giwero en mana tutam, to gikwa weche moko ma tangible. To Rangwe to chalo nade? Oh, okay. Ya, ma to koro Mano ng'ama nyone ni dala. Otemo mana seto wi nyone ni dala. We pondo ne ji kidhi dala. Nyasaye noparo mana gi koth moro chieng' Jumapil. Wagone erokamano. Warito budh jopiny maber ndi maka juma kokalo kuom Ramogi TV kanyo tipenjo kanyo to chenro mar nyota ubiro kelonwago live. Wanalidhni alina matin bang'e kanyo aparo. To kan sure to kata kamano ka ok inene live to wechewa manyien wabiro keto ni wach mochwiny monego iwinj mabiro konyi e rieko mar ng'eyo matut e weche mag chenro ma iluongo ni nyota ni matimore odiochieng' mano ma kawuono. Ramogi un gi weche mabeyo kendo puonj ndi. I like the history ma Senior J Bonyo wacho godo wach mar financial exclusion especially ne jowa kaka ne wabedo kod sirikal. Mano e chakruok mar kethruok mar uchumi mar piny Luo nikech ma mane omiyo jomoko obedo gi paro ni jaluo ni ok nyal loko ohala. Gima jowa nyaka ng'e by from history en ni the White Highlands ka settlers nobiro ni cooperative movement nochakore mana gi gwengego. Koro niyudo ka jogi ne bedo kod thuolo mar kawo pesa to giloko godo ohala to gwengegi ne odongore e yo mowinjore. E kaluo koni ne wan gi Rachuonyo Cooperative Sacco, ne wan kod mag jolupo to magi te nogore piny. Dwarore ni mondo mi wachak wachiergi kendo moloyo to kokalo kuom sirikal mag counties mekwa. Nyinga en Evelyn Adhiambo kawuok e dala mar Kasgunga Mbita. Otherwise twak mili mili kabisa. Cost mar timo ohala ema chendo ndi. Ma e gimomiyo governors mekwa bende nyaka bed roped in e wach mar nyota ni. Nono to jowa nyalo biro ae kod rach. Machielo ma nyaka puonjo oganda en duplication mag ohala ma ji timo. Ibiro yudo ka ji te biro yawo cyber nikech weche mag CBE te. Koro ma e gima nyaka koro puonje oganda ni to wanyalo timo nade mondo wabed gi ohelni sampli mopogore opogore mondo jo Mark wuod Nyaseme wacho ni amor ahinya kod chenro weche mag ohala gin weche mochuno. Kinde ka kinde Ok gin mana weche mag siasa kende, to wagouru siasa mar ohala, siasa makelo ohala gi dongruok e piny Luo. Ma e gima nyaka waket godo jotendwa tesre. To machielo kaendi ni wach mar Women Enterprise Fund notie group moro e gweng'wa ka maber ahinya. It is a case study ma Ramogi TV and Ramogi FM should purpose to profile it. Nyiswa ni gweng'u ni kanye mondo wapim ane success story mar group mag wakeini mane otimo ohala maber ahinya kod Women Enterprise Fund. Maka joma oyawore, oyawore. Nitiere program mar abedo manobiro Homa ka to wach ne dak nonwa kapok wadhi kata mana nyota ni. Okay, erokamano ahinya. VOJ nyadi mang'eny ahinya joluo neno revolving funds gi wang' mar siasa. Ma ema miyo samoro ok ogud tiende ka luo kopim kod gwenge mamoko. Miyo gini ka wagolo josiasa e iye ahinya at the grassroots level to waketo professionals to kamoro jowa nyalo neno ber makende. To ang'isi anena ka josiasa odonje gini ma wang' iyud godo youth moro ka odhi onyuomo godo dhako pesa mar nyota nikech nyota ne oneno kaka ogweyo jawat. Otherwise twak mit ndi. Jacob Osodo kaka wanene hola ber lakini nyaka puonj jowa tiyo kode. Jacob Osodo ka wuok Sindo Kinyasaga wacho kamano. Ok aneno penjo malich ahinya ka. Machielo kaendi wacho ni maka juma oyawore, oyawore. Wan nyocha osemiwa pesa e dala mar Migori ka to watiyo kode kaka judge dwaro. An thothne pesa ni biro konya e tija mar kinyosi. Naseikora maber ahinya kendo nitiere component ne moro ma ikeno ni kaka savings mari kaka ng'ama omi grant ni. Erokamano. Ok aneno malich ahinya joma dongo, mana joma puoyo chenro gi joma mamoko bende ochako donje matin ahinya king'iyo pesa ma koro donjo e weche mag pesa mag nyota ni. Ng'ato ora ir Ken. Yes. Iluongo ni Edu Jamititi. Oguyo pake ga ni best man. Ken, Edu penjo ni to kiful ma jaduong' noweyo maduong' no. Okoni ka bondo chiegni gi Nyakach. Bende paro no osedonjo ni mondo nyota ni onen. Macha chalo en ok olando, kiful cha ok Ok lando. nyal rege. En korege to nyalo chalo maka. Mano Nyakach oromo ibe mama bet la masilwal silwal ka. Okoni nyota ni nyalo bedo e kifundno koro. Imiya paro raia moro mar odiero moro manyocha okot Kilimani ka. Chieng' moro wagoye mbaka. Jokenya ywa pesgi. Wapenjre ni tang'o miyo weche mag mula mabandia gi. Mana yawuotwa emiyude. En ang'o? Koso kisungu iwache mathoth. Kisungu to kanyo to nitie. Kisungu nitie. Kisungu ni kacha kabisa. Wabro yude nafas. Gi 3 piece koso 2 piece. Koro 3 piece kaka mar nyakwar Perez ni. Kiyude kobet kamoro jipot kacha gi simbe ne ka. Wuoche leny be. Wuoche chung'ni. Simbe adek orenje wi mesa. To gin simbe mag nengo. Odiero yie ayie ni gol nitie. Erokamano. Joma dongo aneno ka ji onge gi penjo mang'eny ahinya. Mana wach mane Fred kelo, nengo mar chako ohala kendo timo ohala. Jawinjo moro winjo kanyo kowacho ni counties mekwa bende nyaka rwake gini mondo gimbeke tol ahinya e wach mar nengo mag gik midwaro ka ng'ato pok ochako ohala. Then ng'ato bende ojiwo wach moro kanyo ni kik jowa owe ok kit ohala achiel ma koro miyo ndhath gini bedo maonge. Ma unyalo wacho ang'o kachakori Fred? Apani an asewacho. Yes. Makoro jawinjo no omboko mana wiye. Ok ane ka nitie gima anyalo medo e wiye. Erokamano ahinya. Senior Bonyo. Erokamano. Ing'e ni en adiera ni tij sirikal maduong' mar siro ohala en keto lwasi maber mar timo ohala. Gima kisungu luongo ni an enabling environment. To achiel kuom gigo ma sirikal onego tim mondo los lwasi maber mar timo ohala en neno ni to yot mane manitie ne ng'ato kadwa chako ohala. Ndalo moko higni mokalo natiyo piny Rwanda. To gimomiyo Rwanda ni wacho ni chako ohala yot en nikech sirikal nobet piny mong'eyo ni to kapok ichako ohala Rwanda ka license adi midwari godo to ne giyudo ni ne gin karibu 17. To ne gikoni mondo ng'ato owuoth e ofisi 17 gi ma kawi jumbe 2. Mana mar timo application. Kende. Kende. Nikech ofis kofis ikawo ndalo achiel. Then gipenjore penjo ni to ka wakawo gigi te to wakete e bwo ofis achiel to waketo ofis achiel ma ki waketo ni kidwa yawo ohala to wadwari gachiel 2 3 4 5 6 nyaka 17 tibiro godo kiseng'eyo gimidwarigo tibet e mbele ofis achiel tong'iyo papers gigi te to koseng'iyo ka gibeyo to gimonego ichul ichulo kamoro achiel tiwuok gi lesen mari. Ne gitimo kamano ma sani kidwa yawo ohala Rwanda tidhi kuma iluongo ni Rwanda Development Board RDB tidhi e counter achiel to gigi te midwari godogo ikoni magi ema idwaro an go ka timiyi account tichulo to tok seche 3 inyalo chako ohandi Rwanda. Mano e gima onego piny Kenya tim. Sirikal mamalo temo time. To counties wa ok nyal donjie mano nikech yuto mag gi mang'eny wuok kuom lesen go. Counties wa pok ochako fwenyo ni sama iketo yot mar timo ohala to ji mang'eny bro chako ohala, ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketo gi ni dhi ofis ni, dhi ofis cha, duog kiny, pod waonge go, print okethore, internet ni piny ok wanyal download gik miketo go. Gimiyo chuny ji mang'eny gore to we timo ang'owa ohala e county. Kwayo man godo en ni counties wa ahinya ahinya to makaluo nikech counties mamoko to aneno ka time. Nairobi nochake unified business permit. Kiambu ka bende ang'e notimore. Laikipia otimore ne Governor Ndiritu Muriithi kane en governor. Masani tinde en jakom mar Kenya Revenue Authority. Nochake. Iyudo ka ji biro chako ohala mang'eny sama nitie yot mar yudo lesen gi kamoro achiel. Than kendo ng'ato ni kiny idhi ka ting'e ni moko nikech county dwa ni oyaw gwenge mang'eny iyudo ka kawuono in Bondo to lesen mar 2 midwaro ikoni ni dhi kaw Yala. Itiyo gi pesa kidhi Yala. Samoro in Homa Bay town to lesen moro idhi koni ni dhi kaw Ndhiwa. Itiyo gi pesa kidhi kanyo. So keto gini kamoro achiel. Then i decentralize ma sub county ka sub county nigo ofis machal gi mantiere headquarters ma gimoro amora midwaro kidwa yawo ohala biro bedo mayot. Penjo mar 2 ma awinjo en ni to ji kik donji e ohala achiel. En adier. Lakini ohala kohala lure gi wuon ohala idwa loke nang'o. Unya yawo kinyozi ute. Tang'o miketo manyalo miyo kinyozi ni ni endelea mohingo mar ng'ama ni bathini. Nyaka itim research ni to en ang'o ma ji dwaro. En ang'o ma onge ma kinyozi moko gi onge. Ka joma ruecho onge. Bas, ndalo moko Bondo ne nitiere kinyosi mang'eny. To ne nitiere achiel niluongo ni Nyali. Ema ne ji ng'eny odhi ga idhi. Ma chieng' wuok tich ka ji dwa yawo sikul kata Jumapil kiyawo sikul wuok tich. Tiyudo ka nyithi sikul te opong' e dho Nyali. Nikech Nyali ka nidonjo to kiyo moro oket malo, kapet moro bende gin godo, thum bende ywak thum maber, fan moro bende gin go, Bondo liet. So, iwinjo ka environment ber, ineno. So, ng'iye ni ang'o ma datim mar bero ohanda ni mabro miyo ji mang'eny timo ang'o abiro. Ng'eny ji maloko ohala, loke ohala ni to donge Fred bende ok en mana gi masin gi kombe. Abende kaketo masin gi kombe to ji bro biro. Samoro sama idonjo e iye kachacha to Fred iluoko wiyi gi pi maliet, towel moro nitie ma kapok olieli tiywe godo wiyi. Baba kanyo choni an ema nyaka iti koda. Donge in ema ija kinyosi. Kisungu luongo ni gi example. An ema nyaka abed example kanyo. Nikech an e gavana. In e gavana, un ema umiyo ohala ok tim maber kaluo. Iluoko wiye tigone mbaka e ite ka. So nitie manye gigo Manyalo loko ndhadhu mar alwora ma ohandi nitie. Kata ka en idwa uso alot. Ohala chalo chiemo. Ohala chalo chiemo. Nyaka obed gi appetite Eh. maywa ji. Kata ka en uso alot VOJ. Ing'eyo ndalo moko e kor gwengewa ne ok ng'ad ne ji alot. Ma kidhi mikwayo no ng'adni alot to bende ing'iye ang'iya ni to mariwa ni to oa kanye. Alot ok odhi ong'ad e ode. Matindo odhialo mon manyien ma odhi ka tedo kia ng'eto. Okay, mano rawa rawa. Ok ichuny wach. Mano e ber ot. So, ing'ado alot ni, ing'ade ing'ade, to kiseng'ade nikech ji te ng'ade. Bende ikone ng'ama idwa nyiewo no ni we aluokni alodi ni monde. Asto ang'adni. Koso in kaka koseyiero ni kaw mana ma sukuma na ni to in ichako mana ng'eto. Luokne sukuma ni. Kiseluoke, to sama ikete e gima idwa ketone godo no, kete e design moro maber. Ka ji te tiyo gi jwala marep rep ni, in manye mfuko moro marabuor manipimo godo sukari chon ni. Tikoni an mara ni aketo tikete maber to owuok otimo. To mfuko ni indike nyingi gi namba ni. Tikonegi ni kidwaro ni kik ibi e chiro to gonaga simu tiwachona ni idwaro mar pesa adi Anyalo tang'ado taketo tamiyo japiko keloni. So nyaka ibede gi gima iluongo ni unique proposition mari e ohala ka eka ohandi biro dhi maber. So ohala inya chak machal te. Emomiyo kata wan fwambo ka e ute mag fwambo gin adi? Ng'eny. To ang'o miyo ji ni Ramogi TV ka to gi Ramogi FM? Nikech kaka wanene ni ka. In fact, akawo thuolo mar gone johera mag Ramogi FM erokamano. Nyo referee ogo thotholiyo to nyuneno kama wantiere Ah, ber. nationally. Ber Namba malich. abich. Eh. Eh. Ng'enu yombo nyaka moko mag jok mawacho ni ging'eny ka. Awuoro awuora. To wato watin wan oganda Luo. Awuoro awuora. Erokamano ahinya jowinjo mag Ramogi FM. Erokamano. Nikech Mande kochopo to gin gi kaka wanene. Giwinjo. Mapuonjogi to kolonegi weche to giyudo maling'ling' matimore e piny ka. Ka ang' oromo godiochieng' to Nyajimo Onyuongo donjo. To lando gik mabeyo puonjruok nitiere. Ineno? Saa aboro Kasuku Raf ni kanyo. Gidonse donse. Koro modhiambo tiacha. Ng'ama oor. Biro kanyo to mokwero bende okwero, mopuoyo bende opuoyo, to thum cathedral. You see? So nyaka ibede gi gino mimiyo ji mamiyo ohandino bedo gi ndhadhu molo mamoko. So ging'iyane mondo awachie kamoro agombo na awachie ni siling 20,500 ni ok otin. VOJ apidho diek. Diel ing'e ni pesa adi? Masini. 19,000. Ber yudo kamano. Mano kisepidhe modongo maber. Timo 12,000. 7,000. Lure ni en mane? Dwa nabi e chichu marangwe aus diek. Lure ni en mane? Lure ni en mane? Ing'eyo 22,500 ni kikawe tikawo ni siling 15,000 adwa nyiewo godo diek. To kidhi e chiro, iwuotho e kor gweng', inya yudo diek 3. 5,000 5,000. Tiyudo masini 2 to gi nyanyuok 1. Timanyo yath miluoko gi godo. Nitie moro mokabura luongo nyinge ka, kinyiewe 350 to onya luoko ni dieg go didek e dwe. To nitie moro mar deworming ma bende en mana siling 150, inya deworm godo diegigi juma ka juma. Koro kata kaka luwore ni vet. Vet kobiro ng'iyo nigi, tichule mana siling 500. VOJ inyalo chako gi diek 2 masini to gi nyanyuok 1 to tok dweche 5 kiyudo diek masini mabeyo to nyuolo ni rude. Tok dweche 5 ka ginyuol gi te timedo diek 4. Timiyogi mana dwe 1 kendo tichako iluwogi. Kochako lugi maber kendo tok dweche 5 gichako ginyuolo rude. Ichako imedo adiwa 4. Ing'e ni e higa in gi diek adi? Mano 8. Kimedo 3 ka? 8, 11. E higa. E higa achiel. Tabu en ni jomoko ok ohero rito. Gima ber nyaka riti. Emomiyo Kata nyaka Alan obiro ng'e gik moko mag 25 years plus. Hey. Maber. Hey. Nyaka iriti nikech en ohandi. Nyaka itime mane tich ma koro itiyo. Nyaka idhi imanyne gi chiemo maber. Nyaka ine ni kuma gininde orit maber. Ok ni kuma diel ninde higa achiel to pok noluoki, pok nogoye yath, pok noywe. To bed ing'eye ni manyiwa mar diek ni bende en ohala. So, nitie gik minya timo mang'eny maloko ngimani gi pesa nyotani. Emomiyo jowa nyaka kawe to girite maber. Erokamano. Bro loko ngimagi. Erokamano. Gimachielo Victor en nitiere gima iluongo gi dho ngere ni soft skills. Yes. Ohala iloko gi rieko. Bende joma loko ohala gi rieko ema mewo piyo. Inyalo chako gi pesa matin to ng'ato chako gi pesa maduong'. To ng'ama ochako gi pesa matin ni biro ohande ni nyalo nyuol mabedi moloyo ng'ama nochako gi pesa maduong' modhi oyoko kore dichiel. Gima temo wacho en niya, matenore gi gima Ajay wacho, dhogi jo ohala bende nyaka bed ng'ama dhoge mit. Mar ariyo nyaka ing'e kaka iwuoyo gi customer. Iyudo ka seche moko japiko moro, japiko biro wena nikech mano en. Japiko wuoyo ni idhi kanye? Kaka imako simu no miwuoyo godo no kende. Eh, iwinjo ka ng'ato luongi ni ah, boss in kanye? Ikoni to eh, to kare ng'ato to ni an boss nade? Bas. Kaka iwuoyo gi ji kata en mano ohandi mar alot mitieko tikoni bas erokamano. Emomiyo inyalo yudo ka dukni oriedo mag M-Pesa dukni 20 to achiel ema ji Ji dhiye dhiye. pile pile. Yeah. Pong' marego nyalo bedo 5 e chiro achiel. To achiel ema idhi yudo ka dhano oriedi e laini to ng'ane to ni mana gi ng'ato achiel e pong'ni. Nikech mokwongo duonde rach. Kethie be rach. Kethie be rach. Iwinjo gino Victor? Duonde rach. Koro diere ni to ang'o momiyo opong' mar ng'ane ni ema ji riedie ma kata dhano opong' to ng'ato koni "Ah, dire kiduogo gi cham dipenji ni to cham ni tirego ka ng'a. Nikech duonde rach ong'e duonde rach kata ng'ato duonde ber. Koro dhok miloko godo ohala. Kiyawo ohala nyaka ing'e ni customer iwuoyo godo e yo machalo nade. Dhano kalie gik mang'eny oko ka. Samoro customer nitiere wan go welni moko ma samoro customer kaka nobiro gi gige kaka noyware gi min ode cha te en osebiro keloni. Hey. E chieng' moro moro ma ok anyal luongo kumae oyanya ayanya gokinyi e nitie chumbuna moro Ken ong'eyo kacha. To yudo ka an gokinyi to koni to gigi to gigi obedo printed marach machalo nade to osetoma yani. Koro ing'e ni kacha bo oyuda kachalo mana kaka chalo no nikech ing'e ni ka in e ohala mane tok ot to samoro ibiro. Koro chieng' moro kobiro to kogo wang'e kuoma kama to oyudo ka kare ok an ng'ama noyanyo cha. Koro ing'e ni dhoge omoko. Nikech oyudo ka kijende ga man kacha ema koro nitie to kobiro to jo koni ah, boss isechopo to gini to kobiro boyudo ka ah, anana maber gini oroma maber. Pamba. Oyudo ka pamba oroma maber. Kikomi. To nolawo tich moro ringo dhi e gokinyi. Koro ing'e ni koduogo oyude to koni ah to ng'at ma en godo ni oyudo ka kare ong'eya. Koka wang'e chako mbalore madongo dongo. Koro ohala iloko namba achiel gi bolruok gi pesa ni matin no to nyaka ing'e wuoyo gi ji. Pesa bende isero kuom customer. Kaka iwuoyo koda ema miyo kiny naduogi. Emomiyo iyudo ka ji nyalo bedo japiko 5 e gweng' to nitiere ng'ato ma en emisiki go simbe ni kidwaro gine na ah gochne wuod ng'ane emobi. Gochne wuod ng'ane emobi. Ng'at machielo to bende tije ne rito nyaka odhiambo. Wach moro ni joluo ok wasechi. Ok isechi tidwaro pesa ng'ato. Pesa ng'at mane ofuku ne ma jowadi pesa ni isayo. Ma ok isechi to mana mari ma in go e dalani. To kisewuok ni dhi iyawo ohala. Kata obed kinyozi ema Ajay wacho ni kaka irwayo ng'ano mayomno ema miyo ang' oduogi e kendo. To kata kaka moro odhi marach ni ne ok otitore maber tigoye ni ah jatelo kanyo watimie mos. Ji jotelo te. Kata ka rabondo ka an mamino nengo. Nikech waful nywele nusu. Bas, Rabondo dhi konyos meaning how much the money they put at the head. The head. Mana jiri koni yamo. Bas, ikoni ah, an bende an biro jei mara ni to uneno ka sa odwa dhiye matin amiyo ng'ama rito ni tich mayot. Kaka iloso gi ji ema miyo ohandi dhi mabor. To kiketo ni in ing'ondori, in duondi rach, ni in ok wachni, ni ing'e ni an kata an gi digri. Ah ah, kisewuok ni idhi e ohala no, koro digri ni no ok konyi Iketo kuom kando. sechego. Iketo kando, masters ni no iketo kando, idwaro. Ma gik ma nyaka wach ne jowa nikech jowa biro ga gi korgi e ohala. Ohala onge kor. Kisewuok ni idwaro pesa ng'ato, nyaka ibolri, nyaka iyie yanyi. Nyaka iyie sunga mari iket piny. To ok ni idwa keto ni in ema ing'eyo moloyo pesa. Victor, mondo igol pesa e ofuku ng'ato. Golo pesa e ofuku ng'ato ok yot Nairobi ka. yot, To ok ok Nairobi ka kende. Ok yot. Kata mana dala. Eh, pesa olokore mari. Kaka iwuoyo gi ng'ato mayom ema miyo ng'ano biro duogo nyiewo gima onyiewi e dukani to oweyo duka machielo cha. To mano ema miyi mewo iyombo jomoko kaeto kiny jomoko wacho ni in iloko ohala gi yath. Kaeto kiny jomoko wacho ni ohandi ni in in kia ilamo jok ma ginene. En be odhi olamie jogo mare obi. To mana kaka iwuoyo gi ji. Awuoro ema jalamo. Oparo wer moro nowero kamano. Erokamano. Engineer Rolex wacho ni pesa ni ok tin. Owacho ni kata kinyiewo dhiang' gi 20,000 tirite maber dweche auchiel inyalo uso dheno kata mana siling 50,000. En mana rito. En mana rito. Ohala moro amora michako gi pesa ni rite maber. Gi horuok. Gi horuok. Erokamano. Ken nitie wach mibiro medo kapok wadhi e wach machielo? Apani waseduong'o wiye moromo. Nikech thuolo bende ang'e ni sama japiny oyudo nyalo resore godo. Kapo ni samoro ng'ato ok owinje, ng'ama chielo mowinje nyalo biro somo ng'ama chielo rieko. Mondo wadhi uru kanyakla. Owuok e wach mar ni jaluo samoro duonde rach, samoro chal nade. An anyalo paro kinde moko ne amanyo kama anyalo chieme achiel kuom chichwa moko madala kucho. To nok ayudo. Ne wan kanyakla gi engineer Nyakwar Nyapito kod omera machielo. Nochuno ni wago gari e ndara mwadhi mwachopo nyaka Sondu kwadhi manyo kama wachieme. Nikech kama wachope mokwongo to ang'o michamo ka? Nikech arwako oguta moro kanyo waponde iye. Ng'ama wacho kamano chako ling' aling'a kendo kochako wuoyo kodwa koro wan wachung' kanyo wang'iyo. Kama wadhiye machielo wantiere kod ring'o. Kang'o kendo? Wan gi rech. Rech machalo nade? Koro ling' koro neno kwa chande. Upenjo penjo mang'eny. Penjo penjo mang'eny. Koro kare ji ne wadhi nyaka Sondu. Wamanya rech wachamo. Koro ng'isi ni seche moko gin kido mwanyalo weyo mondo kata ka samoro ng'ato ka kiny oyawo kinyozi to ok ni nyaka ang' odhi omany mana nyiri mawuok Rwanda kata Congo ema odhi osombi kokelo kocha manyalo biro tiyo kanyo. Samoro kanyo be nitiere modende moko ma bende nyalo biro ong'eyo kaka nyalo kado wich. Koro aparo ni kwabedo gi chuny ma kamano to wanyalo wuok e paro moro mane iwacho ni jaluo mana jatai. Tai be kochopo sani to be irwake arwaka. Tai inya kata mana rwako e kari kanyo ma in bende in jamak pesa to tachi moro pod itwe atweya. Ng'ama nyalo tami e twe tai onge. Erokamano. Nitie wuod Busia moro uso ga pencils town ka. To dholuo bende ong'eyo matin. Jomoko wacho ni oh mano janis. En mana ndara kanyo kodu to be oloko aloko ohala. To gi dhoge bende ong'eyo kaka opiago maber loko ohala. Omadonjo ga e bas bas gi. Yes. Gi jo biology gi dakteche mag Gima duong' ahinya en dala mar Homa Bay County kata Homa Bay Town. Chieng' ngeso kik yudi ni gokinyi ni manyo kar chiemo. Mano imote badi. Tho kech. Mano itho kech. Kira kech kaka an kama. Mano Ok itho emomiyo kech. abiro kaka asechiemo chuth. Nitie kamoro ma Ali Abich notera e. En to gin ga gi rech moro manumu kanyo mamit ahinya. Oe, kacha ang'eyo. Mak mane gokinyi kimondo tinyalo mote badi. Iro chako dhuolore ma nyiso ni samoro gimoro iloso kochakore saa 3:30 dhi 4 kanyo. Ka ok kamano nyakwar Mojwang' tiuru gi thuolo mar konyruok ni mondo wane kaka joma matindo nyalo loko ohala, wanyalo jiwogi, wanyalo puonjore kodgi. Ma en puonj mabiro dhi nyime. Cleophas Odoja kendo ni chenro moro e Ramogi TV ka nyakwar Mojwang'. Chikana na iti ipuonjri. Lydia Okeyo bende Nyawahambla bende kor jumani biro bedo gi chenro moro mabende biro konyi ng'eyo riekni mopogore opogore mag ohala. E Ramogi FM kocha bende wan gi chenro mopogore opogore ma bende puonji riekni mag ohala manyalo konyi kinde ka kinde. Ka ok kamano nyakwar Mojwang' waloko tanga matin. Wabro dhi nyime kendo lidhoni mago matimore e kaunti ma Kisumu, city ma Kisumu, e chenro ma jatend piny Kenya William Ruto igeno ni bro yuoro kawuono e sach chenro mar Nyota. Osechopo ka jalupne ma sani Ngire Kithure Kindiki bende ne oseyuoro nyakwar Ramogi Ajwang' ka picha ma ineno e tipo mari en tipo machiel kachiel matimore e paw tuke ma Jomo Kenyatta International Stadium man Mamboleo. Nyota Dala Edition dhi nyime ka en sulwe ma igeno ni ibiro rieny ne jowa matindo ma bende manyo kaka dang' gikonyre e weche mag ohala. Wawinj anena kaka weche dhi nyime gie sani. Kata kamano, director marwa biro ng'isa anena kaka weche dhi nyime kono nyakwar Ramogi. Wa dhi okang' machielo. Jatend piny Kenya William Ruto yande oyuoro e nyasi mar sidho jopuonjre e kaunti ma Kisumu e mbalariany ma Uzima University. E limbe mareno bende ne ochiwo yuoro e nyasi mar romo gi jopiny e dala mar Kondele. Ma timore e kinde mane jotelo ma bende wuok e piny Luo mane oyuoro kode e nyasi ma kamano ne otiyo kod thuolo mana mar wero wer mar kwaya ma iolo mar two term ni, ni wan e sirikal, wan e broad base. Penjo ma japiny penjore ni to dine bed ni en thuolo maber ahinya ma jotelo ne nyalo wacho godo weche mag dongruok mamulo ngima jopiny koso nang'o? Achak kodi gavana. Se osebedo ka nitiere ni chal ka gima jotendwa mawuok e piny Luo gie sani wer ma giwero ni baba nowewa e broad base en wer manochak wer tarik 15 higa mokalo chien dwe mar 10 pod iwere nyaka kawuono e bura moro amora ma girome gi jatend piny en ni wan e sirikal, wan e broad base, wan two term, Dr. Oburu Oginga e party leader. Bende magi nyalo bedo forums maber mar dhiro weche machando jopiny koso gimoro amora nigi sechegi gi kama onego bed ni iwache? Victor, en gima lit nikech gima nyien ma jotendwa nyalo wacho sama giromo gi jatend piny William Ruto onge. Iyudo ka kinde ma giromo gi jatend piny to giparo ne jopiny gik ma jopiny ong'eyo. Aparo ni king'iyo kuonde mamoko kata pogruok gi kuonde moko ma jatend piny dhiye, tiyudo ka jotelo ma kuondego jotemo pedho negie. Nyo iwinjo sama nyocha aparo ni achiel kuom bura manya e ginene e chenro mar ratil manyoro ma bende ni iwinjo miyo moro ma be ya Kisumo ka be ywak ni to wan jowa ka jatend piny obiro ka e tiwero ne mana ni jatelo idag aming'a. Jatelo idag aming'a kendo wach broad based ne miwacho ne jatend piny dong bong'eyo wach broad based ni. To bende wasepenjo kata mana kaka wanene ka e mang'eny ni saa oromo ma bende koro jopiny duto ong'eyo ni jatend piny kata jatend ODM en Dr. Oburu Oginga to bende ong'eyo ni jakom kanoyweyo jotend oganda Luo nyocha ne nitiere e tiyo machiegni gi sirikal. Ok ni ginie ei sirikal, but gitiyo machiegni gi sirikal kaka jakom Raila Odinga nyocha wacho. Aparo ni koro onego bed ni jotelo kawie okang' machielo mar ng'iyo ni to nikech adwa wacho ni Victor kaka tieko nikech ok adwa wuoyo e wachni mang'eny. Jakom Raila Odinga yande ne wero wer moro ni gimichamo e mari gimodong' to kik igen. Siasa ok inyal goyo plan mar higni 5. Gima jowa oyudo sani 20 wan e 2026 gima wachamo sani between 2026 gi 2027 sama jatend piny dwaro wae moloyo ni William Ruto ni mane ma wakwano. Kata mana oganda mar Masawa nogoyo kwan mar higni 5 to giyudo ka samoro gichamo higni 2 kende. Bang'e gima timore loka cha e siasa chalo olalo mikalo godo aora. Asewacho ka mang'eny. Siasa chalo olalo mikalo godo aora, mikalo godo yiero. Kisekalo aora gi kocha, gima koro timore kocha, joma ng'eny gweyo olalo. Mondo mi kik jawasiki bende idh golalo ni koduogo loka kuma intie. Kech idwa ni ibed loka kocha kendi. Mano e kaka siasa gi jotimre. Koro gima jowa nyalo kwayo kuom sani en ni gima wayudo ne mwayudo. Ok wayudo broad based. Broad based nitie. Ka nitiere ndara minyalo losi, ma samoro ncha nochaki, to pod ok iwinj ka ng'ato penje ni to, "Ah, ma ncha nochaki kata ma ncha tingni nitie," to ok wanen gi. Koso dibed ni buche moko ma jotelo osebedo ka solre dhi State House ka, mae mane sama ber pedhe wechegi. Onge Ogala gima moro ma kamano. jopiny winjo. Mae duokie gima Jeja wacho pile. Ni jasiasa osiep chunye. Jasiasa bende dwaro mana mare. En bende sama obetie mochung' e nyim jatelo kae to odwa mana opake ma ka ang' odok jatelo iwinjo ka ne ma loso maber. To magi e siasa monego bed ni koro kalo nitiere gik mang'eny. Sama wawuoye ni Victor, dhok ikwalo kaluo gi probox. Mano number one, wach mar security. Kuma dhogi dhiye, donge ila walando pile kae owang' probox, owang' kure, dhogi luorore mana e kor gweng' ka. Kendo joma kwalo gi ong'e. To kae sama jotend arita mag kwe gi biro te e nyim jatend piny. Chi liel mane okwal dhere gi probox. Gino litne ma kata imi nyikwaye 500, nyikwaye 3 te nyota. Gino ok owinj mit donjone. Emomiyo e muma kacha ni iwinjo ka sama Daudi ochochni matin to orie ng'at mane oorneno, tiwinjo kopenje ni ng'at ma nyo nigi mang'eny to dhi omaye ng'at machielo ni achiel kende ni. Nitiere weche mag arita kwe mang'eny mane onego bed ni jogi pedho nikech kama arita kwe onge Victor, kata ka wawacho weche mag ohala ka, tiyudo ka dukni saa 2 oselor. In e gweng' ei Kisumo ka, to saa 1 inyisi ni duog dala nikech piny rach. Kata mana lwasi mar loko ohala no ok nyal timore. Koro aparo ni nitiere gik mang'eny, weche mag dongruok monego bed ni jowa sama ginwang'ie thuolo to bende ginyalo wachi. Iwinjo ka ng'ato riyore mana ni Yura nena. Yura nena. Ane ma apako broad based day. Ane ma apako broad based. Nitiere be ng'ato mong'eyo ni bende winje ma samoro nothiedho pap. Makamu wacho ni sarach, miwa mach. Oluga. Koro magi to biro, magi biro dhi nyime kuom thuolo ma wachome nikech jasiasa ok odich gi japiny. Jasiasa odich gi mare monyalo yudo kuom seche. En niya, an ema omiya milion 1 an ema adhi pogo ne japiny to omanyo kaka onyalo pogo bathe ni en be odong' godo kaeto 500 ema otim nade ema dhano oyude alufu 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 kanyo otiekore godo. Nikech jasiasa mana kaka awacho pile ni kosechung' nodwaro mare ni to mae mong'iyo mae momi neno dongruok seche moko dok chien kaluo. To mana kaka aparo ne gi niya, gima wanwang'o kuom William sani, ka wanwang'o pako broad based, ka wayudo kuom William wuoyo kuome maber to gik mitimo tin. Ndalo biro mibi mana kaka ijawacho ga ni ndalo biro mbele kae ma ng'ato ka ng'ato biro pedho gire moloso ma koth go ma koth koth go oko. Koth goyo oko. Nikech gima duong' ni asewacho ni kae ni onge gimoro bende kik ng'ato wuondi ni jatend piny nohero joluo. Jasiasa moro amora ohero ombulu. Kata mana MCA ma gweng' mawinja ok ohero jo mjumbe bende mohero joge onge ni an koro ahero u ahera. Kata mana gavana ni an awuok ni an koro ahero jo Homa Bay, ahero jo Siaya, ahero jo Murang'a. Ombulu manie ofuku ni ne mohero. Koro sani bende William ohero mano ombulu ma jaluo ni godo. Giminyalo pedhne ni wan to timonwa kama gi ma gi ma gigi chandowa. Nikech wanie thuolo maberie ma oganda luo pok nobetie. Kuom tenruok to gitiyo machiegni gi piny owacho. Onego bed ni samoro amora ma dhano romo to mae miparone ni ma gi ma gi ma. Mondo mwayudo sani gi ema wakwan. Parie ni kwano magore sani ok en kwano mar 2027. Ombulu mar 2027 William Ruto osetiekorego. Ma en orito mana ni bilande nang'o, ng'ama biro lande be nyocha noseketo. Sani go kwano mar 2032, ombulu mar 2032. Ema koro kwano ma jok mineno thedho gigi goyo. Itemo wacho ni Matiang'i ni ketho sa. Maka ginene, ma Okay. kacha Arawa, nosa. arawa, governor. Ok. Kacha nos, ng'at moro amora matemo ni leko ni gine. Ombulu migoyo mar 2022 dhi bedo mar mjumbe, dhi bedo mar MCA, dhi bedo mar governor, dhi bedo mar senator. Mago e kuonde mitime campaign. Kiwinja. Lakini mar 2027 cha mar ker mar jatend piny, mano William osetiekore godo. Koro ang'o mwanyalo keto ne sani nikech kosetiekore godo to king'iyo gibiro nyisi ni mbekni magore kuonde ma joma korgi lach nitie. Osebedo ng'eyo ni to 2032 dhi bedo nade. Succession plan mar ka William owuok. Apar ni to tiekore godo ma bende katiba ema ochunge mane ne ok mar katiba. Paul Biya. Kane ok ka wach mar katiba ni. Nodhi mochweyo. Ma William dhi chamo nyaka kama katiba ema dhi chunge. Mano gima nyaka ing'e. Ma awacho ni kae tibiro duogo ira kae kaka ijaduogo ni gavana ne iwacho. Kane ni onge katiba moriwe nyime to gini ne ochamo achama nikech ere dhano kacha manyalo chung'e. Unless imanyna gimoro matin awuok oko ma be sa osedhi marach. Koro gima nitie ni gima inyalo Matin miwa no en sani. adi? Matin no en adi wanya manyo ng'ato dimiwa wa. Moro 200. Walo nyoko ni en kode. Twada bilion moko 200 kae. Eh, achako mana gi Jay kae to koro a ginene. Achako mana gi Bilion senior. 200 iwacho ni tin. Karachuolore. Senior. Sani alufu ok wel. Alufu Oh. mar ng'ato adi? Onge change miduoko. Ah, ah, alufu mar ng'ato achiel. Ah. Eh. Obaro nochake marach. Jo koro nyaka 55 gi kar olewo. Sani kata miyo madwa riedo ni ni werni gi ginene gi siling 200. Onge. Ni idwa paki godo. Japiko ing'e ni olo full tank. Mano matero kendo iduogo gi. Liel adi? Liel achiel. Leso boke en leso mitwe nungo cha. Sani en material mitwang'o olawo machak dong' mar otamba. Eh. Obadho joma chung'. To bech firimbi ing'eyo mano mikudho akudha kikowigo. 1 500. Firimbi donge ichule ube. Eh. Mano 1 500. Mano morwaki godo e liel nikech idonjo ni to gikoni ni VOJ in wang'eyi be kik ichandri gi loso kodwa. In wadhi miyi tikri atika kodwa. Ombulu wadhi miyi in wang'eyi in wechandri ni campaign dala ka. Mano e kama wachomo. Koro, Tieka tieka kanyo. Gima duong' eh, in tieka tieka be kik iwuoyo kari wang'eyo jatelo. Alufu to ng'ato adi? Achiel. Ma ng'ama pok olando ni dwa dhi chung'. Oketho sa. Olewo. Olewo. Ma ng'at madwa ni odhi ochung' gi William e weche mag omenda gi kanyo rumo. Koro gima wanyalo pedho ne kuom sani ma jotendwa ong'i mana kaka iwinji tendi e penjo jopiny bende ywak ni a un kusedhi ukwanyo meku ukwanyo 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 to wan to wewa. Ma en kinde mar keyo to sami ikeye ni bende wang'iye ni to kata ka ji biro keyo ma josiasa okeyo kamano japiny bende oyude gimoro ma wabiro paro godo broad based ni ma gi ma gi ma nolosi. Ken, sa ringo matek ahinya Stafford bende ni kodwa kae. Iparo ni jotend piny Luo ne ok otimo maber ahinya nikech weche mamulo ngima jopiny ne ok gipedho. Ne en mana kwayo mar olo ni. Two term. Wan kodi. Aparo ni samoro wanyalo ng'iye kamano to samoro ok en adier. Nikech mokwongo ing'e ni jatend piny kapod ok odhi twak ma wuoye gi jopiny kata nitie kama samoro ochoke aput mar mondo mi miye ni to kech nitiere joma manono maling'ling' mabe nyise ni koro gweng' ma intiere ni ka iluongo kama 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 yo mawuok ka nyaka ka en kilomita maromo kama ndara ma kama kama pi mawuok ka nyaka ku ka nosetime gima kama budget wacho kama so nyaka miye briefing mar kama odhiye no. To seche ma imiye briefing ma kamano tiyudo ka nitiere samoro report mane osepedhne mok ochuno ni nyaka to jopiny lande ni ne wapedhone ma kama. Koro bang'e kata kiwinjo ka nowuoyo Kisumu, tiwinjo kowuoyo ka ng'ama oseng'eyo gik mowinjore bed nowacho ni keto pesa ma kama mondo otimgo gini, gima kama mondo otimgo gini. Koro wanyalo wacho ni ok wanyal sayo jotendwa 100% nikech dibed ni samoro list margi ne gipedho kama owinjore to koro pap machielo mane jatend piny lose cha to koro en kar siasa ma koro kanyo to nyaka ne gone mana line gone mana namba mar siasa. Koro kopogore gi mano, kapo ni ne nitiere rem korka chwalo listi kata korka chiwo ne jatend piny maling'ling' ni to wach mane mowinjore bed notimo korka weche mag dongruok to samoro kanyo to nyaka to jotelo goye goye turubin kidogo mondo gilose duol margi moro ma kapo ni giwinjo ni nitie wuoth mochan madhi kocha to gidhi gichokore giwacho ni ng'ane in idhi go namba ma kama idhi go namba ma kama in idhi wacho gini idhi wacho gini in idhi wacho mana siasa nikech siasa be nyaka go nikech mano to emitne nyaka kuong rwaye be koro irwaye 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 timuocho minyalo muochi nitie moko minyalo wache e hunji mar mbele ji mar mondo en bende min bade samoro nitie moro ma bende ka ang' itero ne list to samoro ok dhi bedo mayot ahinya mondo mi oketie tim. To samoro president biro wacho ni to un ma koro biro ire kukwecho ne to ung'eyo rogo munyalo luwo. Wuon pesa mapogo pesa ung'eyo. Budget mane National Assembly be ung'eyo kama entie kaka unyalo yude. Ng'ato nowacho gotieno. Koso wiwa ema ok konywa. Ng'ato nowacho gotieno e chenro mar atil. Ni gigi be kata kisewache misewache kanyo to ng'ama dhi chwadi be onge. Koro chopo nitiere moko ma samoro inyalo kano mondo mi muojne kama ji nitiere no mondo mi wich kuot make ma koparo nodwa we mok otimo mano. To en bende odhi koguonyo wiye. To nitiere mamoko ma bende nyaka to upedh mana e yo moro mochanore minyalo pedhe kokalo kuom jotelo mag migepe gi nitie moko ma bende inyalo pedhne achiel kachiel nikech ok onyal loyo dwarogi. To ok onyal dhi e nyim jatend piny tung'ise ni ndiknwa ji e tich. Ing'e ni mago gin gik ma samoro en ok onyal bedo ni otimo achiel kachiel. Nikech joma nyalo ndiko ji e tich, nitiere joma nitiere lai ma kamago. Unyalo dhi kokalo kuom jogo mosemi chenro mag migepe, joma osemi chenro mag telo e duol mopogore opogore machalo mar PSC gene. Koro nitiere joma nitiere e apise mane osemi. Koro jatend piny ok nyal donjore gi mana achiel kachiel. Senior, inyalo wacho ang'o? Nikech ang'e ni ndalo moko President Uhuru Kenyatta nosiemo mjumbe ma Muhoroni kane waiko gavana ma gavana ma Bomet ndalono. Ni mikwayo ndara to wan e liel. Koso mano e luoro ma jomoko nigo. Nanyalo kwayo ka dhoga pusre. Takwaye kama ok owinjore tang'e kaka ikwayo. VOJ, yiena mondo apenji. Ni ka in gi nyadendi moro e kinde machon cha. Nyalo biro. Nyabende. To piny ni mudho. Mokuneru maber. To nye waseko gi vio gi Fred ka to gi Ken ni tiluoro nyakono. To sama mudho lil tekidiyo ne wang'i. Ok obi neni. Bende oneni? Ok oneni. Wabende waneni wa joma nye wakoni ni luor mondo koro iprove warong ni nidiyo ne wang'i. Ok wabi neno, onge ng'ama biro neno. Emomiyo Ken kinyo chome chomo odiochieng' to gi ji mana giwacho. Ing'eyo ni gik miwacho aputgi ber. To japiny kia. Nikech jotendwa pok oloso structure ma kata ka noluong gi kata ka ne gibet piny gi jatend piny ma giduogo ne godo ji wach. Ni ne wakwa 1 2 3. Emomiyo ka waneno ka gichung' ewi mitokni to gin giwero mna tutam to gin giwero mna ni in e kende onge moro to bende wapenjore ni to magerowa kaka oganda to dak wawinj ka giwacho. Feedback ochuno. Hey, nikech abe ni gin gi chenro ma ka gisedhi aputno to giwacho kata mana memorandum ma ka gimiyoga jatend piny sama giromeno. Kata wan mana jofwambo kwamanyo to onge ok iwinji. Ibiro mana koni ni ng'ane nyo okwayo ni ndara ma iloso chande en gi contractor mare. Nowene contractors mag constituency ma mondo olosi. Ng'ane nyo okoni affordable housing owene sijui ng'a ng'awa emong'eyo. You see? Emomiyo owacho ni jasiasa osiep chunye. Koyudo nafas mar kwayo to okuongo kwayo mamare kapok okwayo mar jopiny. Emomiyo sama koro girade gi jatend piny ma wan ema waneno gini, giwachnwa. Ok tek paro ne jatend piny ni vile nilisema hapo awali tukiwa kwa mkutano. Hii barabara Contractor litoroka site. Tunaomba waambie waziri yako. Ineno eka jopiny ng'eyo. To kuwache awacha ni ukona ni ne waseloso gi jatend piny ochiko wachik weche ber to wakia ni ochiko wang'o. Japiny bedo gi kiawa ni to bende jotendwa gi dewowa, bende jotendwa gi oherowa. Awacho ga pile kendo ndalo moko nugoya ka kapod Nyarawila pod ni ka. In to gi Fred to gi Nyarawila. Kawacho ni maendeleo mar piny Kenya pod iyudo e State House tukona ni maendeleo iyudo e bunge. Donge tindu neno ni maendeleo iyudo e State House. Emomiyo jotendwa nyaka bed ayanga kodwa. Nitiere weche ariyo ka. Kaka onego bed gi kaka en. Emomiyo owacho ni kata mag nyota ka gik mondike e kalatas kata omit to kokirito pesano chalo kanono. Chalo kanono. Emomiyo jotendwa gi bende kok giwachonwa na nikech wabende samoro wajopiny sama giwachonwa ni gige mwamanyogi to wamor to wapamo to rais neno. Ni kara jogi dwa gini adiera. Wachona wacha polis rais ni sama indiko polis Kisumu Central ka miwa kata vijana 50. Tibro winjo kokoni nitaongea na waziri Murkomen na kijana yenu hapa Raymond. Hiyo maneno tutatatua. Ang'o mamono koro MP ma Kisumu Central be ni jatend piny nowacho nobro miya nyithindo 50 mondo odonje polis. Ok en koyuma. Kiwache kamano ekimedo thung'o godo rais, lakini jotendwa Min piny nowacho ndalo moko ni nyidhoni ema wakome. Ma ema nyaka wakwa gigo mwatimo ang'owa mwadwaro nikech kaka oganda piny owacho ma successive Kenya ka osebedo katimo ang'owa simonwa taya sama wadwaro gik madikonywa. To makoro wachiegni godo ni makoro wachnwa ni wan e iye ni ema nyaka koro wakome, nyaka wakwa gigo ma wadwaro nikech jatend pinyni en e kalam maduong' ma tinde nitie kende. En e kalam maduong'. Budget ka Mbadi osepango motero ne atan meli ma atan meli gi komiti ne ogoyo kogno kogno, jatend piny nigi teko mar kone waziri Chirchir mar barabara ni medie jogi kama. En gi teko mar wacho ne Wandayi ni kar rerek kanyo medie bilion machalo kama okeye stima last mile kaluo. Emomiyo gigi nyaka wachne. To kwa wanwago kode mbaka kamoro, ng'ama ong'eyo, ng'ama owinjo, records ni kanye? Taya komoki nyaka kete wi mesa, ok kete Nyaka bwo kete mesa. wi mesa. Eko menyo maler ma ji neno. To kuwacho mna ni "Oh, ni nowasego mbaka gi jatend piny ochiko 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 uang'o. Erokamano. Senior, sa ong'adowa. To oridore. Oridore kabisa. Emomiyo January nyo orumo piyo. Wati. Erokamano. Wach mari mogik Fred. Mana gi kama JT neno, but adwaro wacho wach moro ne jowa. Ang'e ni dhano yudo namba jotelo mopogore opogore, to mana kama iwinjo wawuoye weche mag etiquette, weche mag kaka dhano ng'ato nyalo betie. Kiyudo namba jatelo, obed gavana, obed jatelo moro amora, to communication ka e bende samoro emomiyo wasomo dhano paro, nyaka ing'e kaka ilosie gi nambane. Samoro iyudo namba gavana mari, MCA mari kata jatelo, kik ithor athora oro message e WhatsApp ni hello. Iyudo ka ng'ato oyudo namba ni kata manene Victor, uromo e dho chiro kamoro tiwene namba to kiny ochako ni hello. Hello ni tiende nang'o? Odwa ni ichak kode chatting. Dhano odich e piny mamwalo kae. Dhiye wach maler koni an ng'ane gi ng'ane Victor ni imiya namba ni. Ni waromo kama Nyo waromo kama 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 adwaro gima kama kama. Koro ng'ato kiny oro ne mjumbe ni hello. Mjumbe chak nyise ni hello. How are you doing? How are you doing? I'm fine. Idwaro nang'o? Chopie chuny wach gima idwaro. Nikech dhano odich e piny mamwalo kae. To miend janeko nyalo bedo mamit e chiro mana ka ok en wachni. Okay. Nyakwar Perez, wach mogik. Wach mogik, ang'e ni midhiero nitiere ahinya to e sekta mar wuoth kaluwore kod ng'anyo ma jo matatu wacho ni nyaka to giket e tim chakre kawuono. Koro aparo ni en kinde ma jokanyo e sekta mangima mar jo matatu, jo bodaboda kaachiel kod apisas mag arita kwe mondo mi lalruok gi twak obedi to midhiero mosebedo ka nitie miwacho ni iwang'o nyamburko gi en midhiero minyalo resi e yo machalo nade. Ji orit chike mag apaya mondo mi kapo ni masira otimore to kik ji kaw chike e lwetgi kendo manyalo kelo midhiero. Kendo mogik ang'e ni jokarachuonyo sani pod nigi lit kaluwore kod tho mar chief officer Dolphin Ochere mane onindo kendo ma koro sani gidhi nyime koda kuyo kanyakla. Erokamano ahinya. Senior, wach mari mogik. Ne jogo ma wan godo e piny owacho, ndalo dong' matin. Aparo nochopo kuma koro nyaka wachak penjo gi e penjo matek. Ni to nafas manyo omini timo godo ang'o? Nyicha wago mbaka gi jomoko to waparo ni nyalo berie kata kok watime Ramogi TV gi Ramogi FM ka olos galamoro mondo ng'ato ka ng'ato manyo omi nafas e piny owacho mar William Ruto ni owachnwa ni to osetimo ang'o to ne oganda Luo. Erokamano. Nyaka wapenj gi penjo no kadhi mbele. Wach mangima. Giri ludhi ma iting'o e lweti no ema biro goli oko. Jopiny nigi wenge gibiro neno godo. An gima dang' awe godo nyikwa Ramogi Ajwang' en ni sani koth polo dudo, koth moro nitiere wiye limbo. Wane uru kaka wanyalo iko puothewa ne komo mar chere kata ne ikruok ne komo mar chere nikech ber biro biro ka. Kik wabed jok ma nitiere gi ng'oyo ng'oyo moro e chunywa e weche mag iko puothewa. Ka ok kamano, alwora marwa bende nyaka warit e yo ma owinjore. Oriti ma kawuono waikoni mathoth ndi Cleophas biro ka kod welo Ma bende biro konyi ng'eyo mathoth. Bang'e kanyo bende weche mag SHA. SHA bende tiyoni miwa nendi in iwuon kaka jal ma osedhi e osuptal bende. Bende nitiere ng'ikruok kamoro. Samoro in gi od thieth moro mar private be inyalo miwa nendi in iwuon nikech ma en twak magalamoro. Riti ma kawuono kaka wanene nyaka juma nyien kete mana ka. Maye yawa, wan warumo kapo ni dana boneno ni tigi sanju e tado. Bulu! Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajong'o twak mar rameny piny. Chik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Rege Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro Ramogi Ajwang' Friday supu zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakoro Ramogi Ajwang' oyawre kendo machiegni. Wantiere kodi kar kae chenro mar mbako romo Ka wuok ni e konde duto mar piny Kenya, ka wantie kar ka wadamenyo. Mano kichako malo nyandwat mar piny Kenya nyaka milambo ugwe nyaka wuok chieng'. Mano kama wantiere kodi kae ugwe nyaka gwenge ma imbo mar piny Kenya. Wadhi bedo kodi ka achiel kachiel ka watwak kendo wapenjo penjo ka wan gi ageta mar yudo duoko. Duoko manyalo konyo oganda. Chenro mopogore opogore matimre kor piny Kenya. Kawuono wantiere kodi ka achiel kachiel matimore e kaunti ma Kisumo, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, matimore e kaunti ma Nairobi kae, Bomet, matimore e kaunti ma Uasin Gishu kod counties duto 47. Wabo yudo thuolo mar twak chakruok ma kawuono tarik 2 dwe mar 2 higa mar 2026. En wuoth ma wachako nyakwar Ramogi Jwang', wuoth maonge dok chien, nimar wada winjo japiny kendo wawinje gi gigo mowacho, sama owachogie kod kaka owachogi. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang' e chenro mar Mbaka Oromo, kidienyni mar chal mar piny Kenya. Kawuono wago tarubin e konde mopogore opogore, wuoth machako kawuono okane chung' nimar in duondi wadhi bedo kata ka waluwo kendo ka wawinjo kinde duto ka wantiere Ramogi TV. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, kadhi bedo kae kod jolony, jogo man rango piny kaka piny sudo, jogo mantie e sectors mopogore opogore gi ageta mar ng'eyo kaka piny Kenya ochung'. Kawuono ka nyakwar Ramogi Jwang' adhi bedo kae karango twak mopogore opogore ahinya ka wan ka achiel kachiel, to sani wadhi yudo thuolo mano mar winjo ni gin to gin gik mage ma wabedo go kae ka warango. Ang' akoni welo mantiere godo e studio kiny ma kawuono kae achiel kachiel nimar asebedo gi thuolo mano mar ng'eyo. To sani wanya chako ka ni en ni jatend migawo mano mochung' ne weche mag teko sitima kod modhi mago mag nyamburko Opiyo Wandayi wacho ni duond bura mar ODM pod biro bedo e piny owacho nyaka higa mar 2032. Ka oloso e kar chung' od bura mano ma Garsen, Wandayi ne owacho ni bedo mar ODM e piny owacho en ni lek mar manosenindo Raila Odinga kendo one kacha ni gichopo dwaro makamago kare. Wandayi ne oloso e seche mane odhi chako ayanga chenro mar keyo sitima e kar chung' od burano ma Garsen kama ne otene kod jaod bura Ali Wario. Ya na MCA. Sisi sote tunasema ya kwamba ile barabara Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga alituonyesha ya maendeleo na ya siasa, hiyo ndio barabara ambayo sisi bado tuko. Hiyo barabara tukiwa nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na nimefurahi sana ya kwamba hapa eneo hili mmeamua tayari ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto anapewa tamu yake ya pili, si ndio? Wangapi wanakubali ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto apate tamu yake ya pili? Correct. Kwa sababu kazi yake inaonekana. Kazi yake inaonekana. Na kwa hivyo sisi tunawaunga mkono kwa uamuzi huo. Na sisi vile baba ameenda mbele ya haki, sisi tutasimama na William Samoei Ruto katika broad based government. Na sisi ni hivyo tu. Na mnaona wa mawaziri wetu vile male wa ma-expert baba ameleta wanafanya kazi. Mpaka rais amefurahia vile MCA wetu anasema. Na sisi tumechanganya manifesto ya UDA na ODM, sasa ndio inaitwa broad based government. Na sisi tunaunga rais wetu William Samoei Ruto. Si mnasema two term, sio? Hebu mnionyeshe two term ya Ruto. Nyakwar Ramogi Jwang' mago kantiere kar kacha motimore gi siasa mag ODM pod welo manie studio kae ang' yud thuolo mano mar lose e sigana machalo kamano ka wantiere kodi kar ka achiel kachiel ka warango gi kuku margi. Jatend migawo ma ochung' ne jotije piny owacho kaachiel koda ka chenro mag moyiedhi mano Geoffrey Ruku wacho ni gibiro tiyo matek mar neno ni onge ja Kenya mano makech biro hinyo. Kane olose e gwenge mago mag RM8 mayudore e kaunti mano ma Isiolo, Ruku ne olero ni piny owacho oseketo tenge pesa maromo shillings bilion 6 mano mar kedo kod midhiero mano mar kech kod oro masani koro kwako gwenge mathoth ahinya to mago mayudore nyandwat mar Kenya. Jatend migawono bende ne omedo ni gibiro chwalo loche 2 mago mag chiemo juma ka juma e sub counties masani kech hinyo kata kech hinyo jopiny. Tuko na wageni ambao wametoka mbali. Tuko na ripoti ya kwamba chakula imeanza kufika. Kuna chakula ilifika jana, kuna ingine itafika kesho kutwa, kesho Jumatatu. Kuna ingine itafika Jumanne na kuna ingine itafika Jumatano. Kwa hivyo tulipanga kwa kila sub-county maroli mbili mbili ya chakula, lakini nikirudi kwa ofisi kesho, kwa vile tunaona vile kiangazi iko, tutaongezea chakula ingine kwa kila sub-county ikuwe lori 4 4 4, ili wananchi wa Isiolo North wa sub-county zile ambazo nimesema waweze kuwa na chakula ya kutosha. Niseme ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, imetafuta pesa, imetumia shilingi bilioni 6 kununua chakula. Mano ka warango kaka ichwalo chiemb kony ne jopiny mago mayudore nyandwat mar piny Kenya. Gedo mar udi ma nengogi ni piny, mano ma itimo kod piny owacho, medo kelo lokruok e gwenge mathoth. E kar dak ma Limuru, kanyo kod mano mar Ngong', rowere ma pod nitiere e tiegruok kod mago ma osetieko somo e yore mag gedo, sitima kod tudo pi, kod moko bende mathoth ni kod mor ahinya ka kuondegi mag gedo ka koro imiyogi yuto ma pile ka pile. Mae biro mana tok jumbe 2 kane jatend piny Kenya William Ruto ne osidho rowere ma hingo 5,000 mano mane piny owacho, ma bende kanyo nowacho ni dhi yudo nafas mano mar gedo, kendo kano tiegore kuonde mopogore opogore ma piny owacho bende koro osegede. We need experience to get better in every profession. So this is a stepping stone to my career. Like from this, we can manage to apply for better positions, and also at the moment in site, like we are meeting professionals who we talk with, and they can help us get better in our careers. Yes. You've been here for a few weeks. Okay, I think it is a good experience, since whatever we are learning here, we'll be able to apply it after the internship, and also be able to get registered as professions. And being part of this internship program has helped me a lot, and this is in putting practice for what we learned in the class out here in the field, especially in my field of community engagement and community impact assessment. It has helped me a lot to get to the real thing and deal with people in terms of how this project will affect their lives and the reception of people with this project. I believe it's a good stepping stone to help us into the job market. Nyakwara Mojwang', mago weche matimore ka warango chal mar Kenya. Kawuono ka wantiere kodi kar ka achiel kachiel, nitie gik mathoth kanyo mwasewinjo kanyo ka warango. Adhi miyo wenda thuolo mar mondo mi bende mos okinyi ma kawuono kae wakoni gi kani welo mage madhi bedo godo okinyi ni ka ntiere kae kod Dr. Mark Matunga ma janon siasa e thuolo machielo e higani e dweni mar 2 ka wachako ayanga chenro mawacho ni wadhigo nyaka saa 7 mar odiochieng' kae ka wantiere kode. Oyawore daktari kendo machiegni. Cleo, happy higa manyien kendo hap dwe manyien, dwe mar 2. Wantiere mbaka oromo. Abiro dwaro mondo mi oduoka kawuono ni mbaka oromo ulo nang'o? Ulo ni oromo ni imetosha kata oromo ni imekutana. Giromo. Haya, ka giromo kata ok giromo, wantiere kodi kaachiel kachiel. Erokamano kendo hap higa manyien bende kuom chopo e studio okinyi ma kawuono. Wantiere kaka kod jalony e weche mag siasa Nyakwara Mogajwang', wan kaka kod Oscar Omondi. Oscar Omondi, oyawre kendo machiegni mbaka oromo. Oyawre ahinya Cleophas. Amor kabisa, in pok oromo kodi nyaka wachak higa. Kata asebiro kae odiochieng' achiel. I hope ni joka nyanam bende ni maber kendo gichiewo maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Kama chalo kanyo koro Mogajwang' an kae kod Boris Oduoro ma en jagoro kata General Secretary mano mar Matatu Workers Union. Okinyi ma kawuono nitie kodwa ka, oyawre ahinya oluo kendo machiegni. Oyawre ahinya Nyikwa Ramogi kendo oyawre Cleophas. Happy New Year, pok waromo. Nja ni kae last 2 days ago. To kendo kawuono aduogo. Mondo wamekie kendo wane kaka piny dhi. gi gik matimre oko kae. Erokamano ahinya. Mana kama intiere kar kanyo. Bende aya aduogo mondo achak kodi. Wach mar matatu workers ni. O, en gimoro momako oganda mathoth ahinya. Ada nene pichni are okinyi ma kawuono kae. Adwa atudo achiel kachiel kod nyawadwa Cynthia Onyango ka entiere mana Nairobi ka. Okonwa ni chal mar wachni en nade ka entiere apaya ma Bunyala gi sani. Okonwa ni to gin ang'o gini madhi mbele sani. Cynthia kiwinja okinyi ma kawuono kae weg matatu no nobuogo madhi e ng'anyo. Ne gibuogo koso gidhi e ng'anyo adier? Chal mar wach en mane? Cleophas, awinji maber ahinya. Abiro ni achiel kachiel kowuok e apaya ma Bunyala Road, kama kochakore saa 12 mar okinyi wasebedo ka waluorore e boma ma Nairobi mar temo neno kapo ni weg nyamburko mag matatu manobuogo dhi e ng'anyo timo kaka ne giwacho koso po ni lokruok moro amora obedi. Kata kamano, king'iyo gi sani ibiro neno ka nitiere tipo moko maringo e wang' jowi kanyo. Mago tipo ma ne wayudo kogwen mar okinyi. Ne nitiere luoro e kind oganda, bende gima ne waneno ni nitiere nyamburko matin ahinya. Kamano, mago pichni mane wayudo kamoro mowuok ni Kawangware, apaya moro ma Gitanga Road. Kama gokinyi kar sechego ne waneno ka jopiny ne temo koni gi koni mar temo yudo nyamburko. Kar sechego nyamburko ne tin ahinya, to kendo nyamburko go mabende ne nie ndara ne temo kawo omenda mabet thoth ahinya mopogore kaka pile, ka giwacho ni pile gihinyo ga chulo siling 50 60, mak mana ni kar kogwen kar sechego sama nwawuoyo kodgi to wayudo ka omenda michulo mane ikawo e ndara ne en omenda maromo siling 100 kata 80. Kuom mano, ng'eny jopiny kar okinyi nowuotho ahinya ka giwuok e utegi ka gichomo chuny boma ma Nairobi, kama ne giwacho nyaka chop margi gidhi e tich kaka pile. Moko kuom weg nyamburko bende mane watimo wuoyo gokinyi owacho ni adieri nitiere ji kidieny diriyo, nitiere mago mane obuogo dhi e ng'anyo kendo nochano ni kawuono gidhi e ng'anyo. Jok moko machielo bende neno ni onge tiende dhi e ng'anyo, dhano mondo odhi mana nyime gi tich kaka pile, mondo mi dhano oyud thuolo mar yudo pesa ma kawaida kata omenda ma konyogi ka gi kacha. Mak mana ni gie sani gima waneno chakre okinyi sechego mane wawuok e apaya ma Gitanga Road mowuok Kawangware, wasewuotho e apaya ma Udhiro, wadhi Kangemi, wadhi Outer Ring, wadhi Thika Road, ma sani wan Bunyala Road. Waneno ka lokruok nitiere maduong' ahinya. Buogo mane obuog jopiny ni samoro odiochieng' ma kawuono nyalo bet ni nitiere ng'anyo mag weg nyamburko, ok wane ka en gima otimore mar adier. Ng'eny mtokni ahinya mago mag forward travelers ma mohinyo wuok Kayole kodhi kadhi e chuny boma ma Nairobi, waneno ka ng'eny gi nie tich. Mago mochung' e bath apaya kwatemo penjo to nyisowa ni gin e tich, gichungo mana geche ka girito jowuoth mondo ochopi mondo okaw nyamburko odhi e tich kama kawaida. Moko kuonde ma wayudo ka bet ndara mtokni ochung'e kata ji ng'eny, gitemo nyisowa mana ni chung' mar mtokni apaya en mana gino matimore pile mar thoth mar geche kata ponono ni masira moro neno. Mak mana ni gima waneno e chuny boma ma Nairobi en ni gino manochan odiochieng' ma kawuono, ang'eny apaya kata ji ma nyamburko maringo e ndara dhi bedo kod ng'anyo onge, ok otimore. Watemo bende gocho ne jogo mane obuogo ng'anyo ma kamano odiochieng' manyoro nyaka sani ok gimak simo, pok gimiyowa duoko moro amora gimokelo lokruok ma kama kata gima omiyo nyamburko maggi mane giwacho ni odiochieng' manyoro ok dhi bedo e apaya ni apaya gi sani. Kuom mano en adieri, pichni moko osebedo ka fure e mbui mang'eny manyiso jopiny ni ponono nitiere nyamburko maonge tich kata mago mantiere tich kawo omenda mang'eny. Mak mana ni kaluwore gi gima wayudo en ni kaka pile chuny boma ma Nairobi nyamburko nitie, oganda dhi e tich kendo onge wach moro amora ma samoro nyalo miyo japiny buok. Cleophas. Agoni erokamano Cynthia. Ponono ka itemo manyogi e weche mag simu, nitie riwruoge mamoko mane olando kata ni gidhi bedo achiel kuomgi. Ka nitiere alwora mar Outer Ring Road, mano apaya mi itudo ahinya gwenge ma Eastern, mago momako Eastlands ahinya. Gichal nade kinyalo rango? Nyamburko ne gintiere mathoth e apaya, oganda wuotho, to be maling'ling' iwinjo kuom jok mawuotho, koso gin jok mong'iyo ga ka wuotho. Iwacho Gitanga Road, okinyi ma kawuono, apaya no japong' ga gi ji mawuotho kadonjo town. Dipo ni gin jogo mawuotho pile ka pile kadonjo, koso gin jok manobuono idho nyamburko mane nitiere kata mag matatu. Cleophas, apaya mag Gitanga pile ing'e ni ka in ng'ama nyalo ga bedo ni ng'iyo apaya to inyalo ga fwenyo ni nitiere jogo mawuotho ga kadonjo e chuny boma to nitiere jogo bende matiyo gi mtoka. Koro kane wachopo kanyo gima ne watemo ni kata kamano ne nitiere medruok matin kaluwore gi nitiere nyamburko ne tin, jogo mane nitiere be kitemo wuoyo kodgi nyisogi ni gisechung' e ndara kata gimoro dakika 30 pok gineno mtoka. Mak mana ni e luoruokwa bende adiera watemo mwachopo nyaka Eastlando, wabayo yo Buruburu, wadhi nyaka yo Outer Ring, watemo wuotho e apaya. Chal en mana chal ma kawaida kaka chuny boma ma Nairobi entiere kaka pile. Ok wane kapo ni nitiere lokruok moro amora, nyamburko nie ndara, oganda nitie, jogo ma bende temo timo ohala e bath apaya, jochumbu, Jok ma bende jomoko nyalo luongo ni hawkers gintiere e bath apaya, gitimo lokruoge, gitimo ohala, gimoro amora dhi kaka kawaida. Koro ok wane kapo ni nitiere gimoro manyalo kelo luoro ni ponono onge nyamburko kata bech omenda mago ma itiyogo e wuoth omedore. Bende jogo mane oluongo ng'anyo, Cleophas, ka watemo chopo manyogi e yor simu mondo gin bende ginyiswa ni to kara gin kanye, ang'o mane gichano timo kawuono, to ang'o manenore nyaka sani malose kodi ni ok gimak simu. Adiera gima wang'eyo ni nitiere pogruok e kindgi, nitiere jogo mane paro ni odiochieng' ma kawuono mondo mi gidhi e ng'anyo, jok moko bende ne kwedo. Mak mana ni chal ka gima jogo mane oparo ni kik gidhi e ng'anyo samoro bet ni owuoyo gi jomoko ma bende ni kik gidhi e ng'anyo. Mak mana ni okinyi ka wangware ne waneno ka mtokni ne tin, dhano ne temo larore kaka inyalo neno tipo mantiere sani e wang' jowino. Dhano ne temo larore mondo odonje e nyamburko, oyud thuolo mar mondo mi gin bende gichop e tich e sama owinjore. Mtoknigo mane kawo ji bende ne kawo omenda mamalo mopogore gi kaka pile. Kuom mano, gima wanyalo wacho ni okinyi kanyo ne nitiere luoro ma ka gi kacha. Adiera dhano ne temo larore, chuny ji ne paro ni samoro mtokni ok bi bet e apaya, mak mana ni gima wang'eyo ni gie sani kaluwore kod 1, 2, 3 mwaseneno kuonde ma waselimo, watemo luoro chuny boma ma Nairobi karibu te. Gik moko ni kare, dhano dhi e wuoth, paro mar ni samoro ng'anyo ne dhi timore no ok wane ka en gima otimore. Jogo ma bende noluongo ng'anyo ma kamano bende ok wane ka gimako simbe, ok gichiw ote moro amora. Koro ponono samoro paro nolokore e kind odhiambo manyoro nyaka chopo okinyi ma kawuono. Cleophas, ka in gi penjo. Agoni erokamano ahinya Cynthia Onyango. Ilere yo makare. Ang' wayud thuolo bende ka isedhi nyime kacha ang' ikonwa kuonde mamoko e kaunti ma Nairobi to chal nade. Kendo kanyo wacho ni jogo ok mak simbi, jogo manoluongo ng'anyo. Ok adwa wacho ni studio ka an gi jok maluongo ng'anyo, kata kamano adwa winjo kuom jogo mane sekta mano mar matatu, gi jogo bende ma ong'e gima matatu en, kendo yot mokelo ne jo ohala kod joma moko bende e kaunti ma Nairobi kae kod aluora mare. Iwacho ni en piny Kenya mangima. Maurice Oduora nitiere iri kaka jagoro mochung' ne Matatu Workers Union. Bende ne ung'eyo wach ng'anyo ma kawuono? Cleophas. An kaka jagoro, plan nochakre week mokalo. To kane giluonga, to ginyisa ni wan koro sani to tiayo mach nyamburkni obedo mang'eny. Koro wadwa ni watim ang'o? Tanyisogi ni un e weg enterprises, un e weg geche. Wan tijwa, wan wachung' ni jok mariembo. Koro kuwacho ni geche ok nyal dhi ndara, to wan ok wanyal golo gari mondo odhi ndara. Wanyalo mana golo gari, dereba mwachung' ni nyalo mana golo gari mondo odhi ndara. Ka wuon gari oyie mondo gari otim ang'o? Gari odhi ndara. To wan e groups mopogore opogore. To ka conversation cha dhi mbele, iyudo ka nitie jok mane owacho nitie haja ma mondo dhano ong'any. To nitie ka jok ma wacho ni onge haja mar ng'anyo nikech sirkal oyie winjo ywak mar jo matatu mondo gibed piny giwinjre ka tich nyalo tire mondo wach moro mar tiayo mtokni mach orum gi jo boda boda. Sana sana ne giwacho ni jo boda boda ema timo ang'o. Koro nyoro godhiambo, nyoro wabet nyaka gimo sa, nyoro wa converse nyaka gimo sa 7 motieno. Ka jok moko wacho ni ng'anyo nitie, jok moko wacho ni onge ng'anyo. Koro confusion obedo kanyo. Jogi gin jomage mawacho ni ng'anyo nitie to ng'anyo onge? Adiera makende en nitie jo kidario kae. Nitie jok ma weg mtokni. Mago matatu owners. They are owners. Gin owners, nikech gin gi mtokni. To nitie jok ma be ni sector, gin gi mtokni, lakini nitie ohala moko ma giloko. For example, nitie jok ma own insurance companies, lakini gin ni industry, gin gi mtokni maringo e ndara. To nitie jok ma be tiyo e sirkal, gitiyo e boards mopogore opogore e sirkal. Koro ok nyal bedo maber ka gin ma kendo gichako kwedo sirkal ma gitiyo. Koro jo kidariogo nyo gipiem. Koro ng'ama nyalo timo ang'o? To kaka iwinjo ka Cynthia wacho adier, wan tijwa en riembo mtokni ka mtokni oseket e ndara. To ok wanyal dhi chuno nyaka mtoka owuogi e parking mondo oter e ndara ka wuon gari owacho ni ok wanyal golo, ok wanyal kik wagol ang'o. Koro nenre ni kae jogi pok owinjore. Ng'anyo maber dwarre ga ne ng'anyo machako gokinyi. Kowacho ni en ng'anyo Nwatemo ng'anyo 2011 mane ng'anyo manotimre manodhi ndalo ariyo moko mbele ndalo adek to ng'anyo mar jo matatu ok dhiga kata seche mokwongo gimondo ga gokinyi giwacho ni water ji tich alafu koro kochopo godiechieng' kae koro sani kineno nitie confusion kata kiwuotho oko kae Cynthia biro nyisi sani nitie kuonde ma koro geche ok odhi kabisa nikech koro goons bende osedonje gidhi gi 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 gisimo geche i ginene i ndara mondo geche moko kik tim ang'o kik kali yani gitimo blockage. Maurice, So that is what is happening. Ng'anyo nitie kawuono? Ng'anyo sani as you are speaking nitie kuonde ma ng'anyo nitie. Igolo derepe gi? Derepe mane union magi? Jotich mag matatu? Wan tijwa en riembo geche. Ugologi? Wan ok wanyal wacho ni ng'anyo nitie kata onge, lakini ka weg geche owacho ni ng'anyo nitie, wan wabro chung'. Wachungo geche. Erokamano. Yes. Paro ni kanyo nikech bende ada winjo paro machielo mantiere kuom jok man go e twak kapodi ka warange achiel kachiel. Matatu en sekta moro maduong' Dr. Mark Matunga ka nitiere iri kar ka kirange achiel kachiel ng'anyo ma kawuono entiere to onge. Grube oselosore ariyo, masiro ng'anyo gi mok sir ng'anyo. Nyaka sani kiwinjo chal mar wach kama entiere e chal Kenya. Kaluwore gi General Secretary, gin grube adek, ok gin grube ariyo. Nitie grube mag weg geche mawacho ni ng'anyo dhi mbele, nitie group mag weg geche mawacho ni ng'anyo kik dhi mbele, nitie group mag jotich ma gin gidwaro ni mondo mi tich otire mondo giyud suku margi e kuma jatelo nitiere. Koro ka gokinyi ji nosedhi tich, ting'eyo ga maber ni kachopo around saa adek ang'wen, geche bedo ga packed nikech ohala ni piny. Koro mano ok en gima inyalo luongo ni en ng'anyo. An aweye mana gi kanyo nikech an aonge matatu to bende ok antiere e sekta no. Erokamano. To bende asebudho ka ma ok atiyo gi matatu. Abiro temo mondo mi anena ka anyalo tiyo gi matatu. Tinde watiyo gi Uber. Koro Jo Uber be koluongo ng'anyo to wuok oko kaka jok matiyo kode. Erokamano ahinya. Mago jo taxi. Ka warange Oscar, inene yo machal nade kawuono kama wantiere kar kae konde mag piny Kenya wawach ni gichung e major cities. Nyaka sani ok wane kamano timore. Ka dipo ni gin jok madwaro ratiro margi adier to giseloso grube ma kama. Inene nade? Ok ing'e ni problem question ma Cynthia wacho to bende onyisi ni jok ma oluongo ng'anyo temo goni gi simu ok maki moko nie studio ka emomiyo gimak simu. Mano Cynthia Cynthia osegochoni? An ok aluongo ga. Mondo uwach awacha kanyo kugolo derepe utero oko. Iwinjo owacho neno koluongo ng'anyo mae secretary ok oluongo ng'anyo. Ng'ama luongo ng'anyo en secretary ni. Secretary ni ok oluongo ng'anyo. The problem mantiere from what I'm listening to en ni industry ni joma tiye ng'eny. To ka nitiere gimoro kaka koro insecurity mantiere e industry, difference nitiere mar kaka Mark Matunga wacho nitie wuon gari gi ng'ama tiyo e gari. Jogi te benefit e industry ni. Nitie jawuoth matiyo gi bara matiyo gi matatu no, nitiere wuon gari mo invest e gino, nitiere jotich mane e gino ma bende seche ma mtoka cha owang'. Ing'e mtoka cha kosewang' gi ja apiko to wuon gari olalo, manamba mane otiye mtoka no olalo, dereba ma kanyo no koro onge tich, jawuoth mane otiyo gi gari no be koro kaka otiyo gi mtoka no koro onge. But sama koro onego bed ni action bedo taken to ji decide ni mondo gidhi e maandamano. Tiyudo ka koro difference bet nikech leadership. Matatu Owners Association nyalo nitiere kod jatendgi. Mar jo union mar jo Matatu Workers Association nigi union margi. Waonge mana union mar jowuotho. Mano ema waonge. Maybe in future biro betie chieng' moro ginene passengers union. Problem mantiere ang'o mabedo addressed? Ok ine ka shida mantiere insecurity mar ni wang'o mtokni. Mago to gik mwaneno and en gima affect society. Ok onego bed ni ng'ato kose invest. Ji botamre invest e gino. Seche ma onge security ma mano to en tich sirikal ema onego bed ni timo. To ng'ato biro wacho ni ok anyal golo milionde 5 kata milionde 10 nanyiew go matatu to ng'ato dhi to wang'o. That is bad. Koro onego bed ni ka nitie leadership mag jogo kata kok gidhi e maandamano. Aparo ni chako ga from maandamano ni can be a problem. Nikech bok inyal organize jogi nikech problem kaka koro matatu jok matiyo matatu gi. Gino nyaka gichiew nikech ing'e ni ichulo gi pile pile. Ng'ama tiyo matatu ok en ni ichule month end. En ichule godhiambo kotieko tich. Kata moko be nitie miluongo ni squad ng'ama en odhi adhiya achiel to oduogo to nyaka koro nyaka gichiem. Koro mondo organize ng'ano mondo odhi e ng'anyo no en problem. Number 2, mtoka mowang' iyudo ka out of mtokni ma wan go Kenya ka mar safirisha jowuoth nyalo bedo milion 10 for example to wang' mtoka achiel e dwe. Ing'e ni mondo i convince ji milion 10 nodhi e ng'anyo nikech owang' mtoka achiel e dwe it is very difficult. E, ad bed ni owang' kata mtokni 10 Nairobi, mtokni 10 Mombasa, mtokni 10 Kisumu, mtokni 3 Siaya in the same day. Ing'e ni mano koro en crisis. Ya ng'anyo no yot luongo. But ok inyal convince mayot ng'ama tiyo Kayole kadhi kata na Utawala ni owang' mtoka moro achiel moro matatu moro achiel ni owang' yo Kawangware kata Siaya mondo kiny kik odhi e tich. So that is the problem ma jogi nigo to koro ng'anyo onge. Erokamano ahinya. Ng'e nang'a duogo sa osea dakika 36 tok sa 4. Wakaw yo masani. Pod aduogo iri kwatieko wach mar matatu iri ka warange kachiel kachiel mar mondo mi warang ane weche mamoko. Jatend piny Kenya nitiere e kaunti ma Kisumu kawuono. Oromo kata kod jodak kendo ojende ma wuok Kisumu, Siaya kod Homa Bay chenro mar nyota. Mano bende waiko ni kar ka twak mag jopiny bende nyakwar Ramogi Ajwang' William Ruto jatend piny Kenya nochopo Kisumu weekend. Rwak mano rwake go kondele. Dr. Mark Matonga ang' ne lernie ka en ka kod Oscar Omondi kod Morris Oduor ma bende ja Kenya nyaka ang' wawinje pache kae kapod wantiere ka wamenyo chal mar piny Kenya kik idhi mabor. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Maye yawa, wan warumo kapo ni dana boneno ni ti gi sanju e tado. Golo! Refisha ushinde! K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1 gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara nikete kar kae chal mar Kenya ka wantiere e chenro mar mbaka oromo ka ka wamedo luwe achiel kachiel ayud wach mogik wach mar ng'anyo ni kawuok kuom Maurice Oduor e yo man marange kar ka achiel kachiel ni to wadhi bedo kae ka warange e yo mane kinde mabiro kar kae Maurice in kaka General Secretary mag jogo ma ochung' ne jotich mago mag matatu irange gi wang' mane to ahinya e kinde ni ma wenge duto ni kuomu ni ponono ng'anyo ni kotore kawuono kiny pod onyalo chier. Cleophas, gima nyaka jopiny ong'e mokwongo ni wan tijwa en riembo geche ma jogo jo weg geche onyiewo. To ka wan jotich wanyalo wacho ni wadwa ng'anyo, to adier ng'anyo biro bede nikech mtokni go wan mwariembo. Kanyiso members na ni kik dhi riemb gechego nikech nitie some condition mapok obedo met either gi sirkal kata gi weg geche, then it will happen. Lakini sani group ariyogi pod yware, to giyware niwach nitie interest ma ji nitiego i sector ni. Omiyo wan kaka jok mariembo gechegi, wan chieng' ma nwa amua chieng'no wadhi ng'anyo wan. To adier chieng'no kaka sani geche mag Nico, geche mag Nico ma Githurai gi Kimbo chung'. Nikech ratiro mar jotich otimre nade orochi gi management mar jo Nico. Emomiyo jotich otimre nade otamre tich. Sani kidhi parking gechego ni parking. Lakini kuonde moko ng'anyo en ga ng'ato ng'anyo nikech nitie gima omiyo ng'anyo. Kaka jatelo owacho kae ni gari achiel kende kowang' to ok inyal convince piny mangima mondo odhi ng'anyo nikech wach gari achiel. Lakini e bed ni geche owang' mang'eny, to adier ok nowacho ni wa encourage mondo geche owang', lakini en gima timre kadichiel. To mondo walos gino en mana ni nyaka wabed piny kaka stakeholders, nikech kata sani ok matatu kende miwang'o, iwang'o nyaka private vehicles. Ncho neno ka kiduogo gine ibiro yudo ka nitie gari manowang' Thika, ne en gari matin. Koro geche miwang'o gi ok ni wang'o geche matatu kende, iwang'o nyaka geche matindo. Koro an watim nadi mondo walok kit jo walok kit jo boda mondo kik gibed ni sama ratiro mar ndara gino otimre e ndara to the only solution ma gin go en wang'o. En weng'o. Lakini wan kwa decide nwa chieng' mwa decide nwa dwa ng'anyo, to ng'anyo no biro timre nikech wan kwa wan geche go ok wariembo, ok wadhi riembo gi, wabiro wegi kuma kendo ok wagol gari nwater e ndara. Wan waweyo geche parking kanyo to koro weg gari wanyiso gi ni kun gi derep moko manyalo riembo gi geche gi gibi giriembo, lakini wan ok wajatimo ang'o, ok wanyal riembo gi. Erokamano ahinya. Ang'e ni weche thoth pod wabo medo kwalose weche gi achiel kachiel ka wantiere kar ka. Yiena mondo adhi ane kaunti ma Kisumu, wawinj ane chenro madhi nyime kar kacha. Iwacho ni sani nyota odonjo dala. Owacho ni odonjo dala Kisumu, Homa Bay kod Siaya. Jotelo nitiere kanyo moting'o jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya, Profesa Kithure Kindiki loso gi sani, wawinjane. Ni fire si fire. Rais Ruto ni noma si noma. Jambo ya pili na ya mwisho ndio nikaribishe rais, ndio akuja hapa tupate pesa ambayo imetuleta hapa. Nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunakupongeza vile unaendelea kuunganisha taifa letu la Kenya. Na umeleta ndugu zetu wa ODM. Sasa tuko katika broad-based administration. We are stronger together. You initially tulikuwa Kenya Kwanza, tulikuwa UDA, but with the ODM family, the country is stronger, the country is more stable, and we want to encourage you as you look forward towards the implementation of the 10-point agenda and all the other programs that you had agreed with the ODM through the leadership of the late Prime Minister Raila Odinga. And therefore, I want to assure you, we support you, we support the broad-based government, and we support the implementation of both NADCO and the 10-point agenda. Nyakoro Mugijang mano timore kacha e kaunti ma Kisumu, kendo ng'e ni kinde machuok sani jatend piny Kenya dhi bedo ka loso, wadhi yudo thuolo mano mar rango gik mamoko ma pod nitiere kar ka achiel kachiel. Jodak e kaunti ma Kisumu motelo ne limbe ma jatend piny Kenya William Ruto ne oloso e yo machalo kamae kod Ramogi TV ka ginyiso ber mar limbe kod paro ma gintiere godo mar limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Kisumu kod alwora mare. Limbe mane ker otimo kendo warwako dongruoge mosebedo kosingo. Joma ng'eny wacho ni ker riambo, to wan waseneno dongruoge mang'eny ma ker owacho kendo timore ma wanyalo kwano. Koro warwako limbe mar ker kendo waneno ka sani ker omedo chia ahinya, ma waneno ka wafuasi mag ker omedo bedo mang'eny. Koro Wan wasiro ker nikech ker ok riambi, ker en ng'ama wacho adiera, gik mowacho osetimo mwaneno. Umaarufu mar ker osemedo idho mang'eny nikech gik ma ker timo, ker timo maendeleo mang'eny kod dongruoge mang'eny, to osebedo kotimo mano nikech riwruok ma wan godo kode mar broad based. Koro omiyo waseneno chia mar ker, koro sani ker omedo joge, wafuasi mag ker ng'eny nikech dongruoge ma osebedo kokelo e gwengewa. Aswa kaka wan jo Kisumu waseneno dongruoge mang'eny, waneno ndara ma Mambo Leo kadhi mbele, Raskia omedo bedo level 6, koro waneno dongruoge mang'eny ma ker kelo. Koro miyo joge ker nyaka med bedo mang'eny, kendo wageno kuom singo ma ker chiwo otimo gigo. Gima ang'eyo kaka jadak ma Kisumu, Kisumu ka walak gik mang'eny ok osebedo katimore thurwa ka. To nikech ker osebedo katimo moko, koro wan mana gi geno ni obiro timonwa gi, kendo wan gi geno ni mondo okelnwa SGR no kaachiel kod mamoko manowachogo ma be wan gadier ni odhi timo. Nitiere joma timo ohala no, to joma ne timo ohala mar transport no gin ma gi own geche makelonwa mwandu kogolo Nairobi, Mombasa, kuonde mopogore opogore. To jogo neno ni kapo nono ne gikelonwa SGR to ne dhi tamo geche gi katiyo kendo ne dhi tamo ohendni gi ringo maber. To kokelonwa SGR to dhi duoko ngima mar transport chien. Koro wan kod geno ni SGR no kokelo to en achiel madhi kelo dongruok madhi chenjo kaluo. Wadwaro dongruok sani kal. Bedo e broad based ema osemiyo waneno dongruoge gi nikech ka wasebedo mabor kod sirkende mosekalo go omiyo ok wasebedo gi nderni maber, ok wasebedo kod osuptende maber. Koro gik mang'eny wakoso nikech bedo wa oko mar sirikal. Koro omiyo kama wantiere e sirikal ni wadwaro mana ni joma pingo ka mondo owenwa lemo manitiere kucho ka mondo wayud kaka watimo dongruok e idara mamoko go bende. An sani ka poni go kura sani to an gadier ni Ruto dhi yombo by sa 6, oseyombo ng'acha mabor. Awinjo ka ji wacho ni ywaruok ni e ODM, onge ywaruok manie ODM. ODM gi nyithi ot achiel, gichalo nyithi mama achiel malaro thuno, nyithindo marude malaro thuno. Koro ODM gin gimoro achiel, ni ibiro neno gi wang'i machiegni ka ODM en gimoro achiel. Waluoro mana mabor nikech wadwaro ni mondo jok omiwa gima wadwaro, but wan kod Ruto fully fully. An aonge gi kura achiel, an nyaka gi ji man go e oda manyalo go kura ne Ruto. Koro Ruto nigi kura mang'eny. So far kawuoyo ni to kawuoyo ni kuom kura achiel, awuoyo kuom kura mang'eny, mang'eny ni Ruto dhi yudo. Awuoyo ni kuom kura mang'eny kaluwore gi development record mwaseneno. Anyalo miyi mfano mar kiluwo Mamboleo, ndara madhi Mamboleo Miwani. Osebedo marach all along nyaka kane onyuolowa tindo nyaka sani. To nikech wan e broad base sani lose. Anyalo wuoyo ni kuom nderni moko, part of some nderni moko maseringe last for the last 2 weeks, Homa Bay magise launch magiloso, ma national government okelo. So omiyo an to asebedo convinced fully ni an e broad based kendo wadhi siro sirikand Ruto kendo an gadier ni Ruto nigi teko mar dhi yombo gi milion mohingo 4. O, anyalo wacho ni gima nyalo loso ngimana an kaka Omondi to ok ane. Nikech an to ok ane nikech an pod nyaka bi ati atiya nyaka ayud pesa na kaka sani an japuonj sliba odich kweli kweli ing'ade ma sani nitiere ng'eto moro machakore kendo kanyo ero. Koro gima ber mwanya neno loso ndara, inyalo loso ndara tidenye ndara molosno. Koro wan to ber to mana kosetim kok waneno to sani eri to ok onyal wacho. Sani eri to koro anyalo mana gochone nikech koro oonge competitor gi Onyango. Sani thieth expensive kaka opogre gi chon. Sani iwinjo ne nyaka ing'ad SHA ang'o kasto bende chud mondo iyud pesa gi be osebedo matek. Jomoko bet nyaka osuptal mabed kanyo ma girito mana sama koro ogol nini oda moro mar golo jomoko ma osebedo ahinya. Koro wach thieth kanyo to dhi konyo. To wach ndara ni, ndara to en ndara nikech wan to wawuotho gi ndeche, ndeche ng'eny wawuothe ga. Lakini wach thieth kanyo to dhi konyo ngima ji mang'eny. Ng'ama wanya pimo kode sani onge. Koro ng'at moro bobiro lakini to ok sani. Sani ka kura owuok nwagoyo to en ema nyaka wagone agoya. Mwenye chama cha ODM naona saa hii amekufa. So tunatarajia tena irudi chama ingine kama hiyo. So naona hii ya Ruto pia Ruto pia hata akijoin na asipo join pia sioni hapa ubaya. Ruto temo mar mondo miyo jopiny obed kumoro achiel mondo gitem ka gima gidhi laro kom mabiro mbele. Yore mag thieth osebedo ka chandowa. Nitiere jok moko mok nyal afford yore mag thieth nikech SHA kata ne obiro ne ober, kata jomoko wacho ne ober, to wan kuomwa nitiere jok mohinyo kaka mama mboga ohinyo kabisa. Mama mboga ohinyo e yo ma kama. Ok onyal afford chulo pesano e sa mowinjore to kendo kodhi kata kidhi e osiptal tiyudo ka pod nitiere ywaruok e kind kanyo endo gi weche mag thieth. Omiyo wakwayo ni mondo olosnwa yono mondo obed makare mondo kata ka ng'ato odhi e osiptal to onyalo yudo thieth mapiyo e sa mowinjore nikech jotuo hinyore samoro ng'ato opango laini nobiro pod ing'ise yore moko kaka onego bed ni ofuato protocols to sechego endo ohinyore. Okel tribes te ma Kenya mondo obed e winjruok achiel nikech pok gibedo e winjruok. Tribes te ma Kenya pok obedo e winjruok. Nyakoro mag jowa jodak e kaunti ma Kisumu gigolo paro mopogore opogore gi limbe ma jatend piny Kenya William Ruto kaluwo. Sani wacho ni nyota, wacho ni nyota ero ochopo kacha e kaunti ma Kaluo kod gik mamoko ma pod nitiere kar kacha. Ng'e nang'o wayudo matimore e kaunti ma Kisii kod mano ma Siaya bende kotenore kod limbe ni mar William Ruto. Dr. Mark Matunga en thuolo mar higni 3 tone osechange. Jatend piny Kenya kaka orwaki, kaka orwake kawuono gi twak toke odhi chalo nade kama wantiere kar ka. Mago paro mag jodak e kaunti ma Kisumu kende. Ing'e ni asebet kawacho ni kikawo tich ma Ruto osetiyo kuom higni 3 mosebedo president ti iriwo gi tich ma presidents 4 osetimo kuom higni 58, inyalo wacho ni higni 3 mosetiyogi ose transform Kenya maloyo president mamoko 4 mosetiyo, nikech osebedo machiegni kod kelo dongruok e piny Kenya duto mok ong'iyo ni to kura nogona kanye kata nogona kama nade kata nok ogona kama nade. So to that extent an aneno ka Ruto osetiyo maber kabisa. Higa mokalo nyocha bet kawacho ni yes, sirikal osetiyo maber, osetimo tich mar infrastructure kendo pod dhi mbele, mano ber. Sirikal ose stabilize, President Ruto ose stabilize economy ma macroeconomics mag Kenya, the dollar rate, inflation gi gik makamago nose sort out. Gima ne awachoga ni nodong' ne President Ruto mondo mi ochak timo e yo motegno kabisa en microeconomics mar keto pesa e ofuko mar japiny. Nikech nyalo bet ni wagero ndara, nyalo bet ni wa arrested the dollar rate, nikech ing'e ni dollar rate konyo mana Oscar gi an, wan e jok matiyo kode kadhi oko. To ok okony japiny directly, kata kawo thuolo mondo mi translate okony kata mana matatu worker. Koro chuno ni nyaka ochak ng'iyo ni to ere ka pesa nyalo donjo ofuko. Ema koro ineno koro sani owuok motegno e wach nyota. Nyota ni ing'e ni bende pod otere mana kar youth ka. Kar mine bende ang'e ni opango mondo mi otim nang'o. Nikech koro pesa owinjo dhi e ofuko japiny. Ma japiny owinjo bed gi buying power, owinjo bed gi teko mar ng'iepo. Mane koro ka economy bende biro medo dongo. Ma mano achiel kuom chenro gi mag nyota mar keto pesa e ofuko. Koro nyota ma koro ineno ni. Ema ni gima biro chandowa gi nyota, ema ni jok ma nyithiwa matindo madhi yudo pesa ni, kamoro gidhi timo go gambling, gidhi timo, owinjo gitim kode ohala. Nikech kotim kode ohala, e koro ka obiro keto ka pesa circulate e gweng', kendo circulate ofuko japiny. Ma en gima ka Ruto otimo maber kaka neno dhi kode ni, mondo mi ibi itame e duoke mar ariyo, nikech nyoro nya winjo kowacho ni kata mana Yesu yawa, Yesu bende wawacho ni duogo diriyo, to koro mara ni en to koro ang' ber mana achiel, duoke mar ariyo dhi bedo mayot. But ok owinjo abed kaka wacho ni duok Ruto mar ariyo no ema gima important moloyo. Gima important moloyo en enabling japiny e gimotimo gi nyota masani. Kendo ineno ka owuotho kode e county ka county. Kawuono en Kisumu, oluongo rowere 8,000. Rowere 8,000 gi oa e chiegni e gwenge wa duto, gia e county ma Kisumu, county ma Siaya, county ward ka ward, county ma Homa Bay. Ma ibro yudo kata mana ward mara ma Mfangano bende ji otimo ang'o? Oae mochopo kanye. Kisumu bro yudo pesa gi. Akia ni kawuono akia ni chiwo 50,000, ok ang'e ni chiwo pesa di, nikech nyota kane ochako ni wach ni chiwo 50,000. Ichiwe nusu nusu. Koro tielo mokwongo ichule 25, 25, kanyo ing'adi 3,000 moro e wiye mondo oketni e savings magi, timiyi 22. So ma nie e microeconomics mane akwarorago last year e studio ka ni magi e gik ma koro jatelo owinjo chak timo kose deal gi macroeconomics ma okweyo weche mowinjo bed ni chendo nikech ing'e ni bende kane ochako tich kech ne nobaro ji nasi ma Oscar to nok aneno korwako sufria e wiye thoth ji ne rwako sufria e wigi mano bende notiyo matek mineno ko arrest wach kech. Sani koro kech ahinya. No, sani to koro kech onge. Dhano nigi chiemo. Dhano nigi chiemo kaluwore gi intervention manotim mar fertilizer, subsidies mag fertilizer, to gi ng'iyo ni to ere kaka japur nyalo timo ang'o, nyalo bedo supported. Mago gik modhi maber. Koro wach nyota ma koro itimo kawuono ni en gima bende president bende ong'ama riek otiyo kode bende e yo ma koro ochomo godo yiero. Loye biro bet matek. Erokamano ahinya. Ka loye bet matek, winjo kanyo pach jopiny. Ang'e ni pach jopiny moko pod biro ma e kaunti ma Siaya kama iwuoke Oscar mar mondo wawinj yane nikech jo Siaya be nitiere Kisumu kawuono kar kacha achiel kachiel limbe ni dipo ni pesa nikech ne wan ka kod PS mondo ochung' ne weche mag ohelni matindo tindo ma bende ochung' ne nyota ni wacho ni ma en pesa manowuok kacha World Bank. Waneno kacha World Bank ochiwo pesa ma pod waneno sani tiyo kaka campaign en yiero duok Ruto mar ariyo. Oganda rito duok Yesu mar ariyo. Duok Ruto mar ariyo ka koro en tiyo gi pesa mar nyota ni koso. Yeah, apparently from discussion mar Mark Matunga en ni makotemo analyze nyoro kawuono to temo predict manyalo timre kiny. True to fact en ni sama Ruto neno kawo telo, there was a problem in government. Problem mar government ni deni mar Kenya nochopo kama koro chal ka gima idhi lornwa kata mana ok wanyal kopa deni moko kendo. Ba gin kod the experts mbadi at least ne gibiro gi strategy kod ideas moko to stabilize everything including the dollar ma Mark wacho ni. To kendo iwacho ni problem ma wasebedogo, Mark to wacho ni koro kech onge. But I think it's a bit of contradiction. Nikech ok onyal wacho ni kech onge to pesa onge mfuk japiny. Nikech nengo mar ngima ni malo. Mano kende e kama bedo shida matin. Ni nengo mar ngima ni malo. Ang'o momiyo nengo mar ngima ni malo? Nitie interventions moko monego bed ni timo mondo reduce nengo mar ngima. One of the problems wan go en gima iluongo ni domestic borrowing. Ni sirikal holo aola ma gitiyogo e local banks ma wan go kae iluongo ni domestic borrowing. Nikech pesa mara kod mari kikete bank to sirikal kodhi ohole chal gima revolve to kendo. Problem ma koholo kacha to miyo cost bank ka kor mondo miyi loan kod an kod joma tatu ni mondo onyiew go matatu invest go mondo oyud pesa e mfuke to onono afadhali omi sirikal gowi nikech en sure ni sirikal to dhi chule as opposed to local investors. Koro ok onego bed ni japiny compete gi sirikal e holo. Mano bank dhi feel ni bwana wami sirikal nikech sirikal 90 days bonds and what have you osechiek sirikal duokone. Koro mano emomiyo sani borrowing is very expensive. Iyudo ka seche moko percentage mar loan Kenya ka en from 16 to 20% man malo kabisa. To ang'o ma en malo? En nikech sirikal holo pesa e domestic borrowing. Kapo ni sirikal ok hol pesa kacha, to sirikal nengo mar loan dhi bedo nyaka 3%. Nikech koro loan kendo ndalo moko nene Cleophas kibet e ofis kama tipo ka nyiri moko adek obiro penji ni tibiro kawo loan. Nikech sirikal mar Kibaki cha mara mingi nok hol e domestic borrowing ahinya. Koro onego bed ni wa live within our means. To mago kaka timre intervene monego bed ni Ruto koro intervene en issue mar mibadhi corruption. Wastage in government, wastage nitiere mang'eny e sirikal. Omiyo koro sirikal pesa mag sirikal seche moko dhi into waste. Issue mar empowerment. Empowerment tek. Empowerment, the regime of empowerment tek. Kidwa bedo telo, tidwa empower at the same time. For example, kibedo kata governor, onego bed ni empower ji. Jogi be expect ni mondo bang' higni 3 5 korumo kendo gin gigoni kura. Empowerment nyalo chuni ni iwach kama, ne ji ochung' oti matek. Ni koro wakelo fertilizer, yes. To be nyaka uwuog matek mondo uchung' matek mondo upuri. Eka koro wati kod seeds mukelo gi fertilizer. Mano empowerment. To seche moko nyalo bet very unpopular. Kiketo ji oti matek, ginyalo wacho ni hapana, in nitie osemiyi telo, miwa mima manono. Ni koro koro kibernwa. Koro empowerment kelo ga shida nikech moko ang' ni ng'e jopiny adier. Ni kata kapo ni ang' kelo fertilizer, nyaka ang' nonyiewe gi pesa lakini pesa man piny. Kamano. Lakini un nyaka upur matek. Erokamano. Mano kiwinjo to ok iyier ok miyi ombulu. Iwacho ni mano bed adier ma jopiny dwa winjo kar kae. Morris, ka wantiere kodi kar kae, mana nyakwara Mujo mondo aket e ler, kinde mane Kibaki jatend piny Kenya machon ne nie apis, ne pok adonjo e ofis machako tiyo. Koro nyirigo nok limwa, ne gilimo Oscar. Gi Dr. Mark Matunga gi Morris. Kendo iwacho ni kamano e chal mar wach. Ma nyota ma Kisumu ni, inene e yo machal nade? Bende jogi osechopo kocha? Iwinjo jogi maling'ling' mowinjo wach nyota ka bende ing'eye ka limbe mar Ruto dhi mbele? Adiera makende nyota to ang'eyo kendo an to joga pok odhi nyota nikech criteria mar selection kaka ne gikawo jok madhi koro akia. Owegi oko. Ne giwacho ni gikawo rowere, youths. To koro akia ni ne gitiyo gi yo mane mar kawo jogo nikech wan joga onge ng'ama osepenj kadwaro kadwa donjo e program mar nyota. To gima adier makende en ni kaka jotelo ariyo gi osewacho en adier. Nikech kwaketo priorities maber, ka ker nyalo keto priority mar jo Kenya mbele maber, to gik mang'eny gi obro loko, kendo obro lokre e yo maber. Kaluwore gi wach nyota ma koro timre e gwengewa ma luogi, en gima ber kendo obro medo economy mar chal mar gine mar ohala ma areas ma jogo wuokie. Lakini koro apenje ni ja jogi ni miya miya pesa moko obedo kata trained in entrepreneurial skills kaka ginyalo tiyo go pesa kata ohala moro manyalo loko. Kose pesa gi nimiyo kaka jatelo achiel owacho kae ni samoro inyalo migi pesa to gidhi timo go gambling. Sani Mano mar nyota. Yes. Milose nikech osebed ka wakelo weche manyien, Yes. osepuonjo oganda. Weekend kane wan ka kod PS Susan Auma, gino mowacho mar mondo mi akete ler kidhi mbele, nyota ni imiyo rowere mantiere e kind higa 18 nyaka 29. Yes. Nyaka bed ni sombi ochopo e sekondar kadok piny. Mano to Koro adier. ka dipo ni kitemo atema donjo e mbalariany ni nitie kaka gitimo wechegi Iongo to nyota. ok iyude. Kanyo bende kama ibedo kacha mar mondo mi wakoni e ler, gin gi ndalo 4 mar timo tiegruok. Ipuonji kaka idhi timo ohala kendo iketi kacha incubation hub matin ma sirkal opango e wards e kar chung' od bura. Mano namedi mana information mondo mi koro kidhi mbele Okay. ing'eyo. Kamano nitie. To mano kare. Mano nyalo konyo rowerewa mondo rowere oyud tich. To an gima wacho madier kabisa ni kwanyalo geto economy marwa maber, sector ma wantie mar transport nyalo ndiko rowere mang'eny kabisa. Nikech inyalo yudo ni economy mar public transport en economy ma nyalo bedo en 24 hour economy. To kwapango sector ni maber, asebedo kae kawacho ni sector ni onego bed ni ipange maber mondo walos tije ma nyithindwa dhi thagre go loka kucha ni gidwaro tije pinje maoko gi ok unyal dhi dwaro tije pinje maoko ka tije pod ng'eny kae. Wan gi sector maduong' manyalo ndiko rowere mang'eny nikech en sector mantie car wash nitie iye kanyo, mechanics nitie iye kanyo, jous petrol nitie iye kanyo, to en sector maduong' nikech wan watiyo public transport ema tiyo gi mafuta mang'eny moloyo sector moro amora. Gi contribute GDP e kiwango mamalo kabisa. Koro ka tich nyalo pangre kaka jolony wach economy kae wacho ni konyalo pango kaka koro economy dhi ka koro infrastructural gine ne osetimre, to mano wanyalo wacho ni ker biro yudo support nikech the moment ma pesa odonjo e lwet japiny, ofuko japiny, to koro japiny ok bi bedo gi shida machielo nikech en shida ne oseyieng'. Nyathi kisemiyo chiemo boyieng' to en oseyieng' maonge kendo chieng' mobiro wacho ni noywak ni kech kae. Koro ka pesa nyalo donjo e ofuko jopiny maber, taparo ni onge ng'ama nyalo wacho ni adier onge gima otimore. To gima duong' kabisa en ni kaka osiepna owacho ni wach mibadhi wanene kata wan o affect wa kabisa wach mibadhi. To kwanyalo geto wach ni watiek wach mibadhi gi gik moko mamiyo wastage gi timore e sirkal mwaneno, gin gik mwaneno ok ni nyisowa. Nyoro kae nwaneno kiwacho ni bilion 11 olal isha. Koro gigi ka japiny owinjo to gino ludo i japiny kabisa nikech ore kaka onyalo wacho ni an aketo pesa na isha mondo ayud chieth to kendo koni kalokra koni To ni bilion 11 onge. Koro gik machal kamago kanyalo kanyalo bedo ni ok ka timre to ok bi public domain. To mano jo Kenya jo jopiny apani jopiny nyalo winjo at least. Erokamano. Ang'e ni limbe mar Ruto. Atud ni Maurice gimoro kanyo. Ang'e ni Oscar be dwa wacho. Ka ok a sound ka ng'ama bed ni koro abiro ka mondo mi a support sirikal. King'iyo sector mar transport, onge kuma inyalo wache wach dongruok kamoro amora ma president nitie, kata ma jatelo nitie, kata ma governor Oscar nitiere, nikech odwa dhi bedo governor ma Siaya. Kamoro amora minyalo wach wachno, onge kuma iwache wach dongruok moko wach wach ndara. Ndara ni e platform maduong' ma workers ma jo transport tiyogo. Onge kuma inyalo, in fact, iyudo ka investment mar piny dhi e ndara te, dhi e investment mar ndara. To king'iyo, sani dong' ne wawuoyo ka e wach ndara ma Mamboleo kadhi nyaka Chemelil. Ndara no king'iyo beche, bech ndara no, thoth jok mabiro tiyo kode en piki piki, tuk tuk to kod jo matatu, public transport. King'iyo bech ndara no, kilomita 1 mar ndara no, dong' Clio dong' wacho ni Nyikale, kilomita 1 mar ndara ma Nyikale no, kilomita 1 kende, en ok tin ne milion 60 kata 70. Kilomita 1. Manyiso ni pes mag sirikal kata peswa mag jopiny thothne dhi e movement of goods and services ma jogi ema tiyo. Ema ni seche moko jok matiyo e transport wigi wil ni investment maduong' mar piny owacho dhi konyo kuma koro gin ema gitimo ang'o? Nikech ka ndara ber to koro mtoka bende kata mana ng'ama riembo bende yudo ka tich yot, to jawuoth bende yudo yot, odhi mapiyo. To parie ni kilomita ma ok ang'e ni en kilomita di, ibiro nyisa ni are Chemelil nyaka Mamboleo en kilomita di. Tigo gi di milion 70. Kanye kuma kawe pesa mang'eny moloyo. Ma adwa ni mondo mi jo transport owinjo bed ni thuolo ka thuolo gigone sirikal erokamano nikech ndara ema gitiyogo to kende ema kelo yot. Gima chendo e transport ka gimbe giwe mibadhi to gi cutting corners. Nikech sani koro ng'anyo ma koro iwacho ni en mana misunderstanding me kindgi e kind jo matatu gi jo apiko. Gin ema gi frustrate each other nikech jo apiko ni bende dwaro mondo mi oyud ji otim ang'o? Oter kucho. Jomoko bende keto kata nyaka musmal e ndara mondo mi ka matatu biro to otim ang'o? Ofungre kaeto gibi gikaw jowuoth gi giter kama chielo. So magi gin gik ma nyaka gilosi. But in terms of infrastructural development mar piny, king'iyo kiweyo wach stima, the next important thing en ndara. Onge piny manyalo dongo be kata Singapore kwa bichopo ka stima gi ndara onge. To ma en investment ma sirikal timo ma kata koro giywak ne sirikal ni kia ni jo apiko timo gi kama and all of that. En gima owinjo bed ni gichako gigoyo erokamano ni actually piny owacho timo the most important investments. One of the things mar infrastructure, anyalo ng'isi ni I know ni nitiere jomoko mane nigi duka Thika Road 20 years ago, to duka neno ma Thika Road ni chajo siling 5,000 kata 10,000 per month. But when the 10 lane Thika Road investment notim, gicha oloko ji almost 500,000 to move from one status to the other, middle class. Jok mane ni low class, mana barabara no kende. Bei mar ot sani Thika Road, mane ni 10 years ago nichulo 5,000, all of a sudden because of that infrastructure, ichulo almost 50,000. Rent, sani is very, very expensive along Thika Road. The type of gik motimore, obed clubs, obed petrol stations, obed ang'o matimore on Thika Road, just because of in ionge lakini wan mantiere ndalo Tinda nene. Nene gimoro mathin Thika Road, ne gimoro motimo jam, ne gimoro ma useless. Iwinjo? So that infrastructural development has changed that. Kama towns ma obedo built, Ineno kibiro thurwa, chon kama ne duong' ne iluongo ni Rang'ala. It was a mission center. Mantie Rang'ala girls, Rang'ala boys be nitie, private hospital. Nogere gi jo mission. But sama noger barabara, to barabara cha nopang bokadho oko mar Rang'ala town. Nonego Rang'ala ni to dhi ogero new town miluongo ni Ugunja. Was a good place miluongo ni Ng'iya. Ng'iya bende en mar jo ACK. Ginene skunde man kanyogo, there are almost 4 schools kanyo. Gi nyaka gi Subtal, nyaka gi Mission, nyaka Big Church mar Festus Olangi. But sama noger barabara madhi Siaya, Kilo Road, the new Kilo Road, obende ne nong'ado Ng'iya town cha oko. Koro kikadho kanyo to ing'e nitiere a very big town inside there. Same to Ahero and whatever. They killed those towns, but ogero town ma next chande. Koro infrastructure kata SGR madhi koni chande, obo gero towns moko ma kapo ni SGR madhi koni chande bende olos. Another new towns will come up. To mano e development ma ng'ato koro kodhi oketo duka kanyo to oyudo ka koro nitiere. Koro infrastructure is a big thing. Lakini kendo katika tika wach mar transport, piny miluongo ni Sweden, nasomo kuro, kacha serikal kawo gowi kuom Swedish Railway transport industry because it's a very rich. Kapo ni serikal ok nyal chulo jopuonj, kar mondo odhi okaw pesa e bank, to odhi e railway ma Sweden no, to okawo loan kanyo, to obro chulo jogo, to ochulo go jopuonj. Jogo kapo ni organized maber, the matatu sector, instead of serikal dhi ga kawo pesa kuom bank, to sacco mar jo transport, because a billion is a billion industry. Kanyo ma serikal hole pesa, to serikal chulo go jopuonj, serikal chulo go police, to jogi be endelea. Mana ka en organized. Lakini kapo ni ukelo gik moko kaka ndalo moko ne wan kod Mungiki in transport, koro chuno serikal nyaka kel saccos kande, sani koro iwang'o jo apiko wang'o kendo matatu. Koro onego bed ni un bende un self regulatory. Ok nyaka polisi ma bimdo kwer jo apiko ni we wang'o matatu. Onego bed ni at least the saccos ma there ma kapo ni matatu owang', to jo ung'eyo ni ng'ama owang'o matatu to en ng'ano, obedo banned from that place. But the government does not have power gi pesa to say police every person. Ng'ato ka ng'ato nyaka bed ni can be police themselves. Emomiyo wan kod union maru, to wan gi union mar jo apiko, lakini kapo ni wabro expect ni police ma serikal, serikal onge pesa sani manyalo ndiko go polise moko milion 10 to police everybody. Wacho ni mano to e chal mar wach adieri mantiere e kor gwenge mopogore opogore. To ang'e ni amiyo thuolo jogo mawuok Siaya mar mondo mi gikonwa kaachiel kachiel ni gin to giwacho ang'o kotenore kod limbe mar Ruto Kaluo. Awada ni mondo mi walok tanga matin ka wayudo ma Siaya no pod ang' wakele. Oscar nitiere kar ka. Maurice Imbi Siaya. Kik wach jo Siaya ok ochopo ka moloso e Ramogi. Ang' wadhi wawinj ane jo Siaya to wacho nade. Steve Biko osekonwa paro mano mag jo Siaya. To sani nyoro nyako Ramogi Ajwang' jal ma jasiasa ma nyaka sani koro dwaro lemo mar bedo kata madhi laro kom tend piny Kenya e yiero maduong' mabiro Eliud Owalo ne owacho ni mwandu ne nyalo romo siling bilion 1. Owalo ma yande lek mare noketo lek mare ayanga jumbe 3 mokalo bende wacho ni osetiyo maber e lemo duto mag piny owacho ma osemiye ka koro okete ong'ala mambele mano mar dhi laro kom mar tend piny Kenya. Kama e kaka noloso e chenro mar Sunday Live e Citizen TV otieno manyoro. How much are you worth? That's an interesting question. Yes, it is. Give me a number. Yeah. I'm worth about 1 billion shillings right now. Ho, ho, ho. What? Yeah. Are you? By the way, did you? Are you? Did you take over from Baba as a patron of Gor Mahia? Oh yes, I did. You did. But you see, it was not just something gradual. I've been supporting that club from the 80s. Yeah. Kamano, nyakwara moja mano Eliud Owalo kano loso odiochieng' manyoro. Mark Matunga nitiere iri thuolo mar higa 2.5 mobedo e sirkal. Wawache kamano higni 2.5. Net worth mare komanyo tich nowacho ni en milion 400. Sani ochopo bilion 1. Sirkal nigi pesa. Ing'e ni Oscar owacho gimoro ka to duor bende omede. Miwacho ni mibadhi. President Uhuru nowacho chieng' moro ni sirikal lalo bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Bilion 2 ni nitiere kuond modhiye. Nitiere bende gimomiyo ji dwaro mondo mi gibed e tend migepegi. Mondo gine kuma ginyalo bet ka ginyalo yude konyruok. Nikech Owalo Ka koro sani wacho ni kuom higni 2 mobedo, be ok en kata mana higni 2, kuom higa 1.5 mobedo jatend migawo, ni odabo mwandune mochako medo nyongesa e wiye. I mean, an kamoro ok asomo economics. Oscar nyalo konya kanyo. Oh, it's not practical. To ing'e ni bende nyaka ok onyal wacho ni onge mwandu nikech ma be ogo siasa. Koro magi bende mana gik miwacho. To ing'e ni kowacho kamano to en gima nyalo chako kendo medo nyayo mibadhi. Ni sirikal kata kidonje kata mana higni 2 kionge pesa, to bang' higni 2 to ise double pesa nino michak i triple pesa nino. To en mana siasa. An aparo ni Owalo ne go mana siasa. Owalo ne walo mana korka siasa koni. Ema ne ong'enye. Nikech bende ok inyal wacho ni idhi dwaro ginene kom mar ker to ionge pesa. Mano e gima ochando Maraga. Nikech Maraga nowacho ni en oonge pesa mondo jopiny ochokne. Kuom higa 1.5 jopiny ochokne milion 7. So mago gin gik ma kowacho ni en gi pesa to ji biro wacho ni Owalo nigi pesa, kare wachak timo ang'o? Wachak ng'iye. To an aneno ni gino biro nyadiriyo. Obiro o confirm gima ne wawacho ni mibadhi ng'eny ei sirikal. Kidonjo ei sirikal tinyalo jako gik moko kanyo. To mar ariyo, to konchiel bende okonye mondo mi jopiny kik nene ni en nono. En nono. Nikech ginene kom mar ker ok dimany kionge gimoro e ofuko. Aya, Oscar, inene nade? Owalo riambo. Owalo walo. Owalo kaka nyinge wacho. Owalo Kara walo. ing'e ni kara koro ok wanyal winjore. Nikech aparo ni Nitiere koso onge? Cleo, Cleophas otugo nyicha kacha. To Owalo ema owacho gigo. Owalo walo, Owacho ni bwana. koro en gi bilion moro achiel. To Cleophas wacho ni he had 400 million 2 years ago. Koro en kod 600 million more. Owuok kanye? En ema owacho. Ok wanyal wacho ni oriambo. En go nyaka KRA onego bed ni be lime piny en, are you paying tax worth piny onego bed ni pesa michulo tax en commensurate gi pesa mowachogo. To this is the type of leadership ma kapo ni adier gik ma Mark Otunga wacho en adier ni walo riambo. To kara mae koro onego bed ni every time ng'ato ang'ata kowacho gimoro nyaka obed responsible gik mowachogo. Kabiro kae mondo awuo ka Oscar, CCK ng'iyo gik mowacho ka. Ok Cleophas mowacho gigo, Oscar owacho gigo gin gige Ramogi. Awacho maga. Koro I must be very responsible. Koro Owalo bende ka dobedo president, to en ng'ama osebedo nyaka CS. Nikech koro ma koro ok wadhi ng'iyo Owalo. Wadhi ng'iyo Mbadi gi Wandayi giri kod Joho giri. Nikech ang'o motimo e iye kanyo? Iwinjo? Nikech the problem entiere ni when the Gen Zs nowuok oko, one of the things mane giwacho was opulence. Opulence en ni Sudi giri giseche ka Murkomen giri. Murkomen be nodhi aparo ir Jeffrey. Bowacho ni samare en 900, 6 million koso ne en pesa adi. Ndakia ni weche mage gin pesa adi. That type of opulence koro chumo koro bi ji kwelo ba wi wil ma kata ka gin e TV to giwache. You understand? The problem en ni inyalo timo gik moko to you don't know audience mari. To internet ing'e nok lie nikech ibiro tuge tipenje ni bwana, what were you saying? My opulence ma we were talking about. But they refuse ni gino onge. But koro they are puking in our shoes. Ging'ok ni bwana, gini wasekwalo. To we are struggling. How do we talk about corruption and government wastage? Tanyisi ni nengo mar ngima ni malo. Emomiyo awacho ni ma problem mantiere ni development otimre, roads otimre. The fact ni pod nyathi around 1,000 students mancho okadho klas 10 pok odonjo e school, mano is a problem. Problem mantiere ineno ka koro wang'isi international, an atimo international politics. Brazil loso ndege. Gichopo e level no, giloso ndege. To Brazil nitie jomodhier kabisa e ndege, kama giloso ndege no. Koro the question en ni ndege ma a Brazil miloso ndege gi, gin pes ng'ano? That means some American company obiro loso ndege e Brazil mondo oyud cheap labor, to gin ok gin jo Brazil nikech gichok reflect kacha. Kama ji pod odakie less than $1 ok inyal bet ni inyalo manufacture ndege. Onego bed ni ichako manufacture ndege to jopiny ma a kama ilose ndege no winje maber matin. Koro walo giri kama walo ae gi 1 billion. There's nothing to show, but probably en go Odwa bedo president nikech wan be joluo sani koro ok ane ng'ama dhi chung' president. Koro wan Owalo moselando. To Owalo osechako go osechako ng'ok e letwa kamae onego bed ni wachako support Owalo. To gik miwacho gi Owalo. Donge onego mak giwacho ni Owalo. Akara penji. Aya. Waziri chamo pesa adi? Ok ochamo milion achiel. Owalo bedo waziri, wamiye ni obedo waziri higni adi? Ariyo. Higni ariyo. Mano 200. 200 makune koso So 1 million every month times 2 oh, 24, 2.4. Ok 24 million. Yeah, 24 million. E to 24 million imedo 600 million donjo nade ya. Mano kwano. Kwano ni donjo nade. Mano kwano madwaro mondo Wa mi- assume ni pesa ne no Eh. en kaka noyude nokotim kode anything. Anything. To Pod en na 24. Kata imed mana Two namba years, ok niriam ya kata kwano. Mamwa ing'e ni nokosomo to kimiye pesa to ong'e kwano. Nong'eyo. Erokamano. Boris, mana wach e wi Owalo ni in irange e yo machal nade? Kaka Matungo wacho, Owalo walo. En owalo awala nikech Kenya kae ng'ato ka ng'ato nigi pache monyalo wacho. To kaka owacho adier ne en ni samoro mondo ichung' kom moro amora. Chadwa laro kom mar MCA ma Kileleshwa kuma Alai nitie. To ginyisa ni bwana kiongo milion 10 to eri ka kae kik item. To koro samoro Owalo wacho kamano nikech odwaro mondo jonene kel ng'ama nigo. Ninyiso gi ni nigo. Ok niko nanyiso gi ni an gi an gi ji. An onge pesa lakini an gi. Ok odwa penjo gi ni ne gikoni nade kuma koro in gi ji. In ema onego ipenj Maurice ni what is your net worth? Koro midwaro Kileleshwa. Owalo ad network mare en ji machung' nigo. Machung' nigo. Owalo gima ber mano onego bed ni onyiso jo Kenya. Ne en ang'o modwa timo ne jo Kenya. Adier to kaka mani owacho ni onge ng'at moro amora mosiyo kudwa chung' pinywa maluo laro kom mar ker. Ber konyisowa nikech gimotimo ni koro sani ng'eny koro rowere biro chako wacho ni en gi pesa. Koro gidhi timo ang'o? Gin koro to koseyako kucha koro gibe gitimo ang'o? Koro kobiro to gipake apaka ni in wadhi miyi ombulu, in koro in ye rwadhwa, in watimo ang'o? Lakini the actual sense ok obi timo ang'o? Ok obi timo. Ok obi yudo. Erokamano. Yes. Paro gi thoth ahinya. Awacho ni ok atiek kapok amulo wach Siaya, to wach Siaya ka ang' wamulo ang' wabedo wach moro mogik ka watieko. To ang' urange kacha kum nitie wach mobiro mar 50-50. Ang' umiya pachu kanyo kuma mar jo Siaya. Jo Siaya kuom thuolo mar kare Steve Biko olosonwa jo Siaya manoloso okinyi ma kawuono kod Ramogi TV. Kama e kaka ne giloso kodwa. Peter Eli Owino, ng'enyne be iluonga ni Otieno, an ja Alego Komenya, yo Papiamo kocha. Kata kamano, broad based temo to aber ni gik ma kata rais biro to promise wagi onego gi reflect ga kata i budget chuth bende. Ma koro ka gise reflect i budget to wang'e gadier ni timogi. Mano ema wanyalo assess go to ing'en kaka wantie warito nu broad based ema koro dwachnwa nu direction ikawo dhi mane. Onego bed ni gigi reflect i budget to bunge kosekalo to en gima wang'e ni koro nyaka timre mak warit mana e dhog rais kende. Aseneno ka ker wuotho i boma Kisumu, aseneno kodhi kendo lando gik moko moripo bed ni riwo nyaka broad base ni mondo obed maber. Ok atamra to penjo nachalo mana kama. Wachni ka dichopnu ker, ker odwa bedo jamiriambo ahinya nikech gigi owacho to kwane katimore. Koro seche moko pacha en tieno odwa noywawa mondo wadonji broad base ni to tieko ODM to rum kamano nikech gik mowacho owacho gi awacha mang'eny to ok wawinj kitimo. Kaka ndara ma wuok Rabango ni nyocha oselande to pod ok wane kitime. Koro ka dotom gigo bu gigo dhi kaka dware to wanyalo donji broad base ni wanyalo mor kodo. Sana sana kata kar osuptal. Adolosnwa mago to bende da waneno maber. Osuptal nowenwa kanene ichiedho mon nono, gik moko ne dhi nono. To sani to gibedo matek tiwacho nu ker tiyo maber kata ker dhi kodwa maber. Koro ka dolosnwa gigo bobed maber to wan dwa yie ayia kod broad base ni. To ka gigi didhi adhiya ni wacho to ok timore to ok dayie an. Mong'ere mar ID iluongo ni Charles Omondi, ma be ji ong'eyago kabisa iluongo ni Mina Jako Junior, dhako maleto ka 041 a e Siaya ka. Ruto sani kanyalo wacho ni mondo ter duoke kende president, To ana anani Kaluo kaendi ji osebedo ni koro dwa chung' achung'a president aoyaye. Iwinjo, ji chung' achung'a e president aoyaye nyaka jomwakia gi jomwakia joma bende onge gima timo ni koro eka sani odwa chung' ni dwa chung' e president. Watamre kendo wawacho ni Ruto ka nyalo gombo kendo chung' sani to an kura amiye amiya kohero odhi orodha ga arodha. Aya sani biro ne nyaka mar Kisumu Mong'oyo ineno ka broad base okelo lakini nitie jotelo moko mag jo ODM mok donji e broad base ni. Gin jogi ok donj nang'o? Jogi ema tiyo dwa ni mondo opup wiwa. Gin giwe dhi, wan wabiro dhi. Aja boda ma Siaka. President Ruto osebedo president man thuolo kendo temo riwo wi oganda kamoro amora nikech Siaya to osedundre mang'eny nikech en president man thuolo. But koka kora to aneno ni Ruto ber Kendo Ruto to onego omed tiyo ma onge ng'ama diping Ruto. To gima adakwaye go ni otemie mon sani ok nyuol nikech nyuol budget oidho. SHA kibiro to ok oti. Linda mama nene ogolo. Tin wachiw ich to tin wariemb apiko. Koro President Ruto rangnwa koka chieth, SHA, SHA bende sani network lal Siaka. Otemie losonwa kanyo. Kaka wan jo Siaya, waungo Ruto tam ariyo, ng'ama dwa gole to tem atema en gir tem, lakini Ruto to nyaka to ti nyaka nodog. Hey. Nyakoro Boge Jwang', adong' gi dakika ang'wen adwa tiyo kode maber. Jo Siaya ni ka, to gin ma achak kodgi atiek gi Dr. Mark Matunga. Jo kanyo ang' gitim ang'o? Uchumi pek. Ang' gichiwe kama chal nade? Mano pach jo Siaya kotenore kod gini. Maurice, adwa chako kodi kata dhi ir Oscar. Mana achiel kachiel kama intiere kar ka. Mano pod limbe Ruto kaluo. Jo Siaya wacho ni oket gigi e budget, ok singo asinga mimedo chiwo. Kawuono ang'e ni odhi bedo koloso tok nyota motimo mambo leo Kisumu. Mana mapiyo. Cleophas, gima nyaka yiego oganda wa mar dholuo gin jok ma wigi ler. Kineno kaka jogo wuoyo kabisa, gin gik ma omako jopiny. Kendo ok giwuo ni giwuoyo awuoya oyaye, giwuoyo gik momako jopiny. Kendo emomiyo mondo iyud ka oganda ogendni moko gi oluorowa nikech wan jok ma wawacho ka gik moriere kendo gik mowinjre. Kaka jogo owacho to en kare. Kik wach awacha gik moko ni wacho awacha ni gini wasetimo, watimo, wapango, wapango, wachano kama, wachano kama, to gima timre e ground onge. Adwa wacho gimoro manok kabisa ewi infrastructure ma Ewetene ne owacho kae ni. Adier kabisa ne wan waduoko erokamano nikech development timore in terms of infrastructure. To kik wang'iye infrastructure kende to wang'i kaka to gik ma masiri matimore e ndeche e infrastructure moselos go. Nikech nyalo bedo ni olosnwa gine maber to kara gin gik mabiro nego ji. Koro gimomiyo wan wagine wamako kanyo kabisa kaka jotich matiyo e transport sector ni infrastructure biro bede maber lakini nyaka be wang'e ni to tich kaka tire, tijni biro tire nadi. Kamano. Oscar. Shida en mogo. Ma nyiso Mark cha. Ni Mark, there is no economy that has worked kapo ni japiny onge pesa. And you've seen it. Joka wacho ni koro ok ginyal kata nyuol koro. Kapo ni ok wanyal bedo gi system, system molos mar kawo pesa mang'eny kiloso go infrastructure go at the expense of the people's pockets kelo shida. To kata mana sufuria movement no, ang'o mane okelo sufuria movement? Nengo mar ngima ne ni malo. To be asewache kae, borrowing mar sirikal. Bana mokwongo mowacho ni onego bed ni promise ikete budget chande. My answer is ni some of the things cannot be. Kata Ruto kawuono ka odhi Kisumu, he must now stop promising. Wach mar kaka koro compensation mag jok mane ohinyre. Mae should be something mane wasetieko. Just pay them. Kapo ni useyudo nyinge jogo to kauru pesa umigi. We bet pile pile ni joka ibiro bedo compensated, biro bedo compensated. Koro mano emomiyo samoro ka jogi feel ni bwana, don't repeat this thing. Gini koro time atima en mondo, nikech en compensation. Kata wacho ga ni issue mar kata na stima. I always talk about one issue mar stima. Stima ok en kaka barabara minyalo timo ndalo mang'eny. Stima twe atweya mondo oliel. To jo Siaya go erokamano nikech en wich maler to on kata gi confirm ni gibiro donjo e two term. But two term ni gi conditions mage. Nyaka ket sirikal tesre, kata obed sirikal moro emodonjo. Nyaka waket sirikal tesre mondo otim gik monego bed notimo. Erokamano ahinya. Omule, omule mayom. Awono dhi goye matek kaka nukono dhi goye. To komule. Kama entiere kar kanyo, mano osedhi, omanyo juma manyien. Owacho kacha ni negotiations biro kod conditions mantiere. Post manikete mbui daktari antiere akawe ka wach mari mogik. Ultimatums michiwo gi. Ayure sani Kisungu. e wach mogik. Ayure Kisungu mar conditions gi ultimatum. Ruto nochako biro Nyanza, Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori. Nochako weche mag dongruok. Kapod ne ok wang'eyo ni ODM biro timo ang'o. Kendo kata mana ndalogo jatendwa mar Raila Odinga ne nyiso jo gine wabunge kik dhi rom gi Ruto, MCAs kik dhi. To nochoko achoka chir modhi adhiya kotimo weche mag dongruok. To ng'e maber ni kata weche mag dongruok manotimogi nok gi weche manotimo mana gine ne ndalo broad based. Broad based ing'e ni wasebedo mana higa achiel kende. Nyiso ni nochako timo gigi chon kabisa. Ultimatum kata mana conditions gi. Conditions go to ne ber kodhi e negotiations. En mana ni condition ma koro ket mbele ma kata bende wabunge wegi nyoleronwa. Nyok en condition mar dongruok. Ne en condition mar ni Ruto owe korwa koni wan jo ODM wan mondo tim ang'o? Wan mondo yier. Mano condition mar fuwo. Mano en fuwo mar jodongo aich. Ok en condition mar dongruok. Kanye kuma koro Ruto bare jogi ndasi. Ni unu nyalo keto na condition bende onyiso ni kelo kelo to japiny tadhi ire direct. Mano e gima nyocha notimo kendo motimo kawuono. Friday kendo be motimo kawuono. Gin gibiro ringo aringa kaka gitimo ang'o? Onge condition moro amora ma ginyalo keto. To weche mag singo wach dongruok. Kamano kotieko. Mani to anyisou mana gokinyi maler masani ni dongruok pod wuok e sirikal mamalo. Nikech governance wa te osefail. Ofail completely. Mana lemo nu kata mana jo Siaya ni umbe manyeuru ng'ato manyalo bedo nu governor, Homa Bay bende wabiro lemo mondo oyud ng'ato manyalo bedo nu governor. Gige mag ODM gi magi to yuma. Alam. Mar rito mana ni kani Linda ground. Linda ground jopiny wana Linda karang'o. Ka negi ndalo machon wadhi konyo Raila malo. Sani koro Raila onge malo. Koro giduogo wadwa timo ang'o? Wadwa Linda ground. Jopiny. Erokamano daktari. Jopiny wana Linda karang'o. Erokamano daktari, penjo maduong' ahinya kendo mane penjo kwa mana jopiny bende. Ne ritu nyaka karang'o. Ground ema pod irango. An ka kod Dr. Mark Matunga, janon siasa kaachiel koda ka Oscar Omondi jalony e weche mag siasa, nyakoro Mojwang' kod SG koso GS. GS mar Matatu Workers Union Maurice Oduor. Erokamano kuom bedo kodwa tielo mokwongo mar chal mar fwambo, chal mar Kenya e chenro mar Mbaka Oromo manyien ma pod dhi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Aduoka kod penjo, bende SHA tiyoni kaka japiny? Welo osedonjo e studio, kik idhi mabor. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Mayie yawa, wan warumo kapo ni dana boneno ni ti gi sanju e tado. Golo! Refisha ushinde! K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyakoro Mogejwang' machiegni tielo mar ariyo mar chal mar Kenya wago tarubini konde mopogore opogore to wantie kodi kaachiel ka bende SHA tiyoni. Wadawinjo ni duond japiny kawuok e ground kaeto bang'e waduog e studio kama wantiere kae kod jolony achiel kachiel madhi bedo kwatwak godo sani achiel kachiel. Machiegni e tielo ni madhi bedo kodi Kenya giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar Mukeo nyaka Sango to wantiere kae kod George Juma achiel kachiel kowuok e kaunti ma Migori. Okinyi ma kawuono George Juma oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono kae ka wantie kodi penjo mwapenjo ka ni bende SHA tiyo ne japiny koso chal nade e kaunti ma Migori kawuono? Erokamano Cleophas, awinji maber ka owuok e kaunti ma Migori ka bende kinyalo ng'iyo to kaka antie kod moko kuom jodak e kaunti ma Migori bende kwada twako ka otenore kod wechego mag SHA. To kata kamano kapok amiyogi thuolo, en ni king'iyo lipot ma bende nyaka sani ogol kod tend kaunti ma Migori, migawo mar thieth, yango ni kuom oganda maromo milion 1.3 e kaunti ma Migori mangima, mana maromo ji 500,000 kende mosendikore e SHA e kaunti ma Migori mangima. Ma ng'isi ni nitie kwan oganda mathoth ma sama maduong' en ni to ma timore nikech ang'o? Nikech ka nitie thuolo kata chenro mathoth ma osebed ka itere kor gwenge kata gi nyamrerwa ma bende osebedo ka konyo oganda mondo koro ondikre e chenro mag SHA. En ni to chenrogi ang'o momiyo pod miyo kwan oganda mathoth pok owuok oko mar ndikore e SHA? Nyalo bedo ni nitie midhiero koso ang'o momiyo jopiny mathoth nyaka sani koro pok owuok oko mondo koro ondikre e SHA to ahinya e kaunti ma Migori. Adwaro ni mondo koro imiya thuolo mondo koro atwak kod moko kuom oganda mar ng'iyo ni to osechalo nade? To kapok girejista kata pok gindikore, ang'o momiyo ma koro pok otime nyaka sama koro wuoyeni? Kimiya kachako kodi, adwa nachak kodi, achak kodi. Aya, achak namba 1 koni. King'iyo kacha, kichako ne gi nyingi. Kinde osekalo kwawuok e NHIF waduogo e SHA. Mokwongo be in e SHA? To kuom nyaka ne rejista kapo ni in e SHA, isetiyo tich kode osechalo nade? Be iseyudo thieth makare? Bende osekonyi kaka nigeno? An kachako gi nyinga iluonga ni Clinton Otieno, ajadak ma Migori ka. SHA kaka na register to jogo nogona higni dabo ni achulo siling 6,200. To an nyaka na register pok ayudo tuo mar gik pesano. An ana gi malaria matindo tindo ming'iewo Panadol. Koro an nakwayo jo SHA ni ng'ato giket gino ng'ato chul pesa manya chulo dwe ka dwe to nono to wan wamanya amanya sani e kor gweng' ka ng'ama osechudo ema watiyo gi NHIF ne. Mokwongo iwacho ni ichulo 6,000 e higa. Nitie chenro moro mar SHA mar lipa mdogo mdogo. Mokwongo be iwinjo ler ka otende kod chenro ni momiyo nyaka sani iwacho ni nyaka ichul 6,000. Be isewinjo lerne? Lerni ok awinj maber nikech osiptal kidhi to nyaka penji ni be isetieko chulo dwe ekoka ichak thiedhi. To ka in gi les mopogore gi mano register ni cha to mano nyisi ni nyaka ichul te dichiel. Koro jopiny diwa minewa maonge gi pes madongo go, gin gitiyo gi cash sani. Nyaka ni register SHA kata indikri e SHA, in kata gi familia mari, be nitie ng'ama oseyudo tuo ma osedhi e osiptal otiyo gi SHA kata ok otiyo gi SHA? Tuo to wayudo dala, to kwaseyudo tuo to wang'iyo ane to ng'ani en gi tuo mar pesadi. Ka tuo ne ng'eny mahingo mogonwa cha to wamanyo jirani man gi SHA ema tiyogo. Penjo maduong' ka weyi, kata kiwe manyo jirani, samoro nyalo biro mopogore. Kia ni kiny ne chal nade, ikruok mane e yore mag yudo thieth. Kiny ka samoro tuo dwaro siling 30,000 tionge SHA, in gi pango mane? Bedo ni iwacho ni nengo ne duong', idwa wendi chulo SHA koso in gi mpango mar donjo e SHA ni? To ang'o manyalo miyo koro samoro osethiro chunyi mondo kik ichul SHA? Nikech jomoko to nitie machulo 6,000 miwachono. An kaka okwan sama tuo nobiro mahingo sana chako kadhi chulo. Nikech ok anyal chulo 30,000 ni higa ok abed matuo. Kaweyi, dwaro maru maduong' mondo SHA oti makare kata kaka isewiyo joma udak godo kipimo NHIF machon cha gi SHA masani, be nitie ber ma SHA ni obiro godo mopogore gi NHIF machon? E ber ma SHA nitie mobiro go en mana ni kituo to ithiedhi. To pesa ema giketonwa malo. Erokamano. Ka ok wach mana machielo, penjo mokwongo, be in gi SHA? To SHA ni nyaka ni kawe. Osechiedho kodi nade e yudo thieth kidhi e osiptal? Erokamano gi nyinga iluonga ni Peter Owuor, ajadak ma Migori ka. O, gima adwa nawach kuom SHA, e SHA ber otiyo, e an an kode nasekawe. Akwayo owetena ni wakawuru SHA, nikech mae okumba mar thieth ma ka in godo to ka midekre odonjo e dala kata e odi to nyalo konyi. Ma kwabedogo to biro golowa e chon ma samoro ka tuo nitie to nyaka us lo kata dhiang' ma samoro kawo pesa mathoth. But kama nakwayo sirikal ni giket wach moro manye gikelo ni sa nyaka chul higani. Kae ma ging'iyo ane ni inyalo tim nang'o to japiny oyud konyruok. Anyway, sa ber nikech ato nyaka nakawe Nyasaye osekonya pok abedo matuo madang' ati kode but nitiere ji achiel ariyo adek mosekonyo through nyaka ne wakawe kendo gi bills madongo kabisa ma iyudo ka sa cover. Koro en gima tiyo kuma ng'ikni nitiere malo kanyo nyocha nwawinjo ni pesa moro dwa lal kanyo matin manyokelo weche ma koro samoro nyaka chule higagi. Koro kanyo ma sirikal oketi ane ageng'a motegno e weche mag mibadhi madonje e weche mag thieth gi, then gimoro amora biro bedo sawa nikech ka ngima onge to kata japinyno onyalo bedo maonge. Iwacho ni SHA nengo ne thoth, tiwacho ni kad ni nosekonyo jomoko. In ichulo pesa adi e dwe to be in gi yot e chulo pesa michulo kata michulo e higa mar SHA ni? O, yot ok anyal wacho ni aonge go kata an godo. Shida manitie, an achulo siling 6,000 e higa. But ne gidwa keto kamoro chien kacha ni kidhi osiptal tichulo ichulo cover no te dichiel koro onyalo konyi e weche mag thieth. Koro kanyo ema nakwayo ni de ginyalo chien kucha nyocha winjo wach moro mar lipa mdogo mdogo ni to kuma nodhiye gi kuma no oaye ok walelewa maber. Koro kinya chule matin tin kata e dwe to nyalo bedo mayot kata ka en 300 e dwe moloyo ni samoro nyaka iyud 6,000 to samoro yuto mari ni piny. Koro iyudo ka en gima nyalo bedo gi changamoto maro ma ok nyal konyi gi sechego. Koro kanyo kama shida nitie. Anyway, ber to ber kabisa kendo apuoyo. Kawei, awinjo kituomo ne nitie kaka samoro omenda mag SHA ni ok otigo makare. Samoro tudruok gigi timore osiptende ma piny ka. In kaka jatuo, in gi tich mane? Kidhi osiptal moro idwa thieth, be ing'iyo ni to bill mimiyi romre nade ma SHA cover koso in tek nosethiedhi? In kod ting' mane ma pesa mana melal gi ok onego lal samoro kaka in japiny onego ikaw okang' mane? Jafwambo wan e Kenya ma in bende ing'eyo, adwa nawach ni gigi chakore gi malo kono. E osiptende kidhiye kata mana magwa mag private gi, kosepimi kata matin, lakteche dwaro mana in ng'ama onego lazi. Koselazi ting'iyo mana kaka diang' go kwan mag omenda ma samoro kata thieth mari nok okawo nikech en ohala miloko. Iwinja? Koro en, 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 en chumbu, en chumbu migoyo e kind jo osiptal to kodi ng'ama jatuo modhi yudo thieth. Koro iyudo ka en ohala migo aga kodi kanyo ma in samoro kata gima nok onego lazi to duoko ni in ilazi kata ndalo 3 4 to ka iwinjo kigoye to biro chuni nikech samoro pesa ni onge gikoni kadero goluru gik monyalo golo. Koro aparo ni gigi kata mana jodito mamalo go ong'egi nikech ok do osiptal timgi samoro piny kukok ging'egi maber. Koro magi gik monego ridi e okumbe weche mag mibadhi tibiro yudo ka gimoro amora biro bedo sawa kata e kinde japiny nyaka gi, gi, gi osiptende go. Yeah. Ikona ne sawa chal ka gima ng'adre pod adhi wuoyo kodu. Beda beda kae. Kata kamano, iwinjo ka mago moko kuom duond oganda e kaunti ma Migori. Kawinjo ka bende gintie kod weche mathoth ka otende kod SHA. Nitie joma osechule ma bende neno berne. Nitie joma bende nyaka ne kaw SHA no pok ochule nikech giywago pek mar omenda bende dwarore mondo koro ochul mar SHA. Ka bende penjo pod thoth. To ahinya kata e chudo ma matin matin kata idendo kaka lipa mdogo mdogo. Ka magi moko kuom gik ma gidwaro ni mondo koro olosi mondo SHA ni koro bed mano manyalo konyo oganda kendo mondo thothi koro ndikre e chenro machal koda mae. Agone erokamano ahinya George Juma kiwuok e kaunti ma Migori kendo weche mathoth ahinya mobedo kar ka achiel kachiel wayudo thuolo mano mar winjo welo man godo e studio okinyi ma kawuono ka kaeto bang'e ang'e ni wadok e kor gweng' mondo warang ane ni ang'a timre podi e konde mopogore opogore ma pacho kae. Nyakwara Ramogi Jwang' gi sani antiere kae kod welo duto mosedonjo e studio kar ka ma ayudo thuolo mar mondo mi amigi thuolo mano mar mondo mi wawinjgi achiel kachiel. Adhi chako mana machiegni koda kae ka antiere kod Austin Oduor ma en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar Clinical Officers kata KUCO okinyi ma kawuono ka oyawre kendo machiegni Ramogi TV kawuono. Erokamano. Kamachielo ka ntiere kod Joseph Achieng' ma en nyamrerwa kata CHP mayudore kar dak ma Kibra Nairobi. Joseph oyawore kendo machiegni. Machielo bende nyakora Ramogi Jwang'an ka kod Nicholas Odipo ma en jakom mano mar Namlo. Ageno ne awache e yo makare. Mano riwruogno moting'o jogo ma bende chiwo thieth e okenge mopogore opogore machiegni. Erokamano. Wendo machielo nyakora Ramogi Jwang' madhi yudo thuolo mar tudore kode e yor Zoom achiel kachiel en Dr. Onyango Ndong'a ma bende dhi tudore kodwa achiel kachiel kokalo e lony manyasani kata Zoom kowuok e studio ma Kisumu. Ang' wayud thuolo mar range achiel kachiel kama wantiere kar kae. Nicholas, achak kodi kama wantiere kar kae. Winjo jodak e kaunti ma Migori moloso kinyni ma kawuono. Owacho kacha ni ero chal ni gini en chombo migoyo. Bende SHA tiyo ni jopiny? Penjo mapenji ka. Erokamano Cleopas. Kadwa wacho chieng' diriyo kata konyalo bedo adek kaka SHA tiyo. Kawuono gokinyi kane abiro kaendi atemo wuoyo gi oganda mopogore opogore. To nitie jok mawacho ni SHA tiyo negi, to nitie jok mawacho ni SHA ok ti negi. To king'iyo jok mawacho ni SHA ok ti negi gin jok ma onego bed ni SHA konyo. Koro idog ipenjori kata na kaka wan jok machiwo thieth ni tang'o miyo jok ma onego bed ni SHA konyo ok nyal konyo to jok ma nyalo yudo thieth kata na e yor ofuko gi ema SHA konyo. Koro en gik mopogore opogore. Nitie joma kuma kidhiye tiyudo ka SHA konyo, to nitie kuma kok idhiye to SHA ok kony. And especially e outpatient, SHA rach seriously. E outpatient en hospital ma ji dhi tithiedhi tidok ot. Iyudo ka SHA ok tim tije e yo makare. Owach ni omenda matin emikele koso itime e yo machal nade? Iyudo ka pesa ma SHA chuloni ka ine kidhi outpatient en pesa mathin ma ok nyal konyi e thieth. Nikech outpatient en bende kidhi kacha chande daktari nyaka neni, nyaka idhi e lab ma wan kaka gine mondo wapimi, kotieki inya dhi kata na x-ray, inya dhi ultrasound, kiwuok kono ero to idhi ka yath imiyi yath. Koro iyudo ka at the end of the day onyalo en pesa maber chuth minyalo onego bed ni iweyo osiptal. To koro ka SHA dhi ng'isi ni odhi chulo mana odhi ochulo maybe kata na rebate mar 1000 kaka ne gikete, to in othiedhi kata gi siling 5000. Koro in ma kaka ng'at ma ginene ma odhi ma jatuo monego bed ni SHA konyi, SHA koro ok konyi nikech idhi yudo pek e chulo pesa modong' no gofukoni. Kamano. Wacho ni mago e pek mamoko mantiere kar kae. Mago e pek. Yiena mondo mi awinj ane wach kawuok kuom Joseph. Ochal nade in kaka nyamrerwa intiere kor gweng' kacha kendo wacho ni sirkal ne osemiyo teko mathoth ahinya. Bende en gino muneno ka ji ndikre kaka ne gindikre tielo mokwongo koso kwan ne odok piny? Koso nusetieko kata target maru manomiu? Target ok amoso nyikwa Ramogi noyawre uru. Sama wawuoyo kani target ok nyal rumo nikech nitie joma nyuol, nitie be joma odonjo nikech kama wadake kacha chalo dala. An awuok Kibera Lower Karen, kacha chalo dala ma samoro ng'ato donjo, samoro ng'ato wuok. Koro ing'e ni ok dwa tiek register ji. Koro chuno ni pod wa register ji sama wuoyo ni, lakini joma obedo registered most of them awinjo ka puoyo nikech mostly ka gidhi e osiptal mar government giyudo service to tabu mantie kanyo ni yath onge, lakini service to giyudo maber. Koro moko wacho ni sa ber to jomoko be wacho ni sa rach, lakini korka kora to aneno ka onyalo timo maber. Koketo ang'o e iye? Nikech yath ka onge osiptal gidhi timo ang'o osiptal? Onyalo timo maber ka sirkal okeyo bade oketo yath to gi mago mgomo ko ka gi ka giketo nikech kata sama wuoyo kodi ni karibu 3 weeks gigomo ma joma osiptende machiegni kodwa kaka Sofco, kaka CFK gibedo overwhelmed nikech ji te ma joma Lang'ata, joma Kawangware duogo koni te. Yeah. Joma gi mong'anyo? Government facilities. Yeah. Ma nyaka sani thieth ok giyudo e yo makare kaka osebedo. Austin, un ema ung'anyo? Koso joma gi mong'anyo? Wan ema wang'anyo. To kung'anyo, ung'anyo nikech pek ma uyudo, chudo mar sirkal, orak maru, koso chal nade nyaka sani? Bende gima olosi ka uluongo ni SHA ni tiyo? SHA ni an kaka nene, nitie kaka otiyo kod kaka ok oti. To kaka jakom owacho kae, nokete kiwango moko. Anyalo medo kendo kiwango mar adek. Kiwango mokwongo osewacho. Iyudo ka koro kaka an ng'ama daktari, aneno ka jo Migori kacha wuoyo. Ai atiyo Migori, osiptal kanyo. An daktari ma deal gi pien. To iyudo ka an chopo kama koro an ok anyal thiedhora gi SHA no. Nikech ang'o? An ing'ada e dwe. To king'ada e dwe, tiyudo ka ka salary monego bed ni ichuli dwe ka dwe kokadho tarik 7 ko salary no chelewa kata obudho kok ochule to SHA ok ti. Koro matiende ni in ok inyal dhiye osiptal moro amora ei Kenya kae mondo iyud thieth. Koro mano korka dakteche, joma tiyo e osiptal te, mano ng'e ni ok ginyal access SHA no. Mar ariyo, SHA ok ti maber ne jok man gi osiptende. To ing'e ni joma nigi osiptende gin mana jok matiyo osiptal kaka wan dakteche gi jogo te, nurses, jogo te nigi jomoko nitie ma gin gidok e gimiluongo ni private practice. Koro iyudo ka seche moko kaka ne daktari wacho kanyo, siling 1000, in siling 6000, jatuo mineno to dok dala. Obiro ka, nene kende siling 300. Mano ing'e ni an pok onena, oneno daktari ma kawaida, 300. Daktari ma kawaida okele ira, kata obiro direct ira, 500. Ei 500 ni, iseore odhi e lab. Test achiel kende, osechamo siling, ka kata mana full urine analysis, lach kende pimo lach, siling 500. Mano ing'e ni siling 800 mane sirkal wacho ni outpatient ma ng'ama ineno to dok cha, noserumo. Ng'ani pok idhi kata mana e yath. Koro mano kendo e kiwango mawacho niya, SHA ni ok ti nikech jatuo wuok e osiptal kok oridhika. Ok okonyore. Yaani owacho ni daktari to nena, lakini koro adok dala. Pim mane onyisa mondo apim cha orumo. Nonego ochak opimna kendo remo, ng'i kiwango mar remo, ok nyal pimore. Nikech oonge pesa. Nikech oonge pesa. Tinyise ni bende oserumo. To geni ok inyal chak iduog kendo kiny. Ok bi yie ni SHA ok bi yie. Kamano, iwacho ni kinde ma magi timre duto, jatuo ema bedo kata kod lawama, ma bende bedo kata kobane ng'a sirkal, ni gini ok ti. Wawinjo ane jodak e kaunti. Tin. Koro aamini ni SHA tiyo, kata ji mang'eny sani madhi osiptal kata kidhi neno ng'ato e ward to nyisi ni abiro ka SHA ema ne ochulona. Kwa majina naitwa Peter Kemboi. Kuhusu SHA, kusema ukweli SHA ni mzuri. Hata mimi juzi imenisaidia kutoa bibi yangu alikuwa ameenda kujifungua huko. Alitoka vizuri, sikulipa chochote. Lakini sasa kulingana na wale watu wanaiba pesa ya SHA, naomba serikali iingilie kati na wao hao watu wachukuliwe hatua. Kwa majina naitwa William Kesier, mkazi wa Narok. Ni huzuni kubwa sana kuona pesa kiasi hiyo ambayo imepotea kwa huduma ya afya ya mwananchi wa Kenya, na ni aibu kwa sababu SHA yenyewe haifanyi kazi. Na mimi ambaye ni mwajiri, nimeajiriwa, mshahara yangu inakatwa asilimia kubwa kwa sababu ya hiyo malipo ya SHA, na ila hali nikitafuta huduma ya SHA kwa ukweli haifanyi. Kwa hivyo nasikia vibaya sana kuona kuna wale ambao wanarundika pesa mifuko zao, wanakula pesa ambaye ni haki yetu ambaye tunakatwa, hatufikishi sukari nyumbani kwa sababu ya ile pesa tunakatwa, bado hatupati matibabu ya ile pesa. Nyinga iluongo ni Kennedy Otieno Otunga. Atiyo tich mar boda boda wa Homa Bay town ka. To saa nyocha aseng'ado matiyogo kata sani nayudo ajali manatiyo gi sana. Ne ok aneno problem moro amora kuom saa mana mara manyocha ang'ado masetiyo godo. Ok aneno tabu moro amora e saa. Natiyo kode maber, natieko ndalo 2 e osiptal, nawuok maber. Kendo koro aneno ka denda dhi maber, asechako tich kendo aduogo e pap mondo ati. An iluonga ni Eric Onyango Oluoch. Ajadak ma Homa Bay. En ni saa to nigi problem. Problem achiel ma saa bedogo en ni iyudo ni samoro iyudo chandruok. To kidhi to iyudo ni saa samoro network pod chendo. Kaeto iyudo ka sechego samoro jatuo be hinyore. Ibiro yudo ka samoro ma weche mag saa ok otiyo e yo makare kanyo. Koro wan kaka jopiny, wan kod ywak. Ywak ma wan godo chalo kama. En ni samoro pok nang'ado saa, tayudo ajali kata ayudo chandruok moro. Kadhi e osiptal tidwa ni ang'ad saa mar higa achiel. To samoro mar higa achiel ni siling 6,000 kuma adwa yudo gi sechego onge, to sechego abedo piny, sechego atuo. Omiyo ne wakono sirikal niya, Koyie to mondo giwe SHA sama ing'adeno ema ochake tich to kata ka en mar dwe achiel to mar dwe achiel no ochak tich. Ok, an iluonga ni Dan Ochieng', an jariembo maka Kamturi ka. Wach manyalo wacho kuom SHA en ni SHA an awuon to pok abedo abedo matuo madhi e osiptal mondo ati kode. Challenge mantie SHA kanyo, challenge mantie SHA kanyo en ni kidhi an gi ng'ama natero osiptal kanyo katuo to kanasedhi to nyisa niya ni SHA no to nitie kaka otiyo nitie gik moko ma ok onyal kata po ma nyaka idog me ofukoni idhi ing'iew SHA no nibiro mana tiyo chieng' migoli eka obiro tiyo e bill. Koro an kanyo kama naneno ka pek nikech samoro be kidhi ng'ade tinyisi ni igoni mondo ichule kata higa ariyo kata higa achiel samoro ionge pesa no. An mano e kama nene ka opekna godo. Koro an anyalo kwayo ni ka sirikal oyie to ng'i ane yo monyalo losego ma samoro kata ka gimoro midwaro no be onyalo kata po ok ni ori ni nitie gik moko mobiro chung'e to gi moko ok ochung'e samoro ionge pesa. Ee, an kanyalo wuoyo jo Kenya. An nyocha adhi osiptal. Nadhi osiptal. An Leonida Atieno Uko. Ee, wan jo Homa Bay kae ma antie ema time tija mar ohala. To nyocha adhi osiptal katuo. To noyudo kapok ang'ado SHA. To watna moro nokelona SHA mondo okonya. To noyud ka koro SHA no ok nyal tiyo. Ikoni mari ni nyocha ichulo pesa matin. Koro chul nyaka higa mangima ka SHA no tiyo. Nochanda mane koro achulo pesa cash. Koro an wach SHA no ka inyal konywa to ng'i kaka ikonya nikech nya ang'ade. Koro nochuna mondo ang'ad mara to kona ni nyaka achul higa to higa no be aonge gi pesa madwa chulo godo. Koro wan matek jo sirkal konywa uru e yor SHA manyo biro ni. Jogo wacho kata notiyo, moko puoye, moko bende kia kata. Kiwinjo kanyo gima jowacho kawuok Narok kod mano bende ma Homa Bay. Nick, inene e yo machal nade? Mokwongo mano en ranyisi machal nitie jok mowuoyo mokwongo e kaunti ma Narok. Kikwanyo gino ma giwacho kar kanyo, en ranyisi ni otiyo ne jok moko. Categories gi opogore mana kaka nilero mokwongo. Koro we awachni. Nitie ng'at moro wacho kanyo ero ni nodhi e osiptal mar sirikal ma SHA otiyone. To nitiere ng'ato be owinjo awinjo ka wacho kanyo ni odhi to yath onge. Gimomiyo yath onge ni king'iyo pend chik mar Facility Improvement Fund mar 2023 manoket ni mondo funds facility o collect funds mekgi mondo giti godo. Sa SHA ni eri ok ochul facilities gi eki. Ma kata na kae ginene like week mokalo ni eri ne nitie ng'ur kosiptende ywak ni SHA ok tim ang'owa ok chul gi pesa ma ginene gisechiwo godo thieth. Koro samoro inyalo dhi tidhi e osiptal to osiptal yie thiedhi ka gin gi geno ni SHA biro chulo nikech ok en gima ichulo sechego sechego. To kisedhi to ok gichul. Ma kata mana osiptende mag sirikal mag counties osechako ywak ni SHA nigi gopgi ma pok ochul. Ng'at moro owacho kanyo ero ni inyisogi ni mondo gichul pesa mar siling 6,000 e higa. Wach mar chulo pesa 6,000 dichiel en wach mane wanyiso sirikal ni ok nyalre. Nikech nitie jok ma yuto gi tin. King'iyo jok ma riembo boda boda, samoro oyudo siling 300. Siling 300 ni emodwa dhi jolore godo e ot, oterne nyithinde gi sukari moro gidhi gimadhi. Ang' nochok pesa ni nyaka chieng' tich adi maroma odhi chulo siling 6,000. Koro king'iyo gini, otemo lok ji mang'eny oko newach chudo mar ni mondo ochul wholesomely kuom jogo ma ok ondiki e tije ma formal. Yeah. Koro Pod wakwayo sirikal ni ka giyie to giket jok ma timo ohala matindo tindo, boda boda, mine mang'ado alot, kata na gweng'wa kocha chande mine ma uso omena ang'o, oketnegi gichul kata na ka en siling 300 300 e dwe ka dwe, nyalo konyogi moloyo dichiel, moloyo dichiel no ero. But gima bende nyaka gikel, nikech kwang'iyo meaning mar social, social en gima o relate gi ji, ya onego bed ni en gima support ng'ato ka ng'ato. Ok inyal keto ni idwa miyo ji kiwango ma ginego bed ni gitiyo godo, to gini okete ka ok en mar loko ohala. Actually, SHA ok onego bed ni miyo ng'ato profit. Onego bed ni okonyo jopiny access healthcare e yo mayot. Ma kata ka ne in gi emergency tionge pesa, to kidhi in gadier ni idhi idhi thiedhi maonge pesa moro amora midhi chulo. Erokamano. Yes. Hata ni mak paro ni kanyo ni mar sani da sa 6 oseromo, hata na kaw yueyo ma sani. To ka waduogo, weche gi thoth. Nikech ng'ato kaka Joseph, ng'ato wacho ka niya, Cleophas, gini ok ti, kata an ayach. To kadhi gi sani, SHA ok ti. Ma mamake Davji. Ken Davji, ok en atela. Ma wach machielo madonjo kar kae. Nitie machielo ma oro te kar ka ni, bwana anto SHA osekonya. Jaoda be notiyo kode kanyuol. Nyathi be clinic ok achul. An gino berna. Ma nyinge Boni Nash KE. E mbui mar Facebook mar Ramogi TV. Waduogo ji nigi paro mopogore opogore kode. To bang' yueyo makawo sani nyakoro Ramogi Jwang' duogo kae. Wendo machielo Dr. Onyango Donga. Nitiere e studio mar Kisumu. Waduogo kode achiel kachiel. Kik idhi mabor. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Maye yawa, wan warumo kapo ni dana boneno ni tigi sanju e tado. Golo! Refisha ushinde! $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mogi jong'o dhi mbele kae ka wago tarubin e kor gwenge mopogore opogore ne wasewinjo duond ma Narok kod mano moa Homa Bay. Ang'e ni mamoko pod nitiere, wadhi yudo thuolo mano mar tudra kod Dr. Onyango ka entiere studio ma Kisumu mano okinyi ma kawuono kae ka watudre kode achiel kachiel mar mondo mi okonwa ni en to nyaka sani oneno chenro gi e yo machal nade mano kama entiere kanyo. Akia ka waseyudo daktari achiel kachiel Dr. Steve Ndong'a Dr. Onyango Ndong'a waseyude achiel kachiel. Daktari kinyalo winja okinyi ma kawuono machiegni e chenro mar mbaka oromo warango chal mar piny Kenya to kono wago tarubin e sekta ni mano mar thieth. Nyaka sani in laktar ma jokanyo mabiro osuptandi gin jogo mawuok alwora iwacho gibiro osuptende mopogore opogore mantie Nyanza ma in kaka jakom mar KMPDU badeno ma Nyanza ineno gi e yo machal nade dakteche ma itudrigo members magi complaint mane maduong' mantiere kotenore kod SHA bende gini tiyo? Inyalo unmute mic mari kato wawinjre. Kamano nyakwar Ramogi Jwang' watemo range mondo mi watudre kode. Ageno ni penjo mara to winjo kaka nyo waseyude mar mondo mi wane kaka watudre kode achiel kachiel nikech kae wantie gi members mage ma gin lakteche kendo gintiere kata ka gidwaro kony mapiyo mar mondo mi jopiny bende oyude resruok kinde ma gintiere e osuptal. Mano kama aduogo e studio kar ka mar mondo mi ayud Joseph jogo ma gin CHP kata nyamrera e kor gwenge uneno jok matuo mathoth. Ywak maduong' ma gintiere godo en mane? SHA ni omedo weche obedo matek mokalo koso omedo kelo yot? O kata kaka otiyo, kaka ochwalo konyno ne jo ne jopiny madwaro thieth. Medo to omedo weche mathoth nikech kitambo register ng'ato tikone ni odhi e osiptal. Koro be ni to adhi dhi Kenyatta to kata item explain ne ni level 2 gi 3 onyalo thiedhie. Kato ing'e ni nitie facilities ma otiye, nitie joma ok obedo registered gi SHA. Koro ing'e ni ng'ato nyalo wuok awuoka kaka joma wacho ni samoro pok okonyogi no. En owuok to odhi e chemist to en chemist kanyo odhi timo ang'o? SHA dhi konye. Koro kata item lero negi ni osiptal machalo kama, machalo kama, aya odhi koni to omiyi orani. Kaka ma Beyond Zeros. Beyond Zeros kaka sani most gi olor. Koro sama olor ni adhi kanye? Aya, ikone ni inyalo dhi Mbagathi. Mbagathi kodhi to koro nyaka account ne bed active, nyaka ochul. Ok onyal dhi adhiya ka ok ochudo. Yeah. Kamano, Austin, clinical officers thoth gin osuptende. Dipo ni gikawoga kaka u, jok mitiyo godo, jok michung' negi kaka jalup jagoro maduong' e piny Kenya mangima. Be ni wuoni members u samoro kawoga sa mathoth ka da ng'eyo system mar SHA ni mokwongo kaka tiyo kar mondo mi gihudumia jopiny. Un e first point kaka ma jogi rakre go ka. Dipo ni kae ma gikawe sa mathoth mar mondo mi gichiedh jotuo moloyo rango system ni system ni kodwa koso onge system be kopodho urakoru kode e yo machal nade? Mokwongo adwa wacho ni nyalo bedo adier ni wakawo sa mathoth. To gimomiyo wakawo sa mathoth en ni jatuo onego bed ni kinene onego bed ni katin onego bed ni kawo dakika moko between 20 30 kineno jatuo. Kendo kodhi e lab kuchocho kiore e lab ng'e ni test mar malaria nyaka kaw dakika moko 30 tang'e ni en ka obro explain. Koro idhi yudo ka e ok ei piny luo wa kende, ei Kenya mangima, wan clinical officers 35,000 iwinjo, to 6,000 kende mondik gi sirikal. 3,000 moko ondik gi NGOs gi manyicha Trump nokelo gi ma sani bende tich ochako rumo negi. Wadong' gi karibu clinical officers 20,000 maonge tich. Koro idhi iyudo ka facility moro achiel, osiptal maduong', county referral, iyudo ka clinical officers maneno jotuo gin ariyo e shift. To jotuo to dhi mana karibu 500 mopango line. Ok inyal wacho ni koro ineno jotuo ni indiko ni bi ka, dhi e lab, bi ka, indik yath, ok nyalre. Wan nyaka watim atima kaka nopuonjwa. Nyaka kaw time na gi jatuo mane ni jatuo ose ridhi kama amba aneno ka atiekra gi jatuo. Koro iyudo ka koro pai gicha dhi ji dhi medore kacha cha. Mopogore kata gi system ma fail. Ng'e ni wan be waneno jotuo, ok wanyal harakisha neno jotuo. Koro mano achiel kuom gima timore nikech nok mar jomindiko. To kineno ka adverts indiko every county ka county, iwinjo mana ka gidwaro jolab ariyo, clinical officers adek, to ji to nitie tandawuoyo, pesa to nitie. Matiende niya, nitiere priorities moko ma county government timo kata ging'iyo moloyo ng'iyo gimiluongo ni human resource. And mago achiel kuom gik mamiyo kendo wagomo. Iwinjo ni Nairobi sani ji nie mgomo to SHA ok ti Nairobi nikech joma neno jotuo go 95% mar jotuo mineno ei county ma Nairobi ka ineno gi clinical officers. Koro onge kaka inyalo negi. Private be ka gidhiye ma ang'e ni wiya nya wil go kapok awacho. Osiptende ma private ma kaka in seche moko ok iyudo thuolo mar ondiki gi sirikal. Iwinjo ni nitiere clinical officers 20,000 mapok ondiki. Jogi koro odok ni koro giyawo clinic gi mondo gikony go oganda. Universal health coverage miwero ni ere kaka wadhi yude ka private hospitals iloro nikech gimoro okel ni AI. AI ni en mfumo ma koro detect ni seche moko in ineno jatuo mitieko to nikech ok indiko registration number e column moro iyudo ka AI reject ni ma fraudulent or mibadhi moro nitie kanyo kasto ok chuli. Nitiere jok man go osiptende ma jowa ma wan go e union ma members wa ma iyudo ka ng'ato ose offer services ne sirikal chakre dweche 6 mokadho to en obandho sirikal milion 2 to iwinjo ka sirikal ni milion 1,200,000 en mano wadhi wang'ado oko siling 600 ni 600,000 monego wachuli tichuli siling 20,000. Koro magi e gik mago ma kimedo tidhi iriwogi iyudo ni SHA ok ti. To an anyalo wacho ni afadhali Singapore miwero ni kata Malaysia miwero ni onego bed ni ma ok nyal nikech wan kaka wan ing'adowa pesa mang'eny ma ok wang'e kama pesa ni te dhiye. Erokamano ahinya. Gi members magi mantiere. Wawinjo ane kar KMPDU kae, Nyanza mangima. Dr. Onyango Donga machiegni ahinya e mbaka oromo kae mos ahinya kuom mago mag tudruok ma otimore momiyo wachako kodi molewo matin. Kama irange kar kae, members magi mag lakteche e Nyanza mangima. Ywak mane miwinjo maduong' ahinya mantiere? Iwacho ni NHIF ne tiyo. To NHIF kata ka ne tiyo, at least lakteche nong'eyo kaka system tiyo. SHA ni, bende lakteche ma itiyo godo oseng'eyo kata giwinje achiel kachiel? Kamano watimo mos nikech ok wawinji kendo daktari iwacho ni kama gintiere kanyo achiel kachiel gin wechego mag tudruok kendo ka wamedo mana rango gi e wach system no ni pod antiere iri kar kanyo kapok wadhi wawinjo wach machielo mano mar jopiny mano mantiere oko mano mondo mi wanegi ane achiel kachiel kuonde mamoko mantiere NHIF kata kiwacho ni nok ti lakteche nong'eye kendo ne winje, jochiw thieth ne winje, oloke to koro wantiere kar ka. Ang'o mokawo kinde malach kapok ong'e ni en to ka adier en ang'o matimore kar kae? Weche gi mag laboratory, macha miwacho ni macha e backbone mar diagnosis kata mar fwenyo tuo matuoyo ng'ato kamoro achiel. E kinde ma SHA nitiere kae mar mondo mi ochak chudo, bende SHA chulo services magi? Nang'o? Ok ang'e gimomiyo ok gichul services mekwa. In fact nitiere ma ok gichul ema koro nengo gi tek monego bed ni gichulo. Mano ok gichul ga duto mag jo inpatient kata mag jo outpatient? Ok gichul. To kuchawo kukawo thuolo mutero negi nikech ng'ato biro osiptandi, osiptal moro amora kawuono wacho ni ero oora e lab. Lab ka an achulo ga SHA pile, achulo 6000 e higa. Ang'o momiyo itama ni ok nyaka chud e lab mondi? Ing'e ni Cleophas understand SHA ni tek. Otek nikech kata na concept kaka nokele. Nokele concept moro ma jopiny ok ne winje. To samoro e Kenya wa kaendi kineno gima josiasa oting'o malo, ka josiasa ema ringo kode koni gi koni gigo kode koko, nyaka obed ni en gi gik moko gima nitiere hinyruok mang'eny e iye kanyo. Koro wan kaka jolab ne wawacho negi ni gitimnwa empanelment ma specialized tests ma ng'ato nyalo timo. Thank you. Ma ng'ato nyalo timo mondo SHA ochulne. Lakini iyudo ka SHA ok chul specialized test go eko. Mar ariyo, king'iyo kata na e inpatient, nitiere diere NHIF, ne NHIF ne nyalo chulo ne especially jok mane chulo siling 500, 500 kande, ne chulo up to 80%. Mama opogore gi SHA opogore kode. Ok ochul up to 80. In fact, nyaka oweni e bill moro miting'o e wiyi midhi gine to ma to insurance ma sirikal okelo mondo okonyi. In fact, kane giwuoyo kata na ka josiasa ne dhi oko kae chande ka koro gi gitimo gi market SHA. Ne giwacho ni in ka koro idhi osiptal, tidhi adhi osiptal tithiedhi nono, idonjo kaka idonjo ne kaka iwuok. Mano ok e kes. Austin owacho ka maber ni wan kaka wan jotich sirikal, to sana sana wan jotich sirikal matiyo e counties. SHA ok tinwa. Kendo members wa mang'eny ok nyal yudo thieth gi SHA. Ting'ado gi 2.75% mar gross salary margi. Gibedo classified ka jok ma chulo siling 500 ma koro translate to 6000 ni eri. Koro gipenjo ni to ere gimomiyo akawo pesa mang'eny ni kaketo e SHA to ok okonya, ok ne nyal wena godo to adhi amany godo private insurer ming'e maber ni osemiyi ginene limit mari, iti within limit ni no korumo ting'e kaka maendi ok miyi limit to kidhi kucho chonde inyisi ni nitie pesa monego bed ni ichulo. Difference ok wane mar SHA to gi NHIF. Nikech NHIF ne chulo ne ji hospital beds. Ma kodhi matin to tichulo ni surgery. Ma bende ina mtindo no bed to gi surgery moro matin to gi part mar thieth matin modongo ichul kendi. Ma ok en purpose mane olos ne SHA. To ma ok en kaka ne josiasa kata na migawo mar thieth ne wuok oko kawacho ne ji giwacho ne ji ni SHA dhi konyogi ma ka gidhi osiptal to gichudi. Koro wan penjo en ni pesa ma pod ji chulo ni ang'o momiyo ji chule? Odhi kanye? Mano penjo ma nyaka wapenjre apenja nikech kikelonwa insurance, an kaka an ja member mar insurance no, onego bed ni ka tuo tating'ora kaka an no, abiro ithiedha to claims itero ne insurance, an adok ot adhi chango. To be osemiu platform, an ang'e ni abo penjo duto. Osemiu platform mar choko paro ma kamagi, tutero ne jok magi. Be migawo mar thieth winjou? Koso gima na paro michwalo e union? Gini Cleophas gini ne wawacho ne jo migawo mar thieth kane watimo public participation. Kendo anyalo paro kabisa ka gini eri nokelo debate moro ma iye ochwak kabisa. Kane wapenjo negi to In ka koro outpatient idwa miyo ng'ato outpatient mar siling 1000. Ang'o ma siling 1000 nyalo timoni e thieth e piny ma kawuono? Nyoro nyaneno rates ma Vihiga County oketo e laboratory test. Okete mochal gi private. Koro idog ipenjori komiyi siling 1000 to malaria test oketo 150. Kineno daktari kacha isechulo 300. To test ok idhi timo achiel. Idhi timo kata na malach, inya timo mar oko. 1,100 no dhi rumo ka yath to ok iyudo. Koro ang'o mane oteri e osiptal? Onge. Nikech chuni ni nyaka pimi to yath be nyaka idhi godo madhi changi ka kisedhi dala. Erokamano. Adwa ni wawinj ane, watem ane kendo daktari ka onyalo winja sani kama wantiere kode kar ka. Daktari machiegni. Ageno ni kanyo penjo mokwongo mantiere kar kacha ma wapenjo cha. Mokwongo awinj ane ka iwinja achiel kachiel. Dr. Onyango Ndonga, inade? Adhi maber, inya winja? Awinji, awinji e yo makare. Penjo mar penji kar kae en ni members magi deal kod jogi man gi ywak mag SHA mopogore opogore. Ywak margi chal kinde duto koso gipogore? To gin ywak mane muthoro winjo ahinya kaka jogo ma gin lakteche e alwora ma Nyanza? So kaka lakteche mag Nyanza, problem ma wan go main en ni SHA wamiyo ji services mag health services at the hospitals, private hospitals, public hospitals, lakini gima timre ni SHA ok chul osiptende on time. Consequence mar lack of payment en ni dakteche ok bed paid. Eh? Ineno ka tinde salaries bedo delayed even kata e private hospitals, onge overtime, onge locum ma ji timo. Koro nyiso ni more and more patients madhi e private hospitals gi SHA ok dhi yudo thieth e yo mapiyo nikech sama igolo card ni mar SHA cha, ji penjore ni, okay, ka wamiyo ng'ani services, are we going to be paid on time? Lakini adwa make a very controversial statement. Kuom ratiro mag jo Kenya te, SHA onego ti at optimally. SHA for the first time miyo ji te yudo thieth at the hospital. Problem chako sama wadwaro chudo from the services ma wase offer. Koro kaka KMPDU, our pray, our plea to the government en ni funding model mar SHA onego wari look into that particular model. Nikech waneno ni onge kaka 3.3 million people, employed people, salaried people, nyalo contribute even if it is co-sharing gi government ma take care of 51 million people. Mano nyiso ni nitie an imbalance of funding. So funding mar SHA onego wari look into it. The other thing en ni as Kenyans onego wan be wabed jo marotero nikech okinya wacho ni adwa chulo ne SHA at this moment matuo this year. Idhi e clinic, wayudo ni in gi tuo machal kamae madwaro surgery. To wanyisi ni ki in gi SHA tidhi yudo treatment for free. SHA dhi chulo ni everything. Ikawo SHA kawuono, iyudo treatment for one year, kasto kisechango to ok ichul SHA again. Mano nyiso ni every Kenyan chulo SHA only once sama odwaro pesano. Lakini kosechango to ok ochul ne SHA. The concept mar social health insurance en ni ji mang'eny golo pesa, ji mang'eny contribute mond ka part of the population tuo, that small part of the population dhi yudo thieth from this pool of contribution ma ji te ogolo. So apart from looking at the funding model mar SHA, adwaro encourage Kenyans ni more and more people, every household onego contribute e SHA. Nitie gima ne minister owacho and it ne sound kagima it's a bit rude, but it might be true. Registering SHA ok en the same as contributing to SHA. Registering SHA nyiso ni idhi yudo thieth mar emergency. Kiyudo accident in front of Joti Arech kacha, tinya yudo thieth for free, but only for emergency care. Ka wabiro e cold surgeries, cold treatments madwaro planning ma a bit expensive, to mano dwaro ni you are a consistent contributor mar SHA. So an kaka jote, kaka dokteche matiyo Nyanza kae, waneno ni SHA has a potential of being one of the best social health insurance scheme in the whole world. Problem ma wan go en one, the funding model is not proper for our setup. Our setup nigi joma ng'eny ma onge pay, ma onge e payroll, ma onge payslip. Mano nyiso ni ok gibed deducted like the 3.1 million people mabedo deducted. Secondly, in line with the first point mawachono, only 3.1 people are consistently contributing. For SHA to be successful, onego wabed gi almost 80% of the population ma contribute consistently. Ok dichiel per year, or per, dichiel per lifetime, but every year, idwaro ni 80% of the population contribute e SHA. And finally, nitie weche mag arrears kata weche mag non-payments mag hospital bill kata services mosebedo offered. Diwaher ni sirikal ong'iyane kaka gidhi chulo all these arrears. Onego gimiwa plan ni treatment ma usebedo ku offer from 2022 to 2023 kata mane NHIF ne pok obedo disbanded. Wan gi plan machal kamae kaka wadhi tieko all this debt ma we owe. Nikech pesa ma ipani SHA ok dwa chulo hospitende gi. Mago pesa meg wananchi. Mano nyiso ni the cleaner pok obedo paid. Mano nyiso ni the doctor pok obedo paid, the nurse has not been paid. And consequently, circulation mar pesa e community bedo piny. Kaka daktari, an be an gi gop ng'ato. Mana nyise ni an gi pesa moro marito from osiptal ka ayudo to adhi chuli. But now Kamano. Even I cannot make those payments. Nikech SHA has not made payment to hospitals and hospitals is not making payments healthcare workers. Kamano daktari, kendo ilere e yo makare kaachiel gi midhiero ma bende lakteche kadhe. To ahinya koro ka ang' wayudo thuolo mar duogo, ang' wawinj ane paro mag jodak mano ma Mombasa kod mano ma Machakos, kaeto bang'e wayud ane wach ma bende wadhi bedo go kae. Kamano dhi bedo ka terowa nyaka e giko mar chenro mana bang' yueyo madhi bedo kae ka wakawo sani. Penjo maduong' mantiere ka ma pod ang' apenji Austin en ni mano bang' yueyo mwakawo sani eka ok ang' iyud thuolo mar duoke. System ni bende ong'e sirkal nitiere kar ka achiel kachiel iwacho ni ero iwacho ga ni mana glitches e system mano e gima gisiko ka giwacho nitie glitches e system bende iwuo ni members magu ma bende ringo biro iru mar mondo mi oranggi bende ging'eyo gima gini en koso gin giwacho ga wacha ni wan koro SHA oloronwa oko ok wanyal yudo gik machalo kamagi kaeto bang'e nitiere SHA mano promise better pay mano ne primary health care workers bende gima kama nitiere be wanene ahinya kama entiere kar kae kiwacho ni mano ne promise mokwongo mane ni untiere kar kanyo ng'anyo sani usebedo godo bende capitation rates nitiere e yo moro makare ang' waduogo kapodi ka wan gi Joseph Achieng' kaachiel koda ka Nicholas Odipo mane yueyo mwakawo sani nyakwar Ramogi Jwang' mar mondo mi wayud ane thuond weche mabironwa odiochieng'ni ma kawuono e weche manyien mag Migago kik idhi mabor. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge donjo kod duol nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Chigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen nus okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Maye yawa, wan warumo kapo ni dana boneno ni tigi sanju e tado. Golo! Refisha ushinde! K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Jatend piny Kenya William Ruto ochopo Kisumu kendo sidho pok mar omenda mag nyota masiro rowere e weche mag ohala. All the passengers, totaling 16, got injuries of various degrees. So they were rescued. 16 pod yudo thieth bang' masira mar apaya jukogi e boma ma Awendo nyoro. Ng'anyo mar jomatatu mane ochan kawuono timore kidam kidam ka gwenge moko obedo gi ng'ikruok e kinde ma kuonde mamoko wuoth odhi nyime makare. Naam, asante sana kutoka studio za Ramogi. Hii leo tuko hapa katika eneo la Tala katika kaunti ya Machakos ambapo tupata fursa tena kuongea na wananchi kuhusu SHA na venye inawafaidi ama venye wanasumbuka katika kujiandikisha. Wacha tusikie wanayapi. An iluonga ni Fred Okumu, adak Tala, to kawuono daher mar wuoyo e wach mar SHA. SHA kuom adier kanochakore to ne en gi mpango maber, lakini kaka safari medo dhi mbele, SHA aseneno ka ok onyal konya nikech kadhi e osuptal ma private to ging'isa ni nyaka achul pesa fulani, SHA bro chulo pesa fulani. Koro samoro inwang'o ka tich tek ma ipenjori to koro SHA ni tije en ang'o? Kidhi e public hospital sawa, ibiro tiyogo maber, to bende pod imiyi mana yedhe moko ma kawaida. Ichak indiko ni yath ni dhi nyiewo yath, to sechego tichulo SHA pesa mang'eny. Koro an anyalo kwayo sekta mar health mondo gitem ane rango wach mar SHA nikech SHA hinyowa kabisa. Kwa majina ni Michael Mutua, mkaji wa hapa Tala. Nikitaka kuongelea juu ya SHA, kwa kusema ukweli mimi kuna wakati nilikuwa nimelaza mtoto hospitali Kangundo na niliona ilinisaidia sana, lakini kuna changamoto ambazo niliziona pale za network sana. Unapata kwa wakati mwingine hazifanyi, wakati mwingine zinafanya. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo serikali inafaa kuangazia sana, kwa maana watu wanatatizika sana. Kwa hivyo siwezi sema ni mbaya, ni mzuri, Lakini changamoto ni hizi, wakati mwingine zinafanya, wakati zingine hazifanyi. Shukran. Kwa majina naitwa Patrick Musembi Kilonzo, ni mkaaji wa Tala. Tukiongelea mambo ya SHA, mimi ni one of the beneficiaries of the SHA. Last year nilipata accident na nikapelekwa Machakos, na actually nilipata mambo hapo ingekuwa rahisi without the SHA. Ilinisaidia, ilisimamia sana. Nyakoro mag jwang'o adoge mano matimore Machakos. Sani nitie wach matimore Milimani Primary School kama jagoro mar Kupeta Kelo Misori loso kod jofwambo kotenore kod masira manokelo nek mano mar jopuonjre mag jopuonj. Wawinj ane kaka oloso sani. To walk through this period, principal, especially yourself, because this place will be busy. Thank you. Karibu sana, principal. Thank you so much, the Kuppet officials, for finding time to come and condole with us. We don't take it for granted. As we said, this is the saddest moment for the school. Continue praying with us. The journey has just begun, and we are praying that we are going to walk this journey together until we give our colleagues a ceremonial burial. And even after the burial, we also see how we can take care of the children who have been left behind. Teacher Faith had 4 children, and Teacher Jacob was planning to do a wedding end of this year. So these are young teachers who are vibrant, and let's continue praying for even their families, so that God can give the families and even the learners, the teachers, peace that surpasses all human understanding, comfort them, and even to give them the strength to endure the pain. Otherwise, thank you so much once again for coming, and God bless you. Somebody to finish with a word of prayer. Before we pray, madam, there is which are blocked, the one bringing food for the lunch. I can do that for you, Principal. I think there are a number of vehicles which have blocked the road. Is that what you're saying? There's a van that is bringing food. Oh, okay, and food is coming in. So there's KDJ 445U, there's KDT 373K, there's KDR 5702 Z, and then there is KCZ 002H. These vehicles have blocked the van that is. Thank you very much. That's what it was. Otherwise, we rise up for a word of prayer. This time. Nyakora Mogi mano achiel kuom jotelo mago mag Kuppet. Jotend Kuppet ochopo kar kacha achiel kachiel mano mar bedo achiel kod jogo mabende noyudo hinyruok kod lal mabende mar ngima mano e skulno mano mar Milimani Primary miyango ni jopuonj 2 ne owito ngimagi. Wadhi nyime ka kod winjo paro mamoko. Ne wang'ado macha matimore Machakos, wawinjo ne matimore Mombasa kotenore kod wach mar SHA, kaeto bang'e aduogo e studio Austin Joseph kod Nicholas kod Steve ang' duok penjo mamoko mapod nitie kaka watieko. Wantiere e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni wadwa ni wakawie pach jopiny kotenore kod kawo weche mag thieth. Wawinjo ni to weche mag SHA chal nade, be otiyo, kotiyo to chal nade, ka ok oti to ng'ikruok ni kanye, to ang'o ma inyal timie. Awuoyo ane gi moko kuom jodak Mombasa machiegni ahinya, chaka chaka gi nyingi ting'isa ni to in bisebedo kata bisetiyo gi SHA to nokonyi koso ne ok okonyi? An karawe nyinga iluonga ni Tobias Onyango Nyangaga. Asewinjo weche SHA kaka ji wuoye wach SHA marach, ni SHA ok kony, SHA ok kony. Adwa nyisou jothurwa, SHA konyo. In mapok ibedo matuo, in mapok ibedo matuo kata ng'ati pok obedo matuo, in migo dhogi wacho ni ati oh, SHA ok kony, SHA ok kony. An ago dhoga chon kawacho ni SHA nok kony, SHA nok kony. Lakini adier aneno kuom owadwa maluwo bang'a ka SHA bill obiro 100,000 gi wiye, to pesani kana gone babwa simu dala noyudo ka pesani duong' mok onyal kata makata communication kinda kode ne koro norumo. To adier kaka nadhi mating'o owadwa matere osiptal Makadara, nachulo 2000 kende kama, 2000 mana chulo, 2000, adier ni jothurwa, 2000 gi 1150, nachulo 2000. Kanyo ka SHA nochako update kanyo. SHA nochulo na 1,100 gi wiye, ma kata jokor gweng' be chang dok ochopo na pesa nero, kata osiepega. To noyudo ga ka ne en pesa mano chulo ga mos mos, koso noyudo ga ka ne pok oregister? Nyathiwa ni moko register, adier ma Nyasaye, kik wawuondre. Moko register, NHIF iwacho ni register kaka bang' dweche auchiel ka SHA, kaka NHIF chako, lakini SHA ni ayudo ka SHA ni obiro e joma onge go ka wan gini. SHA ni konyo joma onge godo. SHA okonyo wadwa, chieng'no wa register to chieng'no mochake tich jothurwa, SHA tiyo. Ka ng'ati pok obedo matuo to wek weyi SHA marach. SHA konyo, an SHA okonya kendo ogolona wich kuot, adier ma Nyasaye. Wayude ng'at machielo kaendi, chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to in wach SHA ni ang'o ma diher wache? An kuom nyinga giluonga Rosemary Awino, an adak Likoni. SHA kuom SHA nyocha okonya ka nyaro okonyore tarik 4 Januar, nokonya mochulona 10,000. Gima ne shangaza asani, ni nyoro kanyo chopo nyoro to kona ni SHA ong'ado siling 500. Koro akia ni SHA ni ong'ado pesa juu kwa juu nikech ang'o? Kuna kulingana na hali gani sasa? Sijaelewa hapa, natamani nielezewe. Nong'ado nade? Osebedo ga kochudo dwe ka dwe koso nobet nade nobet nade ka ikone ne ging'ado? Moko chud, ne pok ochako chudo. Lakini kanyo chopo nyoro ko gichako ng'ade. Moko o confirm na isechulo pesa onego bed ni ing'adi pesa ni. To ging'ade na juu kwa juu. Koro general ang'o ma diher wacho? Ineno ka SHA konyo koso ok okony to ng'ikruoge maneno ka nitie? Nyakora Moge Jwang' mano kama nitie kanyo wacho ni SHA en to konye kata tarik 4 kanyo noyudo kony mano mar SHA. Mano chal ni gima ne wenda bende wacho kar ka ni ka in e outpatient dipo kineno rachne. Jok manie inpatient kaka konyruok e maternity joga nigi konyruok maneno kuomgi. Austin antiere iri kata achak kodi kadhi Joseph kod Nicholas kaeto bang'e atiek gi Kisumu komiya wach mar mogik kotenore kod wach mawinjo oko Machakos kacha winjo jok moloso bende gi mawinjo ka Mombasa. Obed ga wach mari mogik ka watieko. Ya, gima winjo ka jogo wacho en gik ma bende matimore e pinywa kae. Jomoko wacho ni otiyo, ok wadagi ni SHA ok ti. SHA tiyo lakini nitiere gik moko ma kok ong'i moko res to SHA dhi muoch makethre. Mokwongo en gima nyisi ni jotuo mabiro to dok. Jotuo mabiro to dok gin ok SHA ok tinegi completely. Jomondik gi sirikal bade maduong' kod gi counties be SHA ok ti. Mokwongo kapok adhi mbele adwa go pole ne jopuonje mowito ngimagi ne riwruok mar jopuonje Akelo Misori kod Omboko Milemba. May they soul rest in peace. To an gima adwa wacho en ni SHA an asewuotho e pinje moko gi mantiere ei Afrika ka kod oko. To kwang'iyo Afrika ka, Ethiopia ni mana bute ka, Rwanda ni ka e. Rwanda kidhi, idhi yudo ka ji te ni e SHA gi, equivalent mar SHA gi. Ji te, obed ng'at ma uso nyanya, obed ng'ama timo business mane, obed ng'ama ondiki, gi te gin e SHA. Kidhi Ethiopia be ichulo mana one ginene, ichulo siling 20 ma Kenya, to iyudo services te. Shida ma wabedo go ka en ni ing'adi 5,000, 20,000, 30,000, jomoko ok ng'adi. Then iketo we kiwango achiel. Thieth ok oyudi. Jok mineno ka wuoyo kanyogo gin jok ma iluongo ni inpatient. To inpatient SHA tiyo. Tiyo atiya maber. Ibiro timni operation, ibiro timni everything. Lakini e outpatient ka Ema tabu nitiere. onge gimoro amora matimore e outpatient kae. Ting'e ni outpatient kae ema jowa Mathoth. mang'eny tiye. Erokamano ahinya Austin. Joseph wach mari mogik? An gima kwayo sirkal mondo gine kaka gi review go kata ka giduogo nikech jo inpatient aneno ka thothgi mor ka kabisa, lakini wan outpatient ma bende wuod oluorowa ni taneno ka thothwa wahinyore nikech ing'ada sama ing'ada ni to ok okonya. Aya, ka samoro kadhi e facility timiya kata Amoxil, paracetamol. Koro government onego dog chien gi revisit their plan. Erokamano ahinya. Iwacho ni un jok moluoro ward. Ah, koso jok ma wuod oluoro. Luoro wuodo, luoro wuod oluoro. Wuod oluoro. Erokamano Nicholas, wach mari mogik ka watieko. Erokamano. Adwa wacho kamaendi. SHA Ne en gimoro maber kabisa nikech nengo mar thieth ong'awore. To gima adwa kwayo sirikal ni mondo oket SHA obed efficient. Sani eri ok wanyal koro wacho ni teething problems mane giwachonwa ni teething problems, teething problems. Higni 2 ma SHA osebedo, onego bed ni sani giseng'eyo ni challenges mage ma gin godo to gi kaka gidhi mitigate challenges go eko. Wadwa neno ni SHA challenges ma SHA ni godo koro to dok piny. Wach mogik, nyocha nada winjo ka migawo wacho ni nitie pesa SHA manolal karibu bilion 100. En wach marach sana ka wan kogno mabor ni eri wasik waketi aketa kumoro amora. Wadil wadil gi weche mag thieth, weche ngima dhano. Ng'ato kiwiye kuodie kokwalo pes jotuo. Nikech pesa no ero en pesa ma ne nyalo konyo Kenya kata nakwa gero level 6 hospitals mang'eny mondo nengo mar thieth oduoknwa piny. Kamano. Erokamano. Erokamano ahinya Nicholas Odipo. Wadhi ane Kisumu, nyakora Jwang', mano kama wayudo Dr. Onyango Ndong'a mondo mi wach mare mogik. Daktari nigi thuolo matin ne dakika 2 mar mondo mi ior ote mari ne jogo maponono geno lalnegi. To wach iwinjo kanyo depo ni nitiere jok mantiere inpatient mawinjo maber, jo outpatient kale midhiero mopogore opogore. Wach mari mogik kawuono. An wach mogik mokwongo adwa mondo awuo gi jo Kenya. Daher ni all Kenyans mayudo pesa kata matin, kata kiuso nyanya, kata ki iluoko mtoka, to ji te obed registered to chul SHA. Mano e the first step mar funding SHA. Mondo SHA obed gi pesa mar chulo for healthcare service for everyone. To ok ni gichulo dichiel, ichulo every year, every month. Secondly, daher ni SHA ong'iyane wach mar gowi mag osiptende ma private kata public. Gowi gi miyo osiptende onge yath, osiptende onge ok service equipment. To nyiso ni most of the patient mabiro osiptende koro dhi yudo substandard care. And finally, message man go and to the government. Now, funding model mar SHA ok en the best funding model ma wanyalo bedo go at this moment. Nikech already waseneno ni only 3.1 million out of 51 million Kenyans are yudo mshahara kuom payslip. Ka wanya yudo a different way mag fund SHA, either waket a tax kuom some good kaka Safaricom, kamae Safaricom king'iewo credit mar 20 bob to wagolo 2 shillings watere SHA. Nikech credit en gima ji te tiyogo. Almost 90% mar Kenya nigi simu, to simu gitiyo gi credit card. Ka wanya bedo gi some arrangement with some of these compulsory goods kata services, to wanyalo bedo gi tax ma ok affect every Kenyan direct. And erokamano kuom invite wa kuom mbaka. Thank you. Erokamano ahinya Dr. Steve Onyango Ndonga. Okinyi makono kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kae. Warango ni weche mathoth ahinya ka to ang'e ni wach machielo modong' ma urango achiel kachiel jok mane walose tielo mokwongo cha nowacho kacha ni president mano mar Matatu Owners Association mano Albert Karakacha bedo kaloso kod jofwambo Green Park Matatu Terminus kawuono Nairobi ka otwako tere kod ng'anyo mag jo matatu. Kadipo ni chano tiyo gi Nairobi, yangore ni nitiere jogo mochungo matatu e chuny boma ma Nairobi ka ok gisudi. Kisumu chal nade? Mombasa chal nade? Ang' wayud chal mar wach odhiambo weche manyien mag rameny piny. Sani ang' aweyi e lwet Ochieng' Emmanuel kokelo ni weche manyien mar migago. Antiere kanyo kod Dr. Chieng' mano Dr. Steve Ndonga, an ka kod Nicholas Odipo. Erokamano ahinya jakom mar Namlo piny Kenya mangima, kaachiel koda ka nyamrerwa Joseph Achieng'. Erokamano kuom bedo kod okinyi ma kawuono, kaachiel koda ka Austin Oduor, mano jalup jagoro maduong' mar Kuko. e piny Kenya mangima. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwaro mokiewo nyaka Sango erokamano kuom bedo kodwa e tielo mokwongo mar mbaka oromo machako saa 4 nyaka saa 7. Ma ema watieke ka kiny, Sharon Ong'awa ang' bed kodi ka keloni chenro mar mbaka oromo chal mar counties. Oriti masani. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Maye yawa, wan warumo kapo ni dana boneno ni tigi sanju e tado. Golo! Refisha ushinde! K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to Kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajong'o twak mar rameny piny. Chik bai. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Ne en jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be, nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Tarik 2 dwe en mar 2 higa mar 2026 en saa 7 mar odiechieng'. Chenro en mar migago machiegni mage weche ma wamiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto ochopo Kisumu kendo sidho pok mar omenda mag nyota masiro rowere e weche mag ohala. All the passengers, totaling 16, got injuries of various degrees. So they were rescued. 16 pod yudo thieth bang' masira mar apaya jukogi e boma ma Awendo Nyoro. Ng'anyo mar jomatatu mane ochan kawuono timore kidam kidam ka gwenge moko bedo gi ng'ikruok e kinde ma kuonde mamoko wuotho dhi nyime makare. Machiegni nyaka Ramogi wantiere kod mathoth ma waikoni. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Bed kode chakruok nyaka giko. Kawa chako en ni jowuoth 16 pod dhi nyime kod thieth bang' kalo e masira mar apaya boma ma Awendo e apaya ma owuok Awendo ka ochomo Rongo odiochieng' ma nyoro. Jatend obila e sub county ma Awendo Julius Kemboi ne oyango ni jowuoth mane nitiere e nyamburko mating'o jowuoth 2 mane oyudo masira ne oyudo hinyruok mopogore opogore. Kemboi wacho ni masira ni mar apaya ne obiro bang' nyamburko mating'o jowuoth mane oriko wuok Migori kochomo Rongo ne olalo rek kendo tuomo nyamburko machielo mane ochung' e geng apaya. Jatend obila e sub county ma Awendo okono joriemb nyamburko kod ji mamoko matiyo kod apaya mondo obed motang' kendo girit chike mag apaya. That is a matatu. One was coming from Migori, heading to Rongo general direction, and its brakes failed. So, and it's a steep place, so it rammed in a stationary matatu, which had 2 passengers. While the one which was coming from Migori had 14 passengers in total. So as a result, all the passengers, totaling 16, got injuries of various degrees. So they were rescued, while the rest were rushed to, with serious injuries, were rushed to Migori sub-county, Migori Referral Hospital for attendance. Ne gavana marwa erokamano kuom gima notimo mar kawo jokanyo kete highway gi askeche mamoko mar clear highway. Gini da yudo geche mamoko madho park e bath ndara kon gi koni, kata gi jowuoth madho chung' achung'a madho loro alora jowuoth kata private car. Dine gini okelo ajali ka maduong' like manotimore Migori. Before kapok ogik e roundabout, ema akwayo gavana mokwongo nomed ketonwa bumps madongo, ok matindo ma ka gari obiro to nyalo yweye kata omedo speed, oketnwa bumps moko madongo. Japuonj moro mane osedhi e rutaya onegi ka midode bende owe gi hinyruok kaluwore gi monj ewi laro kiewo mar lowo e gweng'gi mani Kawiti e location mag Msori Kachiena e Rangwe county ma Homa Bay. Ripot yango ni Mosindo Joseph Owuoth mane orutaya higa mokalo ne omonji kendo onegi japuonj maduong' mar skul moro e Kagan ma gisebedogo e ywaruok ewi weche mag lowo. Ruoth mag Msori Kachiena Peter Oula olero wach masirano e yor sime. Jumapil ka japuonj osewuok, japuonj Owuoth mosenindo, ka osewuok odhi e kanisa gi familia ne, to japuonj ma gilarogo boundary ni obiro mopuro. Opuro puodho mane kata bando ne pod nitie ne pok ogol. Koro ka japuonj oa kanisa to yude ka bende pod en kanyo to gidondore gi ming'a. Adhi nyaka kama ne ogoye japuonj, ayudo arunge ariyo, achiel otur. Beti be ne iwacho ni ne ni kanyo to kane okaw japuonj Joseph Owuoth moter Kisii referral kwa muda matin to doctors owacho ni ng'ano ngimane osedhi. Jaode pod ni e hali ma ok ber ahinya Kisii kuno. Mago gin moko kuom masira ma thoro timore e kor gwenge ma opogore opogore ahinya to weche mag laro lowo ma osego tach e gwenge mathoth wan gi geno ni ibiro tim nonro makare kendo ibiro kaw okang' mowinjore ne joma chal kata motimo gima chal kamano. Kadhi nyime en odiochieng' ma weg nyamburko nochano bago ng'anyo mar ng'ur ewi arita ma nyamburko magi kaluwore gi monj ma osebed ka imonjo godo kendo iwang'o godo nyamburko magi ahinya to kinde ma masira jukogi. Kar dok ni jowuoth ne ochiewo gi luoro mar chopo e wuodhegi kuom kuonde tije mopogore opogore. Moko kuom apeyni e chuny boma ma Nairobi matatu ne tiyo e ndara kendo ne kowo jowuoth. Kata kamano, e kar okinyi moko kuom apeyni ma Nairobi ranyisi ne en apaya mawuok Kawangware kadhi e chuny boma oganda ne nenore kochako wuoth gi tiegi kochomo chuny boma kaluwore kod nok ma nyamburko e kinde ma oganda moko to ne okawo bodaboda ka temo lawo sa apaya kaka mano ma Kangemi, Uthiru, Outer Ring, Jogoo Road, Thika Road kod alwora mag Westlands wuotho ne odhi nyime. Achiel kachiel wadwa ni watudre kanyo kod Cynthia Onyango mondo mi omiwa ler nikech chakre okinyi ma kawuono saa 12 nosewuok. Kata kamano winjo ne mondi kaka weg nyamburko twak kapok oyudo mathoth ewi wachno. This organism. So, so far there's nobody who have been arrested because of that act, and we are calling and we are demanding the government should take action of all, not about our vehicles, all the vehicles that have been touched. We are demanding a record show that the culprit have been arrested and charged in court of law. Kwa majina naitwa Onyimbo Evans, mimi ni dereva. So venye tunakuanga huko kwa barabara, accident huwa hakuna mtu anatakanga accident ifanyike. Accident inakuanga kulingana venye mmepatana. So baadaye tuongee, hawa watu wa nduthi jamaa wanaanza kukupiga. Sasa tunafaa tukae chini, watu waambie tunafaa kukaa aje. Sisi hii sekta tuna hii sekta ya matatu tunafanya hii sekta tunakaa sisi wote tunafanya matatu na wao wanafanya huko. Ni wachukuzi sisi wote. So ile design wanakujanga at least kama ni manager wao ama mkubwa wao hawatrain venye wana nini. Hata sisi unajua ni venye hatuwezi nini, tuko chini yenu venye mnaongea ground. Tunasikia inafaa wa jamaa wakuje tuongee na wao tujue rada ni gani. Hiyo story tujue tumemaliza hivi na hivi, si ni kweli? Hiyo ndio maana yangu. Kuliko kuchoma gari kama kupiga mtu. Unajua saa zingine accident kama hiyo kupigwa unatorokea nini yako, si ni kweli? So ni akiwa kama ni accident unapigwa, ikikuwa badala muongea unaona unachomoka na badala ya kupigwa. Unaona? Wanakuja moja, moja kitu imekuwa ya moja wanakuwa 20. Ukijaribu kuongea wote wako kwa huyo jamaa wao. Sasa sisi unajua sasa nao nafaa tuangaliwe. Kaka winjo ka nyakwar Ramogi neno odiochieng' ma weg matatu ne ochano bago ng'anyo gi ng'ur nikech weche mopogore opogore, monj mosebed kitimo e nyamburko magi ka iwang'o kapo ni giyudo masira kata ojukogi e wang' apaya mopogore opogore. Gisebedo ka gisewo ahinya jogo ma gin weg apiko kata jopiny mosebedo ka kawo okang' ma kama. Iwinjo kaka giloso kanyo. Wabo miyi lipot motenore kod mano e kinde mag odhiambo nikech wabiro geno ng'eyo ni to ka ang' ochopo godhiambo to bebe gi matatu mano kowo ji e chuny boma ma Nairobi obedo gi thuolo mar mondo mi otimre nade ochak okow ji kowuok e chuny boma ma Nairobi ka giduoko e kuondegi mag dak. Wabo kelo lipot machal kamano. Ka wadhi nyime en ni jatend piny Kenya William Ruto osedhi chenro mar rowere mong'ere kaka Nyota ma nengone romo milion 220 mochako ma chako ohala ma bende miyo rowere. Chenro no mageto jo ohala 8,000 mawuok Kisumu, Siaya gi Homa Bay osidhi anga lap ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu kolero ni mano kende e okang' ma inyalo res godo rowere. Kenya, mimi nataka niwaeleze form ni kujituma. Tuko na nafasi ya kazi kwa affordable housing. We have 500,000 young people working there. As that program continues to roll out, we will reach 1 million young people. Number 2, tuko na kazi pale kwa digital jobs. We continue to expand our fiber optic. We continue to expand our ICT hubs. We have 300,000 young people working today. We want to get to 1 million. Mujitume kwa digital jobs. Number 3, we have a program on export of labor. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh, donjo maber. Ikibamba sana wapi nduru wewe. Tunisha speaker we mash it up. Fire we light it up. Oh, donjo maber, donjo, donjo maber. Tuko tao CBD kwa penthouse. Awuoro. Ka wadhi nyime kuom jopiny e kaunti ma Siaya opoyo rwak ma jatend piny Kenya William Ruto oyudo boma ma Kisumu ka giwacho ni en limbe moweyo kod singo mathoth mag dongruok ma po nono ni oketie tim to nyalo bero ngima jopiny ahinya e sekta mar thieth kod apeyni. E kindeno ne ginyiso yie margi ni limbe ma kamano ok en mar siasa mageto muonyo duond bura mar ODM. Kuom mano to en achiel kuom yore mag chopo winjruok madito manoketi e lipot mar NADCO. Eli Owino ng'enyne be iluonga ni Otieno, an ja Alego Komenya yo pap yamo kocha. Kata kamano broad based temo to aber ni gik ma kata rais biro to promise wagi onego gi reflect ga kata budget chuth bende. Ma koro ka gise reflect budget to wang'e gadier ni timogi. Aseneno ka ker wuotho i boma Kisumu, aseneno kodhi kendo lando gik moko. Moripo bed ni riwo nyaka broad base ni mondo obed maber. Ok atamra to penjo nachalo mana kama. Wachni ka dichopnu ker, ker odwa bedo jamiriambo ahinya nikech gigi owacho to kwane katimore. Koro seche moko pacha entie ni odwa noywawa mondo wadonji broad base ni to tieko ODM to rum kamano nikech gik mowacho owacho gi awacha mang'eny to ok wawinj kitimo. Kaka ndara ma wuok Rabango ni nyocha oselande to pod ok wane kitime. Koro ka dotum gigo bu gigo dhi kaka dware to wanyalo donji broad base ni wanyalo mor kodo. Ruto sani kanyalo wacho ni mondo ter duoke kende president to ana ana ni datim datamra nang'o aduoke nikech sani endi kaluo kaendi ji osebedo ni koro dwa chung' achung'a president aoyaye iwinjo ji chung' achung'a e president aoyaye nyaka jomwakia gi jomwakia joma bende onge gima timo ni koro eka sani odwa chung' ni dwa chung' e president watamre kendo wawacho ni Ruto kanyalo gombo kendo chung' sani to an kura amiye amiye orodha ga arodha. President Ruto osebedo president man osedundre mang'eny. Aneno Ruto ber onego omed tiyo ma onge ng'ama ping Ruto. To gima adakwaye go ni otemie mon sani ok nyuol nikech nyuol budget oidho. Sha kibiro to ok oti. Linda mama nene ogolo. Tin wachiw ich to tin wariemb apiko. Jatend migawo mar teko kod stima kod modhi mag nyamburko Opiyo Wandayi wacho ni duond bura mar ODM pod biro bedo e piny owacho nyaka higa mar 2032. Kolose kar chung' od bura ma Garsen, Wandayi ne owacho ni bedo mar ODM e piny owacho ne en lek mane mosenindo Raila Amolo Odinga kendo gin gichopo mana dwaro ma kamano. Wandayi ne loso e seche mane odhi chako ayanga chenro mar keyo stima e kar chung' od burano kama ne otene kod jaod bura Ali Wario. Nashukuru Mungu kwa kuwezesha hii Bwana Ali Ashaka na MCA. Sisi sote tunasema ya kwamba ile barabara Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga alituonyesha ya maendeleo na ya siasa, hiyo ndio barabara ambayo sisi bado tuko. Hiyo barabara tukiwa nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na nimefurahi sana ya kwamba hapa eneo hili umeamua tayari ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto anapewa tamu yake ya pili, si ndio? Wangapi wanakubali ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto apate tamu yake ya pili? Correct. Kwa sababu kazi yake inaonekana. Kazi yake inaonekana. Na kwa hivyo sisi tunawaunga mkono kwa uamuzi huo. Na sisi vile baba ameenda mbele ya haki, sisi tutasimama na William Samoei Ruto katika broad based government. Na sisi ni hivyo tu. Na mnaona wa mawaziri wetu vile male wa ma-expert baba ameleta wanafanya kazi. Mpaka rais amefurahia vile MCA wetu anasema. Na sisi tumechanganya manifesto ya UDA na ODM, sasa hii ndio inaitwa broad based government. Na sisi tunaunga rais wetu William Samoei Ruto. Si mnasema two term, sio? Hebu mnionyeshe two term ya Ruto. Higa achiel bang' kawo lemo ma jakom kamati mar bajet od bura mamalo, jaod bura ma Lego Songa Samuel Atandi wacho ni piny Kenya osego okenge mar rieny to e bero uchumi kod duoko piny nengo mar ngima. Komedo ni mano ne en lek mar maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga, gino manomiyo gidonjo e piny owacho ma Manywanda. Kata kamano, jatelo wacho ni dwaro pod nitie mar dino rode mag mibadhi mowacho ni osethiro piny Kenya kuom kinde malach. Jafwambo marwa Steve Biko miyowa ler e wi wachno. Tarik 12 dwe mar 3 higa 2025, jaod bura mamalo nolonyo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e lemo mar jakom kamati mar bajet kendo keto lemo machweno e lwet jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi. Bang' chwoyo kom e bajet ma hik manyonge ma 2025 2026, jatelo wacho ni oganda jo Kenya osechako yudo fung'ruok kendo uchumi mar Kenya bende lokore nimar gwenge duto yudo pok mar omenda maromre maonge nindo konchiel. Jo Kenya ne feel ni yo mipoge budget ok pog budget maber. Nitie kuonde moko jomoko nwang'o budget mang'eny to jomoko ok yud. Koro mano achiel kuom weche mane obiro momiyo ne jood bura neno ni onego gol jakom mane ni kanyo chon. Nikech niwacho ni en nokawo budget mang'eny otero thurgi kucha to kuonde moko to ohewo. Mano be en adier Nikech for example kirango kata mana gik ma jo Kenya tich ga ahinya e weche mag budget gin kaka infrastructure development vote. Kaka pesa mabiro miloso go weche mag infrastructure, weche mag barabara. Inyalo nwang'o ni higa mokalo mar 2024-2025 pesa mane oket Murang'a e weche mag barabara ne around bilion 7. To kibiro Siaya ka, Siaya ne wan gi zero. Twak mare gi Ramogi TV, jatelo wacho ni gowi mohewo trilion 11 ma piny Kenya oseolo osethiro dongruok nimar onge ng'ama nyalo pimo kaka thoth omendano notiyo. Dwaro mondo wa raise our own revenue locally nikech ok wanyal rely on others. Jo pinje ka be nigi issues mag gi, gibe gin gi needs mag gi. Ma be gi sirikande go jopiny migi pressure ni ok unyal kawo taxes wa ni udhi fund go other governments kata ni udhi fund go other people. Wakuongo walos our own country. So that's why sani wamanyo kaka wanyalo raise our own money internally. Sani kirango this financial year, pesa mwadwa holo, wadwa holo about a trillion. 70% of that money will be domestic borrowing. Mibadhi kod tiyo arietha gi omenda jopiny bende gin midhiero mokwako sekta no ka koro giketo okenge mopogore mag dino rode mag mibadhi. Wasebedo kwatimo manual procurement. Nyocha wadwa nyocha watemo tem manual procurement, nyocha wakelo gimiluongo ni EG, electronic procurement. Ma ji be ing'eyo ni osebedo gi problem. It was a new system mane wakelo to ne en gi challenges implementation. Though sani it is successful. Idhi ti apply tender, iketo documents ni, system analyze. Tender en iketo i quote bilion 2, ng'ato quote bilion 1, bang'e ka ibedo analyze ma wakia ni in ng'ano. E kindeno, Atandi nokwedo jogo makete ratil gi jakom budget machon Ndindi Nyoro kolero moko kuom dongruoge ma gisechiero kuom thuolo mar higa achiel e apisi. Ok wanyal pimre gi kuche in many ways. Wasebedo independence for 60 years. Donge? To out of 60 years, 35 jogo osebedo ka control the economy mar Kenya. Iyudo ka waloso lam Luo Nyanza. Luo Nyanza nyo waketo about 38 new roads. To Siaya County wan gi almost 9 new roads. Komachielo, Atandi nopuoyo okang' ma nyocha kuku mar duond bura mar ODM okawo mar chako twak gi duond bura mar UDA mar manyo yore mag loso sirikal higa manyien. Ok en ng'ama ni odhi budho e gino for long. Obiro en stability and transition. Mano e gima obiro timo. Ni by ni bed ni bang' Raila wakawo kata ng'ato kata achiel kuom deputies go ema waketo. Party to koro osekethre. Joluo must understand ni we have ended up in opposition by mistake. That's not what we are always aiming at. So Joluo, you must feel proud ni ni sirikal. And wherever you are, ka in skido nafasi sirikal, go in and do whatever you can do. They occupy government of position, ti kode for your benefit, my family mari, and benefit mar Uganda Luo. Omiyo, that mental siege, ni Jaluo is doing a mistake by the sirikal no nyaka wa discard. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jasiasa Eliud Owalo moseneno ni en kod lek mar dhi laro kom tend piny Kenya koro wacho ni en kod mwandu manyalo romo silings bilion 1. Owalo mane olando lek mare mane olando lek mare jumbe 3 mokalo. Bende wacho ni osetiyo maber e lemo duto mag piny owacho mosemiye ma koro kete ong'ala manyime mar dhi bedo jatend piny Kenya. Kama e kaka ne oloso e chenro mar Sunday Live e Citizen TV otieno manyoro. That's an interesting question. Yes, it is. Give me a number. Yeah. I'm worth about 1 billion shillings right now. What? Yeah. Are you? By the way, did you take over from Baba as a patron of Gor Mahia? Oh yes, I did. You did. But you see, it was not just something gradual. I've been supporting that club from the 80s. Yeah. So I've been part and parcel of the Gor Mahia journey for the past 3 decades. Yeah. Yeah, and I've been with them through thick and thin. Mano kanyo walo diche manyoro kane en tiere e chenro mar Citizen mano weche manyien otieno ma nyoro. Gi kanyo wakawo yweyowa mokwongo e chenro mar migago kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waiko. Agombo ni mana kaka aneno dawa ohero pari ahinya kae, agombo ni mondo en bende oheri. Mayie yawa, wan warumo kapo ni dana boneno ni tigi sanju e tado. Golo! An nyaka res niti kowuok kuom gero mar dana. To kendo, nyaka nen dana ok owachone gimoro amora kuom pari. Initemo ketho od ng'ato ka, to kendo nitie ng'ama in itugo gi pache e odni. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Chenro en mar migago. Ka dhi nyime kuom weg matatu, koro kwan olal seche moko wuoth orochore moko kuom bombe pacho ka ng'anyo mar joriemb matatu dhi nyime kaka ne gichano nyoro. Jopiny kanyakla kod weg matatu maringo e rut ma Narok Kisii omedo poyo okang' ma weg matatu go ka gisiro ni nyaka chiw puonj malong'o ne josekta ma bodaboda kik bed ka kawo chike lwetgi kendo ketho mwandu ahinya to matatu. Ng'anyo ne okelo lal e moko kuom bombe kata kamano wuoth ne odhi nyime e kuonde mamoko. Na kama juzi hata niligongwa mimi mwenyewe nyuma hapa na pikipiki. Kwenda kuangalia gari nyuma vile niligongwa nyuma ile pikipiki imeenda. Na sasa kwa nini kama kwa mfano mtu anaweza kukugonga? Si angefaa hata kusimama na hata unamsamea tu kwa sababu hakuna kitu anajua. So mimi ninaunga mkono sana kwa upande ya maandamano ya kuonyesha hiyo watu wajue sheria. Hii maandamano hao watu hawajatusisha, lakini hata sisi tunafaa tutusishe kwa sababu hao watu wa mapikipiki wanakuwa wanatugonga, na wakitugonga wanaonanga ni kama wana makosa, lakini hiyo ni hatia mtu kugonga gari na unarudi kuchoma, kwa sababu watu wanafaa waelewane. Kwa sababu hata mimi naweza teresa nigonge hiyo pikipiki, na sio lazima ati nishuke nichome hiyo pikipiki, hiyo haiwezekani. Saa hii nilikuwa Bomet kwenda Kisii Migori. Kuhusu mgomo huyo watu wa boda hata kuonga na anaenda hakuna hatua wanapelekewa, na hata wana insurance wana elezi wana. Sasa hiyo inaleta shida sana. Wadhi e gwenge mag Garissa, chenro mag wuoth ne odhi nyime kaka pile kind boma mag Garissa gi bombe mamoko momakore kode bang' weg matatu rem dhi nyime gi ng'anyo margi. Kaluwore kod weg nyamburko go, onge milome moro amora mane giyudo kowuok kuom tend matatu bade makono. Gilero ni giikore mar chako ng'anyono kaka okang' mar sundo piny owacho keto arita kwe makare e sekta no. Sisi hatujaenda strike kwa sababu ofisi hatukupata habari kutoka kwa ofisi. Lakini tunaunga mkono wenzetu kutoka CBD kule Nairobi, Kenya, ambao walifanya strike. Tunaunga mkono hilo jambo mmefanya. Mmefanya jambo la maana sana. Kwa hivyo endeleeni na muendelee ili wakome na wakome watu wa bodaboda kuandama watu wa matatu. Hii ni kitu ambao wamezoea, na sisi hapa katika mji wa Madogo hatuwezi kubali kitu kama hicho kifanyike ndani ya mji wetu. Sisi ni wale wale watu tunaitwa watu wa Madogo. Tunaunga because shida ambayo wako nayo hata sisi tuko naye. Gari ni moja, matatu ni moja. Kwa hivyo shida ambayo tuko naye ni mingi. Tunaunga mkono tukipata ripoti. Yeah. Ka wabiro ng'iyo chal mar boma ma Nyahururu, yor wuoth ne odhi nyime kata e kar matatu ma Nyahururu ka weg matatu ne ok otimo ng'anyo mane gichano. Giwacho ni ne onge twak mabende obedo e kindgi kod weg matatu gi piny owacho kapok ne oland ng'anyo ma kamano. Wilfred Kimotho ma en jakom ma matatu Nyahururu wacho ni kar obedo ni dwaro mar ng'anyo nitie kendo nenore piny owacho onego donjre mondo mi okaw okang' mar chik ne jogo mamonjo kendo wang'o matatu. Sasa hii issue ya kusema ati tunagoma kwa sababu motorbikes zinapigana na magari, ati wanashoma, watu wa motorbike wanashoma gari, sisi kama watu ya matatu hatuwezi tokea juu ya hiyo maneno. Lakini kama ni diesel tunaambiwa juu iko bei ya diesel iko juu sana. Hiyo ikisemekana tutoke kwa sababu bei ya diesel iko juu, hapo tunaweza tokea asubuhi na mapema. Kitu ya pili ni kusema hii gari ikiharibika, ukienda kununua spare part, kila spare part imeongezeka bei mara mbili. Kwa hivyo hiyo ikisemekana tutokee juu bei ya spare part iko juu ama bei ya diesel iko juu, hapo tutatokea asubuhi na mapema. Hiyo ndio ningetaka kusema. Asante. Weche mag somo riwruog jopuonj KUPPET onyiso luoro ewi kaka itayo chenro mar rwako jopuonjre mag grade 10 e skunde mag senior. KUPPET wacho ni chenrono oketo skunde moko kama rach to ahinya skunde manie kidieny mar C4 ma ichich ni nyalo podho kaluwore ni gionge kod jopuonjre. Jakom KUPPET Omboko Milemba wacho ni skunde mag C4 ok oyudo jopuonjre kaka owinjore. There's a challenge with the entrance of grade 10 to schools. The C1 schools, it's like they have taken all the students, and if we don't take care of quartering these entrance to schools, we shall lose the C4 schools. And remember, these are the schools that are actually having the majority of the students who are from poor families because they walk to school and come back. The ministry must think of how to rationalize entrance, both in the C the way to the C4 school, so that we don't lose the real schools which Shalom Mweu Sila ma en japuonj mar physics e skul nyiri ma St Francis Missiani, kaunti wa Machakos, owuok e pacho kaka dhi e boma ma Dubai kama ogwele piem malaro osimbo mar japuonj ma sulu e piny mangima. Shalom oten kod apisas mag migawo mar somo, familia mare, osiepe kod jopuonj mamoko kanyakla kod jopuonjre kane ochom paw ndege ma JKIA motelo ne fuyo kodhi Dubai. Michno kapo ni oyudo dhi keto rang'iny mar piny mangima kirange kuom tije mosetimo e sekta mar somo. We are very grateful to play a small part. We are so proud of him for his achievements, and we're just here to see him off and wish him all the best as he travels to the global. This is not an achievement, and as a family we are so proud and we wish him well. Thank you. I'm grateful to God for this great day. Indeed, it's a day which my school community, my employer, the Teacher Service Commission, my church, my friends, relatives, friends, they've really come here to flag me off as I'm headed to Dubai for the Global Teacher Prize Awards ceremony, where finally the winner for the Global Teacher Prize will be unveiled. Indeed, It is a great occasion for us and a great achievement for St. Francis Missiani Girls to have Mr. Shalom Sila competing at the Global Award. It is a good example to all of us teachers and mostly to his students of physics and his students of STEM. Let me hasten to add that he's a very strong STEM teacher and strong champion. The reason why Mr. Sila is here today. Wa kwayo ne hawi maber e kinde mobiro dhi laro mich machal kamano. Migawo mar arita osingo matiyo kanyakla kod duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho ka kaachiel gi jopuonj madongo mag skunde e duoko piny landruok mar yedhe mamero ji e skunde ma 18 pande ahinya to gwenge mag Nyanza. Ripot machiegni mana kada yango ni thoth jopuonjre tiyo kod kong'o, mira, ndawa kaachiel kod njaga. Judith Omondi nigi lerno. Kwasetieko form 4 marwa, wabiro yudo thuolo mar dhi e mbalariany to bende kuno be ibiro dwarwa gi ID. Koro konyowa malich ahinya. Eh. Mor mar yudo opande kapod in e skul. Magi gin mana matin kuom skunde ahinya to e alwora ma Nyanza ma migawo mar arita osebedo ka wuothie kendo chiwo opande ne jopuonjre. Chenro ni ma osebedo ka dhi nyime nyaka ne higani chakre geto jopuonjre manie sekondar ma osechopo higni 18 kata kamano onge kod opande kendo jopuonj madongo orwako kod lwedo ariyo. Chenro mar chiwo kipande ni wayiego kabisa nikech okonyo nyithindo mondo obed gi ID and mano endo biro miyogi teko mar donjo e college sama owinjore kendo apply for HELB ne nyithindo madhi e university sama owinjore. Ka giwuok oko tiyudo ni ID kawo gi tek, I mean, tek mondo giyudi nikech samoro process maybe ok ging'eyo, then samoro expenses mar dhi kuma samoro ikawe. Kata kamano nitie paro machielo mabiro kod yudo opande ka in e skul ma migawoni mar arita bende ok owe chien. Timo apedha mar yedhe mamero ji ahinya to e kinde ma jopuonjre ranyisi mar duong'. Gabriel Othina, jalup komishona marito sub-county ma Kadibo, koni e skunde ma oluoro Kisumu, yadh mer machandogi mokalo en nyasore. Kisumu County ahinya ahinya Kadibo kama rito ka mamero nyithindo gi ahinya en njaga, kaeto wan gi bende ma nyithindo ma bende tiyo gi ndawa kendo nitiere yedhe ginene, nitiere kuong' moko bende ma wanyalo wacho kong' mawuok e libamba machalo Uganda mago bende aneno ka seche moko wayudo. Ripot ma ogik ma ogol kod duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho Kanakada omenyo matut kaka jopuonjre tiyo kod yedhe e skunde. Ripodni oyango ni yath ma itiyogo kinde mathoth en kong'o ma otelo kod 23%, mira 17%, ndawa 14%, kaachiel kod nyasore e kind yedhe mamoko. Wasetudore gi counseling department ma gimiyowa alert ka dipo ni nitiere gimoro ma gineno ka surrounding nyalo miyo nyithindo bedo gi gik richogo to wa act swiftly kendo watudore gi principals e yo maber mondo mi wane ni gik mamero nyithindo gi ok okethonwa nyithindo e skul. Koro gima nyaka wa stress negi moloyo en the fact ni en a student, and being a student nyaka oluw rules mag school ma any student nyaka luw. Judith Omondi, Ramogi TV. Jotich mag kambi rengo niang' ma Nzoia obago ng'anyo ka gisundo chudo margi mar omenda ma balang' maromo bilion 10 ma gibandho piny owacho mamalo e gwenge ma imbo mag Kenya. Kane otelnegi gi jakom margi Griffin Wasike, giywak ni kar odoko ni gisetero ywak margi juma mokalo to pod ok giyudo duoko. Gisewa mokalo spika mar bura mamalo Moses Wetangula ma giwacho ni ema jimbo midhiero mekgi. Asanteni sana. Spika Moses Masika Wetangula, mbona wewe badala ukuje wa trace wafanyikazi na wakulima wa Nzoia wenyewe unaenda kanisani? Wacha kupaka makanisa matope na ujanja na ufisadi wako. As you are a one term person, muko mnaenda nyumbani na hiyo Kenya Kwanza yenu. If you will not avail yourself, mnamaliza hii mambo ya Nzoia. Kama kampuni mumeweka kwa private investor, mbona tena unakuja ati mwezi wa 6 unaweka kwa budget? Na huyu ni private investor, anatakana mwenyewe aje. And then watu waambie walipeana Nzoia kwa pesa ngapi, ndio raia akaanza kurun yenye imeshindwa kulipa wafanyakazi, kulipa watu area zao na wakulima. Wafanyabiashara nje wanaumia, vile sisi tunaumia wanaumia. Spika anakuja anasema bilioni 2. Bilioni 2 si pesa tunahitaji, tunahitaji bilioni 10. Pesa yote ndio tunahitaji. Umetufuta unataka nini? Ukifuta mfanyakazi mpe pesa yake aende nyumbani. Anaenda kutangazia kanisani kuwa rais yetu ametenga bilioni 2 watatupea mwezi wa 6, na sisi tunadai bilioni 10.8. Sasa akitupea bilioni 2 mwezi wa 6, hapa katikati tutaenda wapi? Sisi tunaomba spika, tunamheshimu spika, rudi huko vile walisema wamepigia CS Mbadi, pesa zetu watuletee zote. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Maye yawa, wan warumo kapo ni dana boneno niti gi Sanju e tado. Golo! Refisha ushinde! K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Chiemo ok en mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Ramogi wa timo mos kuom ng'ukni mane obedo e kanyo, gik molos gi lwet dhano seche moko janindo kata yweyo kapok ochako chiergi. Riwruok mar Undugu Society koro sundo ng'eyo adieri wi gima ne okelo tho mar rowere ma ochando dak e chuny boma ma Nairobi maromo 15. Undugu penjo gima okelo tho mar rowere 15 duto e thuolo mar dwe achiel. Riwruogno lero ni tho ma kamano nyiso fuok maduong' e wi arita mar nyithindo kendo gidwaro mondo mi tim nonro matut kendo mapiyo. We also demand agency accountability. We are talking about the police of this world. We are talking about the DCIs. We are talking about departments of children's services. They need to be accountable to Kenyans because they are using our taxes to do the kind of work they're doing. We are also pushing for reforms in the criminal justice system. And the reforms should reclassify and decriminalize petty and state-related offenses, because that is where most of these guys are mishandled. And lastly, we're also saying, can this government rethink of its urban development plan, particularly the settlement policy that under which affordable housing falls? Kar thieth ma Mama Lucy Kibaki ochako chenro mar ndiko jotuo e okumba mar thieth mar SHA mondo jotuo te oyud thieth ma ok orem yudo wachno nikech omenda. Jotuo machopo mar yudo thieth koro indiko e okumba mar SHA seche ma giyudo thieth kapok giyudo thieth e kar thieth no kendo biro luwo wach chudo bang'e ne okumbano. Apisa motelo ne kar thieth ma Mama Lucy Frederick Obwanda wacho ni giyudo jotuo mohingo 1500 kendo gipuoyo okang' mar ndiko jotuo e okumba mar SHA nimar osegolo deko mar jotuo yudo thieth. They are permanent and pensionable. There's been a lot of conversations between the county government and the doctors and the clinical officers on how to manage all those shortcomings that the practitioners felt that we were not living up to. Now that has been ongoing, and I think it should be concluded either today or tomorrow, and all of them should come back to work. But then there's also the other conversation that that is being left out here in the process of medical practitioner strike, that as an institution we need to keep our doors open. We need to function, because even as much as there are some of our colleagues who are on strike, we still have patients that come through our doors that need care. Kweth mine mawuok e gweng' ma Sanjweru, Gwasi Central Location kar chung' bura ma Suba South odonjo e pith mar gwen ma gitimo e yor ohala kaka yor konyo jiwo yuto margi kod neno ni gichung' kar kendgi. Wakeni go ne odonjo e pith kaluwore gi tiegruok ma giyudo kokalo e riwruok moro ma ok mar piny owacho. Ali Abich nigi lerno. Chenro mar pur kod pith e yor ohala e gwenge ma Kaluo ithoro tim gi joma chuo, kata kamano nitie joma mine ma sani koro owuok oko katimo pur kod pith e yor ohala gi dwaro mar jiwo yuto margi kod neno ni gichung' kar kendgi e chenro margi mapile. E gweng' ma Sanjweru mane Gwasi Central Location e kar chud bura ma Suba South, Eunice Achieng' en achiel kuom mine ma sani koro omako motegno pith mar gwen e yor ohala, pith ma bende nochako mana gi gwen 4 kendo sani en japith gwen maduong' e yor ohala e gwenge mag Suba South. Osiepna moro ne nigi gwen mag ginene iluongo ni Rainbow Rooster, to ka nalime to onyisa kaka gwenegi duration magisekawo, muda magisekawo, to naneno ni gwende kienyeji kawo time. Koro nadhi adonje e pith mar improve kienyeji. Koro breed na mokwongo nakawo gweno miluongo ni Rainbow Rooster ir nolinka gi miyo moro cho yo Ukambani. Ng'ato chako nyisa niya nitie breed moro maber miluongo ni Saso. Koro Saso ni ema stike from 2016. Ka olosi e puothe ma ong'ere ni Ogalo Farm manie gweng' ma Sanjweru, Eunice wacho ni osebedo e pith mar gwen e yor ohala kuom higni 10 sani, kata odoko ni en kod midhiero mopogore, ka bende odhi nyime gi jiwo mine mamoko e alworano e wi ber mar donjo e pur kod pith e yor ohala. Chanjo ne en challenge ne village mara kata Suba South as a whole. Iyudo ka ji odhi onyiewo chanjo to owacho ni an achanjo gwenda to gwenda tho. Achanjo gwenda to gwenda tho. To koro ne gipenjowa ni to in ere kaka itimo? Me inyalo bedo gi gwen 1000 to iyudo ka ok otho. Mondo mi koro nakony farmers maga, nadhi ayawo agrovet. Feeds anyakelo mondo farmers na kata mentees ga ma amenta mondo mi odonje e pith mar gwen ni kik yud problem. Then masin bende nadhi anyiewo marego chiemb gwen. Evelyn Adhiambo ma bende en japuonj e skund primary ma Sanjweru ne oyudo mijing'o mar pith gwen kokalo kuom Eunice, ka okoni pith ma kamano oseloko ngimane. Pith mar gwen osekonya, number 1 financially I'm very stable. An sure of cash flow ma biro ma saka sani. At no time ibo yudo ni adong' adong'a maonge anything. Nikech ka an gi layers kaka gitoko, ayudo tong' gi wanya tero e chiro, anyalo uso gweno. And mano bende ose promote kata dak me kindwa gi jaoda obedo maber. Kare kikwecho ahinya to kendo kare kwe onge ot maber. Minego ywak ewi nok mar chiro ma ginyalo tere gwen ma gipidho e yo mayot kendo chunogi mondo gius mana gwen e kor gweng' nikech onge mar chiro malong'o. Kata kamano gijiwo mine wetegi mondo kik luor donjo e pur kod pith manyalo konyo e bero ngimagi. Karwa ka ji pok ong'eyo ber mar gweno ahinya ni gweno be inyalo us bei matek. Koro iyudo ka most of our customers mwayudo around miyowa bei mapiny compared to cost of production mwatiyo godo. Koro the only people manya miyowa pesa mabet ber ber en ka wayudo joliel. Joma nigi liel go, joma nigi arus. Adwa nyisogi ni ok en gima ber ka wa rely ir ng'ato achiel e dala. Sani ji te onego bed ni ng'ato ka ng'ato owuok timo koni, ng'ani kelo matin, ng'ani kelo matin, to dak bedo mayot. Kata alot gi eki wanyalo pidho. You don't have to go to the market mondo idhi ing'iew alot eka itimri nade eka ichiem. Apisa e riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere kaka Practical Action Linda Owako wacho ni riwruok ma kamano osebedo ka chiwo negi tiegruok kendo tudogi kod chirni kaachiel kod jopur mamoko ma gisiro mondo giyud lony mopogore e kit pith ma gitimono. After they have grown in the table banking groups, we link them to financial or mainstream financial institutions where they are able to access funds. Koro ma osebedo ka koro gichako yudo pesni madongo dongo. We are saying there are opportunities in agriculture for young people. Agriculture does not mean taking a jembe and going to do the actual production in the farm. There are so many nodes within a particular value chain that a young person can be able to be engaged in and also receive income. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend migawo mochung' ne jotije piny owacho kaachiel kod chenro ma oyiedhi Geoffrey Ruko wacho ni gibiro tiyo matek maneno ni onge jakenya ma kech biro hinyo. Oloso e gwenge ma Araimet mayudore e kaunti ma Isiolo, Ruko olero ni piny owacho oseketo thenge omenda maromo bilion 6 mag kedo kod midhiero mag kech kod oro ma sani okwako gwenge mathoth ahinya to mago mag nyandwat ma Kenya. Jatend migawono bende omedo ni gibiro chwalo loche 2 mag chiemo juma ka juma e sub counties ma sani kech hinyo ne jopiny. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wageni ambao wametoka mbali. Iko na ripoti ya kwamba chakula imeanza kufika. Kuna chakula ilifika jana, kuna ingine itafika kesho kutwa, I mean kesho hii Jumatatu, kuna ingine itafika Jumanne na kuna ingine itafika Jumatano. Kwa hivyo tulipanga kwa kila sub-county maroli mbili mbili ya chakula, lakini nikirudi kwa ofisi kesho, kwa vile tunaona vile kiangazi iko, tutaongezea chakula ingine kwa kila sub-county ikuwe lori 4 4 4, ili wananchi wa Isiolo North wa sub-county zile ambazo nimesema waweze kuwa na chakula ya kutosha. Niseme ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, imetafuta pesa, imetumia shilingi bilioni 6 kununua chakula. Gedo mar udi ma nengogi ni piny ma itimo kod piny owacho medo kelo lokruok e gwenge mathoth. E kar dak ma Limuru kod Ngong', rowere mapod nitie tiegruok to kod mago mosetieko somo e yore mag gedo, stima kod tudo pi ni kod mor ahinya ka kuonde gedo gi koro miyogi yuto ma pile ka pile. Mae biro tok jumbe 2 Jatend piny Kenya William Ruto ne osidho rowere mahingo 5,000 mane owacho ni dhi yudo nafas kata thuolo ma medo tiegre kuonde mag gedo mag piny owacho. We need experience to get better in every profession. So this is a stepping stone to my career. Like from this, we can manage to apply for better positions, and also at the moment in site, like we are meeting professionals who we talk with, and they can help us get better in our careers. Yes. Perhaps you've been here for a few weeks. Okay, I think it is a good experience since whatever we are learning here, we'll be able to apply it after the internship and also be able to get registered as professions. And being part of this internship program has helped me a lot. And this is in putting practice for what we learned in the class out here in the field, especially in my field of community engagement and community impact assessment. It has helped me a lot to get to the real thing and deal with people in terms of how this project will affect their lives and the reception of people with this project. I believe it's a good stepping stone to help us into the job market. Tim mar Shabana noketo ng'wechgi madong' e timbe ang'wen motelo e chung' mar ligi 0 tugo manyo tuge e alap mag Gusii e kaunti ma Kisii. Jatugo Brian Mishira noloyo picha choma mosekelo koko e kind johera mag adhula manochiw kod janon opira dakika mar 28 kendo miyo Shabana points adek duto. Loch machal kamano sani koro ting'o Shabana nyaka e thuolo mar adek gi points 31 bang' tuke 19 ka tim mar AFC Leopards omako thuolo mar ariyo kod points 36 bang' tuke 18. Gor Mahia pod omako thuolo mokwongo bang' tuke 19 e chung' mar mesa mar ligno. Hapa sasa Brian Mishira Migiro dhidi ya Allen Geleka. Mishira! Brian Mishira Migiro anaonyanyua mashabiki wa Shabana katika ardhi yao ya nyumbani. Kilichofanyika kabla penalti ana habari nayo. Simu zinaendelea kuita za Brian Mishira Migiro, anaendelea kumwagia utamu mashabiki wa Shabana. Mano opira ma Kenya. E tuke mag tennis, Carlos Alcaraz noduogo motegno kendo kalo Novak Djokovic e tuke mag Australia Open kendo loch ka jatugo ma hike tin mogik yudo loch machalo kamano e tukego kendo tuono Novak mowuok e piny Serbia thuolo mar loch mare mar 11 moluwore e tukego. Alcaraz mowuok e piny mar Spain noyudo teko bang' chako mos kendo yudo loch e kidienje adek ma gin auchiel.